E kind ndalo 15 nyaka ndalo 20 mar chiwo thuolo ne cardinals go chokore e boma ma Rome. Yiero itimo gi cardinals ma hikgi ok okalo 80. Kwan cardinals ma igeno e yiero gin madirom 120. E yiero papa manyien, chenro mar ombulu itimo e yor apanda kata secret ballot. Ka jaloch oyudore to ranyisi ibiro ne gi jopiny kokalo e iro marachar madhuolore ewi bola mar kar romono mar Sistine Chapel manitiere Vatican. Kopogore gi kinde mokalo, Papa Francis osetimo lokruoge buora manyalo kelo pogruok e wi kaka idhi ta chenro bang' wuok mage. George Bati, Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' gi ripot mar George Bati ema wachopo godo e giko mar weche manyien okinyi ma kawuono. Pod wamedo chwalo ote mag kuyo kaachiel kod lit ne oganda dini, jokopere kaachiel kod jokristo duto kuom tho mano mar Pope Francis. To mana kaka iwinjo kaka George Bati olero kanyo, nitiere ndalo 9 mago mag kuyo ma koro oket e pinyno mar Vatican, mano motelo ne ik mano mar Pope Francis. Ka bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe. Nyakwar Ramogi Ajwang' akawo mana yueyo madundo gi sani. Bang'e to aneno ka nyawadwa Cleophas Oluoch ikore e yo makare mar keloni nonro mar gazet. Oriti masani warom kendo e chenro mar Mbako Romo kango chopo kanyo saa 3. Nyinga Joyce Odur. Kuwa rubani. Fly the skies ukinonesha wallet. Play the Aviator on patapata.com and win big in seconds. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. En gima konyo e ngima mapile, to ok en gima ng'ato dwaro e ngimane. Bedo gi ngima maber miyo ng'ato dak e ngima maber. Kapok achopo kama adhi e osiptal ma miya yath cha, ang'o gang'o manyalo timo. Riwri gi Ruth Otieno e Penj Laktar ka wakeloni paro mag jolony, paro mag reso ngima ji, kod sigendni majiwo ji. Sickle cell en tuo mawuok kuom jonyuol. Koro ka ji pok okendre, ji onego gidhi e pim mondo ging'e ka gin gi gene mar sickle cell. Kochakore gi lony manyien mag thieth nyaka e yore mag thieth makonyo, wan gi gik moko duto madwarore. Ka iwinjo kaka iwuotho to kawira wira maki, wiyi bari seche te, idhi adhiya e osiptal iwacho ni an adwa ni mondo kawuono opima remo. Penj laktar. Wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. An Rosemary Ogonya, gima di dwenda ni kaka sikiza kodni di star 812 star 784 hash. To parie niya, Ramogi TV en od jower duto te. Ing'e ni wasetieko oda meki, koro wan... Winjauru. I'm cancelling the order. Ok adwa timo tich kodu. Idwa puonjo Kulwant Kaur gima onego bed notimo? Ing'e ni an ok adwa winjo gima in iwacho kata matin. Dhiyo mondo ikel babau ka. An adwaro ni mondo en one kaka en nopiedho nyathine e yo marach kama. An akwayi ni mondo ing'won-na kiyie. Gimoro amora kae tek mohinga an. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on Viusasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Nyakora mogi joma machiegni okinyi ma kawuono e nonro mag gazet an kaka kod Joey Raymond adhi bedo kaka tayi nyaka e giko mar chenro okinyi ma kawuono. Anyinga Cleophas Oluoch jakisumo ka nyakwar mokiewo nyaka Sango machiegni en gima ni oker mar obedo makare gazet gik mathoth osebedo katimore to antiere kae kod Joey Raymond mar mondo mi obed waranga ni kawuono ni to chal nade oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya Cleo. Mokwongo otewa mag lit gi kuyo ne luongo ni din jokopere piny mangima. Amor ni kawuono an kodi kaendi kaka jakopere maduong'. Koro sama wawacho weche pop gi to koro waketo gi oyanga. An be ing'e ni asomo e skund mission. Chakre klas achiel nyaka form 4 Nyabondo High School. Koro din Catholic pod ahero nyaka sani. Omiyo din to ok ter ji e polo. Ok dong' iwacho kamano. Kata kamano nikech koro Ukristo oriwowa. An be koro ariwra gi jo Catholic duto kaka achiel kuom ng'ano mane bende obedo Catholic. Kinyi ma kawuono aneno ka weche gin agina ewi papa, papa, papa kabisa. Tang'e ni bende japiny bende nigi siso mar winjo ni to papa ne en ng'ama chal nade mana kaka George Bati bolero. Koro wan be kawuono, okinyi ma kawuono, wafuon negi kokadho kuom oboke. Aneno ka Daily Nation gi Standard omenyogi. Kamano. Koro nyaka giko mondo wamigi siso, idhi som matut ewi papa. Erokamano ahinya kuom iwacho ni ote mag lit kod kuyo mimedo chwal nyakora mogi jwang' e konde duto. Ka isomo Nyabondo, Nyabondo kanyo mama wa bende nosomo dini. Aya. E higni machon ahinya. Higni machon ahinya osomo dini kuro ndalo Father Leo. Gi jodongo duto mane nitiere kanyo. En ga Nyabondo ka Leo. Nitiere moro jaduong' ma pod nitiere nyaka sani. Iluongo ni Odete. Odete. Yes. Ang' ipenj mama ka bong'eye. Koro e kindego duto nyakora mogi jwang' Nyabondo adhi mogik 206. Kanyo no nitie gi nyasi moro kama waoto to misa. Mano ndalo luongo ni Okoth. Kamano. Iwacho ni kindego bende nitiere parish priest kanyo ni Father Fred Odhiambo, sani en Milimani, Kisumu. Yes. Weche thoth ahinya mantiere kar kanyo. Mane oriti mantiere kar kanyo ma igoyo mano mar Papa Francis. E higa mar 1936 nyaka 2025 masani nyakora moge jwang' thuolo mage tho mare lit gi kuyo mokelo ne oganda mopogore opogore. Pichni moro mondo mi wane gin pichni mantiere e ite mar 4 e gazetni mano mar Daily Nation. Kaeto bang'e ne waduog gik mathoth mantiere kar ka. Limbe mare kanobiro e piny Kenya kendo thuolo mane okawo mag bedo gi jogo mochano. Nitiere pichni mopogore opogore kane nitiere Nairobi kanodonjo e alam mane misa manitiere Nairobi. Kar kae nitie romo manoromo kanyo kod jotend pinje, jotend piny Kenya mago ma mosenindo duto mano Daniel Toroitich arap Moi kaachiel koda ka Mwai Kibaki. Sani nyaneno kanyo kano moso oganda kodonjo e misa. Malo kacha entiere kanyo kod mosenindo bende Bishop machon mano ma Diocese ma Eldoret Cornelius Korir. Kaachiel koda ka jodolo mamoko ma bende nitiere kanyo motene kane gintiere kanisa e alam. Jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta bende nitiere kode piny kae. Limbe mare mane nyiso kanyo bolruok mare kod bedo machiegni ahinya kod jogo mochano. Iwacho ni en sigana pod imedo kono oganda mathoth ahinya. Anyalo paro limbene ni mano hik 2015 koyudo ka pod an ka tiegruok mano KMC South B kanyo. Koro wadhi wachung' e apaya ma Mombasa Road no kwarito mondo mi okadhi kobiro omos oganda kama endi. Oboke ni omenyo ahinya to bolruok mane papa ni godo gigo mabende ne otimo Kenya kaendi. Ineno kata ka nyaka giko mar tho ne orado gi moko kuom jodito mopogore opogore. Apani en achiel kuom jotend dindego mabende ne onge akweda mag jotelo mopogore opogore. Kata ne nitiere moko kuom gigo mane timore e pinje Ukraine, Russia, America. Tiyudo ka Notemo mondo mi okel jotelogi mana kaka oboke ni lero limbe mare ma higa 2015 pacho kaendi. Moko kuom jotelo mane oromo godo, mamoko kuom gi bende osenindo mana kaka iwacho. Jadolo ma bende nyaka gie sani ma norado godo, orado koda ker mane osenindo mano Mwai Kibaki kaachiel koda Moi. Ineno ka jogi mag jok mane bende otemo kelo to ranyisi mane oketo pacho kaendi kata jogo mane bende oloso godo moko kuom otege, en ng'at mane wuoyo with a lot of simplicity. Nowacho mana weche gi nyawo ahinya, tiyudo ka nikawogi gi tek ahinya. Emomiyo samoro awacho ga ni aje ahero ga din mano mar Catholic ahinya, to koluwore gi kaka iluongo nang'owa gi gimakore e tok papa. Kendo iseneno dinde mamoko ma tinde wuok gi, iyudo ka ng'ato bedo bishop kawuono to kiny pogruok, kia ji gore e kanisa. An pok aneno gino e din Catholic nyaka nene. Ka en papa mana kaka iwacho ni idhi yiere gi cardinals 120. Tok koseyiere to iwene ga thuolo mondo mi oti. An onge chieng' masewinje ka cardinal moro bowuok embe olando ni koro embe okawo tich kocha. Koro apani en thuolo ma kokalo kuom tho mar papa bende wakawe thuolo ni mondo wang'iye moko kuom bolruok ma gisebedo ka gitayo godo din margi mar Catholic. Onge sama iyudo ka nitiere sukusuku, kata ka nitiere to pok onenore. To mae kawuono iyudo ka ng'ato oseyawo ministry mar Holy Water and Spirit Ministry, to kochako ni to kiny kendo ng'ato osechako yawo Feathers of Birds Ministry and Healing, to kiny osechako pogore gi ng'ato ochako yawo mare moro Kangemi, to kamano kamano. Koro umoja mar din Catholic ni achiel kuom gino mosebedo ka mor ahinya. Samoro be wakawe thuolo mondo mi wafuone moko kuom gigo mabeyo, mondo mi pogruok kata ka wan one body, kaka giwache one body, one soul, one spirit. To pogruok moko mag goruok nyocha ineno kata giko kaendi ka sani koro din moro sik ka nini ijare gi wach pala moro ma nyocha odwa wuotho ahinya ni. Lakini ineno ka gima papa notimo kata kobiro limo piny Kenya, orado gi moko kuom jotelo to ok nowach ni jatelo ni ok odwa kata jatelo ni ok odwa. Kenya ka ineno ka Moi ne jadin AIC to Kibaki ne ja Catholic maduong'. Tiyudo ka sama nobiro oriwogi kamoro achiel, nong'iyo riwo oganda kamoro achiel. Apani mano e ote maduong' ma onego bed ni wakawo kuom papa. E limbe mage duto kaachiel koda ote mage manosiko nyiso jopiny kaachiel koda kwayo mane en godo maduong', ne en mana achiel, kwe gi hera. Nyakoro mogi jwa mano nitiere kar kanyo. Wadhi ane e ite mar auchiel. Penjo ma oganda mathoth osebedo kaka penjre en ng'a madhi bedo kar kanyo kaka olemo mar papa mabiro kendo mano tok tho mar Papa Francis mano timore odiochieng' manyoro. E ite mar auchiel kod mano mar abiriyo sigana ondik kar kanyo. Iyudo gikoni kanyo ni predict who the next pope will be at your peril. Jomage mantiere kar ka madhi bedo gi thuolo mar bedo papa. Ondik nyingegi ka. Moko gin apisas mosebedo ka tiyo e telo mano mar Papa Francis e kinde mokalo. To giduto kineno gi mana papa e pinje mopogore opogore. Nitiere machielo bende ma en Archbishop mano ma piny ma Faransa. Mark Everline kaachiel koda ka mamoko ma pod nitiere kar ka. Nitie moro man gi kido mano mar ja Afrika mantiere piny kanyo. Inene kanyo en Cardinal Peter Kodwo Appiah Turkson ma Ghana. To en bende osebedo kacha e apis ma Vatican mayudore Rome. Kata kinde gi duto Papa Francis ne en achiel kuom jogo mane nitiere ma papa mokwongo wuok. Ineno gazet mar The Standard komiye pek, ondike piny kanyo kawacho ni en first pope from the Americas or the southern hemisphere kama nowuok e pinyno mano mar Argentina. To wacho ni en sombe duto bende obedo mana e pinyno ka en engineer mar wechego mag chemical kata mag kwiri. Higni bende nibiro e yo mopogore opogore. Kirango higni 88 mothogo sani bang' bedo e apis kuom higni 12, tiende ni koyiere modonjo e apis, nokodonjo e apis koja higni 80. Donjo Donjo e apis koja higni 70 gi wiye. Kendo kama intiere kaka ineno ka gin mana higni 66, higni 72, 68, 72, nitie ma ja 69. Ma Ghana, ma ja Ghana ni, ma Cardinal Peter, ja higni 76. Cardinal Joan Jose Omella, ma Archbishop ma Barcelona, ma bende en ja Spain, en ema oduong' e higni kanyo gi higni 79. Apani gini duoka nyaka chien kaka chik mar samoro din Catholic oyie ne ji donje missionary. Chon ne waluongo gi ni brother. Ok ang'e ni pod nying mar brother no ema pod tiyo nyaka sani. Pod gi mana brother. En Luwore ni brother, en kidienje ko mage. orwako kandho marateng' kama to otwe gimoro e nungone marachar kama. Apani ochakore ga gi mtoto misa ok kamano. Then ibiro to koro idhi e brother. Apani nitiere kaka Ok bende mtoto misa te mabedo brother. E moko oweyo kata in apani iweyo donge. Naweyo, naweyo kochopo higni Koro moko. apani nitiere kaka gitayo gini e higa moro ma bende nikech iyudo ka koro gini ka giduogo gibedo nyaka e rang'iny ma koro gin cardinals iyudo ka ok giwere gi higni malach ahinya. Iyudo ka maduong' kuomgi kanyo mana kaka owacho en mana Cardinal Juan Jose kata Jose mawuok Barcelona en ma en jahigni 79. Atemo ng'iyo mondo mi ang'e ni to piny Kenya mana kaka nonro wacho ni piny Kenya ok osebedo mana gi cardinals ariyo mano Maurice Otunga aparo gi John Njue mano tho I think 22 or 3 aparo. Koro wach ni ka gidhi e yiero ma bende idhi tim tok ndalo en 20 tok ka oseiki chiwo ndalo 9 kamano endo to koro cardinals go ema dhi goyo ombulu. Aneno ka endi mana kaka iwacho Cardinal Peter Kodua Appiah mano ma bende wuok Ghana. Ok ang'eyo ni to be piny Afrika osechopo e rang'iny ma inyalo trust gi gi wechego mag koso ko ang' ochopo sama yiero to koro sukusuku dhi bedo nikech be owach kanyo ni igoyo e yor iluongo nang'o kura mopondo kura mapanda secret ballot. Anyway, sani waseng'eyo jok ma bende koro nying gi osekel kanyo gin ji madhi gin 7 ma bende koro warito ng'iyo. Koro gi sani waikre ne achiel kuom jogi ema bende dhi kawo kuom Pope. To kok gikawo to ang'e ni gidhi kawo kuom higa madirom 72 mano ng'ama duong' mogik en higa 79. Kochako mede gimoro higni 15 20 kama kotiyo mano around gimoro higni 90 nikech Papa koro tho sani gi higni 80. We wariti, an atemo ng'iyo mana kipenja pacha anyalo wacho ni jogi te nie rang'iny marom nikech din ok dwa siasa mang'eny giduto girom. Koro we wariti ng'ama dhi yudo kata ka en Appiah mawuok Ghana ni ema oyude ber, kata ka en mana Cardinal Matteo Maria mano mawuok Italy we ber. Ineno ka Papa ni ne o represent jo Italio kabisa. Koro ok ang'eyo kata mano bende dhi bedo in play, gidhi rotate gitere kamoro kata gidhi tere America kata gidhi tere France ir iluongo ni Marc Aveli mano mawuok Marseille e piny France. Koro duto warito ng'iyo ng'ano man gi lony man gi bolruok kaka Papa ne ni godo mondo mi okaw kare. Nyakoro mogi jwang' mano nitie kar kanyo ite ma iye gazet mano mar Daily Nation. Weche gi thoth ahinya mag Papa nyakoro mogi jwang' to ahinya kama jotelo bende pod nitiere kar ka kaluwore kod mano ite mar 10. Mano kama sigana machielo bende nitiere ka warange kar ka ka wamedo mana sudo jotelo medo mana chiwo ote magi jotelo mar piny mangima piny Kenya ka bende jotelo medo oro ote magi. Jatend Wiper oro mare kar ka nitiere jatend piny Kenya William Ruto, jatend piny machon mano Uhuru Kenyatta, jalup jatend piny Kenya machon Rigathi Gachagua e kind jotelo mamoko ma bende noketo ote magi mag lit kod kuyo gi ranyisi manotimo mar lemo piny Kenya e telo mokwongo kaka jatend kanisa Kopere kod tho mare chieng' Easter gi ranyisi ma bende ochiwo ondiki kar kanyo ka owacho ni jabiskop ma Nairobi mano moseretire mano Cardinal John Njue bende nonyiso bwok mare kod lendo makamano ma bende nochiwo kanyo bang' alam mano manyoro ma bende notimo odiochieng'no manyoro e kaunti ma Nairobi. Ote mar Papa Francis ne rowere ma piny Kenya kaachiel koda ka jotelo mano mar neno ne adieri rowere bende oyudo sir madwarore mano bomi pek kar kanyo ite mar 12 nyakoro Moge Jwang' kod mathoth bende mantiere kar kae. Gik ma osebedo ka pogo oganda kaachiel koda ka weche mag Papa Francis ma bende nitiere kar kae. Owacho ni gik mathoth ma bende osebedo ka orango ondike kar kae. Iwacho ni gino manowacho e kinde machon kane pod ongima kendo mano miyo oganda moko bedo kod paro mopogore. Owacho kar kanyo gi dho Kisungu ka wasome iwinjo kawacho kanyo, if a person is gay and seeks God and has goodwill, who am I to judge? The problem is not the orientation. We must be brothers. The problem is lobbies of greedy people. Mago weche mantiere kar kanyo. Iwacho ni ma bende nokete ataro koda oganda moko mane nigi paro mopogore. Ing'eni kopogore gi ranyisi ma Papa nochiwo ahinya to mano mar riwo oganda mar lando ote mag kwe. Aparo ni maendi e Papa ma bende otieko tije ka onge gima kizungu luongo ni controversy mang'eny ahinya. Achiel kuom gigo ma bende noduogo kelo liet ahinya en chung' mare ewi jogo ma bende timo hera e chwech machal. Kanowacho ni kik mondo mi ng'adnegi buch ang'aya. Kata kamano tem nyisogi hera nikech gin mana dhano kaka wan. Parono ne bende aparo ni noloke e yo moro mane ok owinjore ma ji notemo kete ma ok owinjore ni Papa samoro chal masiro keny e chwech machal. Kata kamano aparo ni kwang'iyo gini matut, Papa ne temo wacho ni jogi kata kwadwa ni walokgi, to ok wanyal lokogi kwakwedogi. Wanyalo lokogi mana kwakelogi machiegni, wanyisogi hera, ae bang'e kokadho kuom herano koka inyalo kosoae kata kwere ni ma gi ma gi ma rach. Apani kok wadhi matut ahinya kata kok waloko gino ataro, ote mar Papa ne en hera. Kuong inyis ng'ani hera, kisekele machiegni ma koro onyalo trusti gi issues ge, gi secrets ge, gi gik mokadhe. Nikech ing'e ni ng'ato bende Cleo mondo mi imiye hocho, nyaka ikuong itim ang'o? Nyaka ikuong ikele machiegni ma bende otrusti, omi geno cha kuomi. To iyudo ka ji mang'eny kosefwenyo ni ng'ani samoro en ng'ano matimo hera e chwech machal, to gino mokwongo timo en ni inyiso kata nyathini ni kik ayudi kode, ng'ad tudruok mari kode. Koro iyudo ka jogi gin isolated, gichako bedo bitter, gichako bedo, gichalo joma koro okwedi ei oganda. Ote maduong' mar Papa en ni wakwong waher jogi to mondo wakelgi. Kama apani nokelo shida en kama koro nipenje ni to jodolo matimo gini chwech machal, utimo gi nade? Mano e kama koro penjo maduong' ne nitiere nikech already gin e dolo. Onego bed ni gin ema ginyiso ranyisi mar chung' gi gima ndiko wacho. But aparo ni gima duong' maduong' ma Papa ne wacho ni kik wakwed jogi kata mana sani ma koro osenindo ni ote mare mondo mi odong' ne ji nikech gigi gin gik matimore. Jomoko timogi apia, jomoko timogi ka gipandore, jomoko bende koka chano mar donje. Koro sama wanyisogi rach mar gini to wakuong wakelgi gi hera mar Jokristo cha. Koka wanyalo nyisogi achiel achiel. Apani mano e ote maduong' mane Papa temo wacho. Lakini wachno to nokelo, nonyuolo paro mopogore opogore ma samoro ji notemo kwede, jomoko bende nothegore gi wachno, jomoko bende pod wuoye nyaka sani kata mana e thone. Aya, wacho ni ratiro mag loso kod chier koda chiwo paro mopogore opogore nitiere gik ma koro nyaka sani ilando. Wacho ni most kidney donors at Medihill were from Mount Kenya. Nyakoro Mojwang' ma ite mar 14 kama nitiere kar ka osuptal ni mano mar Medihill. En ang'o manotimore manomiyo weche mag trafficking mago mag fuonni, mago mag del ne oneno ahinya e osuptal ni. Ma bende nyaka sani jatende osuptal ni kata wuon osuptal osegol e komiti moro mane rango weche mag chiwo chanjo ma pacho kae ka weche mag Covax mano kama gintiere, mano ka gintie kaachiel kachiel mano jaod bura machon mano ma Keses Mishra. Ing'eyo kama koro wagike ni Cleo. Nyaka koro wayud jogo manyalo chung' e adiera ma wach ne jopiny gino maber. Penjo maduong' ma ji osebedo ka penjore e tok katen kata mana aling' ling' en niya Cleo, osiptendewagi ginegowa koso gikonyowa? Chon kane ji dhi e tije mopogore opogore kata kidongo in ineno kata joma ne dhi e puonj chon. Jogo ne dhi e puonj nikech ne gihero tijegi kendo en gima nodhi ka en very passionate about. Odwa ni mondo odhi oduog olok ngima oganda. Ma ng'ato kane en japuonj e gweng' to en ng'ama ne ji anyalo paro kata in kidongo kane japuonj kadho to ji ne chung', chung' ne japuonj. Luoro moro ne nitiere e kind jopuonje. Kata ne en mana japuonj mana ma samoro kane osetieko tich to dhi kuoto kal to ji nomiye luor makende. Mano mana puonj. Thieth to koro nok wachi ni ng'ato daktari e gweng'. Mano ng'ama ne ji ai. Samoro weri kata gi ng'ama ne uso mana yath e chemist. Kituo to inyisi ni dhi ir ng'ano, odhi onyisi ni wamuony mane. Matiende ni ji ne nigi geno kuom jothieth. To ka koro sani ute thieth moger mag ji giwegi gin ochako donjo. Ma koro giloke ohala. Yath onge public hospital, private hospital to yath nitiere. Yath onge public hospital, pharmacy tinyisi ni idhi e pharmacy machielo idhi yude kacha. Ere kaka okoso bedo e public hospital to nini nitiere. Kata sani wach moro nitiere madhi mbele Nyakach kocha Pap Onditi hospital. En gima iywago sani ni kidhi to thieth onge. Samoro be kidhi to imiyi thieth mok owinjore, wrong diagnosis. Maendi osiptal ma koro mokwongo nokwongo liek wach mar usruok mar nyarogno ni. Sani koro ero analysis of donors for 382 nyarogno 382 magi dhano mohingo 300 mosebedo booked for surgery mosedhi mogol nyarogno gi tiuso. Wach moro manobiro ma ng'ato wacho ni sijui nyasore kia ni kipidho puodho kia ang'o mano million kia ni adi. Oh nyarogno kia ni kiuso en million adi. Kia kidhi tiyo tijni tinyalo chuli siling 10,000 dwe koro ti gi wiyi. Momiyo koro ji odhi ohalni jomoko dwa ni ous nyasore jomoko dwa ni miluma mar bedo momewo mapiyo piyo ni. Kata kamano mano ok en gima watemo penjo ni to utewa mag thieth gi ahinya to mag ji giwegi ginegowa koso nikech iyudo ka kidhi kanyo to gima ikuongo nyisi ni chul pesa. Samoro idhi jatuo hinyore. Pesa iyie nikech ang' nigo simbe moko ariyo adek joma osiepe kaachiel kod ang'o samoro be yawo WhatsApp group gi. Dak siptal bede gi policy makuong konyo ngima. Koro kata ka jatuo bedo retained osiptal to bed retained lakini ngima to resi. To ma idonjo osiptal gima ikuongo penji ni chul pesa ni. Pesa no samoro pod onge. Ng'ato hinyore otanda ng'ato ywak malich onge gimitimo. Koro sani ero nonro osechak tim. The investigation into suspected organ trafficking. Mano makoro nonro makoro itimo. Mano chak tim higa 2023 makoro yango kaka osiptal mar Mediheal ni emosebedo para manyime. Tang'eyo ni ok en Mediheal kende. Gin osiptende mathoth. Koro ka nonro ni nyalo dhi mbele to giyange kata moko kuom uso ma gidhi kata nyaka e ute mocharis ma samoro kumitere jomotho ma samoro Onyango Toyo gi be wacho ni jomoko biro ga mondo mi onyiew organs mag dhano mosetho. Moko dwaro thuno, moko dwaro lep, moko dwaro wenge ji. Koro ok wang'e ni gigi idhi tim kodgi ang'o mak mana ana nyarogno mag dhano mangima to itimo transplant e pinje maoko. Koro sirkal obiane jok matimo nonro gi kik gi doctor report nikech mokwongo dong iparo ka ywak ne nitiere ni samoro nitiere kaka osechak golo parts moko e report ni mondo kik nying jomoko wuogi kaachiel kod adiera be mondo mi pandi. Mak mana gima oseyangore adier ni osiptal ni osebedo parago manyime mar timo ohala ni makoch mar uso fuondi mag dhano. Giwuok ane oko mondo koro ginyis ji kaka inyalo chung kata ka en mana go marufuku moko kuom osiptende ji giwegi. Yes, gisebedo ka gikonyo, lakini kik gikony to toke koni bende gi exploit oganda. Nyakoro Mojwang' mano kama gintiere kar kanyo wacho ni gin weche ma osebedo kaka biro achiel kachiel dakika osekalo 57 kendo ma dakika 3 kendo romo saa 1 okinyi ma kawuono. Adani waket tenge gazet mar Daily Nation weche mathoth mantiere kar ka. Ang'e ni Nyakoro Mojwang' kapenjore gazet mar The Standard bende omiyo pek wechegi mago mag Papa Francis mago machal kod mano kiyude gidhi bedo idhi yudo thuolo mar some achiel kachiel mar mondo ibed ane kod ng'eyo kanyo gik mopogore opogore mosebedo kata kotimo iwacho ni en to wuon gi kaachiel koda ka min gi duto ne gintiere kacha mago jok manowuok e pinyno mano mar Italia. Mago manodak e pinyno mano mar Argentina. Kendo kanyo iwacho ni en achiel kuom ne en nyathi maduong' e kind nyithindo 5 magi mane gintiere godo e dalagi. En achiel en ja Jesuit mokwongo. Ing'e nitie missionaries mopogore opogore. Koro nitie Jesuit fathers, Jesuit brothers kama gintie. Gintie Nairobi ka, Lavington ka gintiere. Kendo en achiel kuom en achiel en mokwongo wuok e riwruogno mano mar Jesuit manoyier kaka papa kata throne mar St. Peter. Wacho ni mano e papa mokwongo. E kinde gi duto Nyakoro Ramogi Jwang' mano kama obedo kae ka waluwe achiel kachiel. Dana wadhi e ite maiye. Nyaka sani jatend piny Kenya nitiere e pinyno mar China. Ite mar 10 kod ite mar 11. Ber madhi bedo kar ka. Iwacho ni Kenya strategic bet to flirt with both the eagle and the dragon. En gi the West kama entiere kar kanyo, kaeto bende kama entiere kar ka oluwo achiel kachiel mano kama obedo kanyo ka otiyo machiegni kod pinyno mano mar China sani kama gintiere. E kinde ma lweny mag weche mag ohala bende omako mach e kind piny Amerka kod pinyno mano mar China. Ing'eyo kapok wadonjo e lweny ni mathoth, onego koro wapenjre ni adier adier adier, who is the greatest producer? Ng'ama osebedo ka thedho mwandu. Nikech iyudo ka e lweny ma sani koro dhi mbele mar kelo gima kizungu luongo ni tariff e wechego mag ohala kata chudo mag omenda ming'ado ka utimo ohala gi piny mamoro ma Amerka bende nomedo moko kuom tariff meke gi 10% kadhi nyime. Ma bende piny China nowuok kode tung' mosuo nikech iyudo ka piny China to koro nodwa mede go mokadho. Piny China nonyiso Amerka ni moko kuom mwandu ma bende uuso wan ema waloso. To un ukawo to kusekawo to udhi uwiro rangi, kusewiro rangi to umiyogi packaging to uuso ne oganda e bei go mamalo. Ahinya to mago kuom simbe go ma nyaka nyasani ji ohero kabisa mago mago iPhone. Piny China osebedo ka wacho ni mwandu mathoth giloso kendo iyudo ka maendi gino ma bende koro osebedo kata ka kelo lweny. Inyalo paro kata larruok mosebedo e kind piny China gi piny Amerka ka gilaro pinyno mano mar Taiwan. Iyudo ka nyaka gie sani kuma piny Kenya dwa ninde wechego mag ohala. Aya koro bi piny Kenya kaendi. Ng'i ane moko kuom gigo mag dongruok infrastructure moseger gi piny China alafu ichak i compare gi piny Amerka. Nyocha ago mbaka gi osiepa moro mane tiyo e migawo mok mar piny owacho. Owacho ni en gima ohero go China achiel ni China biro biro pacho ka to biro gero yo to biro gero reli to biro gero port to giwenu port go gin gik mabiro dong' kanyo. To Amerika to gima biro morigo ni gin gibiro bedo ka gisigi kelo kony. Gikele kawuono, gimiyi hola ni, giluongo workshop moro, gidhi hotel moro maber, ubet kuno. Koro kipo to gicha cha margi cha orumo. Gicha ginyiso wabiro duogo higa manyien tarik 20. Koro ibet kirito tarik 20 cha mondo mi gichak giduogi. Ka gichak giduogo gichak giluongo hotel moro. Allowance ni kanyo, geche gimiyou kanyo. Gima gitimo madong' kaka rapar pod onge nyaka sani. Nyalo nyisowa kata ni kineno kata ranyisi. Bomb blast manotimore 98. Nyaka gie sani moko kuom jogo manoyudo hinyruok gi lal pod bandho chudo margi nyaka sani. China to kobiro to gero yo. Koro mano maga moko kuom gigo mane wanyalo ng'iyo mathech thech e wi ber mwayudo kowuok kuom piny China gi piny Amerika in terms of infrastructure. Sani ero koro ker odhi kuno endo mondo mi odhi ong'i moko kuom gigo monyalo kelo kowuok kuom piny Amerika, piny China gi pinyno mar pinyno mano mar China. Inyalo paro mokwongo manodhi orado gi ker mar pinyno mar China. Ma bende ne gisingore moko kuom wechego mag iluongo ni can China bring some of manufacturing issues mago ma bende gichano mar biro kelo Kenya kaendi. China social ideological inroads in Kenya mondo mi gibi giket wechego mag lai mag dongruok ahinya to gedo mag gigo mochuno apeyni kaachiel koda mago ma bende nyalo konyo. Kamano. Koro warito neno ane ni to mwandu mage ma gidhi duogo godo e piny China gi mago ma gidhi wuok godo e pinje maoko. Kiwacho ni higani kende jatend piny Kenya William Ruto e jatend piny mawuok Afrika mokwongo chopo e pinyno mar China e wechegi mag timo ohala kod dongruoge mopogore opogore. Ite ma iye ma Nyakoro Mojwang' e ite ni mano mar 15 kanyo nitie sigana mondik kar kanyo ni hot on Twitter. Oburu now wants Orengo kicked out. Ondike kanyo malach ahinya. Kaeto jatend migawo mochung' ne weche mag jotij piny owacho mano Geoffrey Ruku bende koro olimo police station mano ma Central odiochieng' manyoro. Owacho ni telo mokwongo bang' ka osechamo muma mano kama entie kagacha ni en ang'o gini mochano kar kanyo. Ka yawo ite mar 16 Nyakoro Mojwang' iwacho ni Ghost Kakamega Airstrip. Nitiere airstrip man Kakamega, iluongo ni Kakamega Airstrip ma koro sani chalo gunda kendo kanyo ema koro jonjore ponde. Jowi. Meda mano gi wach mari mogik waloro kar ka. Wacho ni breg piny ochot. Sani koro kama gikeni iluongo ni wan e aire kik. Jomoko magoga crusade ka koro luongo ni koro wasechope sama koro iluongo ni ang'owa ure ure. Kata jolweny ka dhi galo lweny to ni ure ure. Wachope kidhi e crusade koro wachope ure ure. Mane kama koro piny Kenya nitiere nyaka sani. Kama koro wadonje ma koro youth leaders chako golo comment ne wi Orengo. Ng'e ni kanyo koro weche dhi boil. Katieko an ing'e ahero ga Italiano kabisa. Koro papa be ne wacho ga Italiano. Koro kawuono adhi acho ni yawa koro ang'o manyalo wacho gi Italiano? Inyalo wacho oriti gi Italiano iwacho nade? Oriti cha. Ang'eyo kata gima ida wacho rest in peace. Rest in peace cha dong' en yawa wiya wil kode to nasenene kamoro. Ing'e in ja Catholic. Joyce. Riposa in pace. Riposa in pace. Riposa in pace. Mano yueyo ma ok rum. Oyueyo mayom. Ler mochwere mondo orieny. Dong' kamano. Mondo oyueyo mayom. Amina. Jogo ma en sigana koro bero kwa lojo mane mangima mano matho mar Papa Francis kendo ang' aduogo kod mathoth bang' yo makawo sani no magazet an ka kod jafwambo wadwa Jowi Raymond anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanyo kod Mokeo nyaka sanga aduogo ka kod twak an ka gi welo adek studio ma Nairobi, Kisumu kod Migori wan kanyo duto an ka kod Okil Charles Midenga kaachiel koda ka Okil Ambrose Weda kani studio ma Kisumu studio ma Nairobi ka antiere kae kod Oscar Ouma jalony e weche mag siasa waduogo bang' kawo yo masani. Kik idhi mabor. At View Travel, we understand the unique needs of corporate travel. We specialize in flight bookings, hotel reservations, ground transport, team building, corporate retreats, and MICE services. We manage everything from venue selection and event logistics to visa and immigration assistance to ensure seamless travels tailored to your needs. Let us handle your logistics so you can focus on growing your business with ease. Contact corporate at viewtravel.com, call or WhatsApp 0712 364 554. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa adek otieno mana e Ramogi TV. People didn't believe that I bought my Land Rover Discovery from just influencer money. Can anyone make money online? Yes. Content is like losing weight. You kind of have to just do it for a long period of time for you to actually see those results. Where money is a motivator for me, fear and shame just don't exist because this is where this is my how I'm feeding my children. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Ah, shukran. Watim kama kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwaro ni mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni idwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade tikete e ot tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa ariyo kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa achiel gi dakika 45 otieno kik bayi. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in iwuonda kamae? Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. Ng'eni owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Ema ne mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2 gi dakika 15 otieno. Lwedo chweyo. Koro ka sana sana watiyo gi lwetwa. Rom gi joma oseloko kit ngimagi kendo giseloko pok margi obedo ohala. Bechgi ni malo nikech kaka ayudo materials go, materials dhi mang'eny. Duto en wach chwech, pok, tich matek kendo tiyo matek. Tim giri mitimo no kikete chunyi tikete pachi. Mamiyo lek bedo adiera. Pok opogore. Tich ang'wen saa 2 okinyi kod Sharon Ong'ao. Kik bayi. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Munga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo no bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Nyako Ramogi Jwang' machiegni kendo kiny ma kawuono ka wantiere kodi kar kae gazet ma kawuono oserumo kendo sani wayudo thuolo mag rango twak mokwongo wa chalo nade mano odiochieng' ma kawuono kama dhi bedo kae kod wenda adek mondo amigi thuolo mar mondo watwag okinyi ma kono ni piny Kenya to dhi e yo machal nade mokwongo konwa SMS line ma en 2 3 6 0 gwenge ma intiere uchiwo e yo machal nade koth ochwe koso koth omako gwenge e yo mage okinyi ma kawuono nitie gimoro nyako Ramogi Jwang' ni mar adhi yudo thuolo mar twak kod kodwa achiel kachiel okinyi ma kawuono kantiere kodi e studio kar ka welo wan go kuonde adek Kisumu, Migori kod Nairobi kar kae kama wantiere kar ka achiel kachiel nyako Ramogi Jwang' kama adhi bedo kae ka watwak kodi bende odiochieng'ni ma kawuono adhi bedo ka kod welo adek mana kaka asekoni achiel kachiel e studio ma Nairobi kar ka antiere kod wendo ma bende adhi bedo go ka mar twak achiel kachiel iwacho ni kama weche mantiere ka matimore konde mag piny Kenya wabedo gi thuolo mag rango kaka chal mar piny Kenya ringo. Studio ma Nairobi kar ka nigi wendo nyako Ramogi Jwang' adhi miyo thuolo mar mondo mi omoswa okinyi ma kono kato bang'e ang' adhi nyime kod studio ma Kisumu kod mano ma Migori ka wan gi studio kocha wuoyo ang' tudre kod yor Zoom achiel kachiel. Oscar Omondi jalony e weche mag siasa oyawore kendo machiegni. Oyawore ahinya angima to agoyo erokamano kuom miya chance mar wuoyo kod jothurwa e television mar Ramogi TV. Yes. An Oscar Omondi jalony mar siasa e University Don puonjo miluongo ni political science. Koro lony masani gik madhi mbele wase wawito Pope mokwongo and Magi maki gi kanyo. Wabiro mondo wachiw ote mano mar lal kata mar tho mar Papa Francis e kinde ma ang' waseyudo thuolo mag kono wendo mamoko bende mantie godo okinyi ma kawuono. Adhi ane Migori County, antiere kanyo kod wendo mano Charles Midenga okil kaachiel koda ka Kisumu antiere kanyo kod Ambrose Weda e studio. Wadhi kanyo, wadhi Migori. Aya, Migori kama wantiere kod Charles Midenga. Oyawore wakili kendo machiegni Ramogi TV okinyi ma kono chal mar piny. Migori ucheyo machal nade korango chal mar piny Kenya? Oyawore Clive Cleophas, Migori wachiewo maber, koth nochwe gotieno thole. Wagone Nyasaye erokamano. Amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni oyawore uru. Ago erokamano kuom gwela e twak. Amor ahinya ni iyudo thuolo mano mar, ma, ma, mar rango achiel kachiel kama dhi bedo kae ka warango bende ka wantiere okinyi ma kawuono. Wachako kae kod gigo matimore e gazet ma kawuono kato bang'e wadhi ane studio ma Kisumu ka wendo oseikore okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Jwang'. Kama wantie ka kod gazet ma Daily Nation kod ma The Standard, thor wach mochiw kar ka maduong' ahinya kawuono. Achako e studio ma Nairobi kar ka kaluwore kod tho mano mar ah, Papa Francis. Ote mari kata rapar mantiere kar kae ipare e yo machal nade? E, Papa Francis ing'e ni king'iyo history mar eh, Papa Francis gi Pope mamoko, mae e papa mokwongo wuok oko mar eh, Europe. Uh, ing'e ni Catholic Church origin mare kod headquarter mare ni kama iluongo ni Uingereza, Europe. To papa ni to nowuok Argentina. To nyuol mare gi chal mare gi dongo mare gi dak mare ne en ng'ama nodak e maisha ma kawaida. Maisha ma kawaida in the slums of Argentina. Bo rise to, mondo bobet nyaka pop kama ne nitiere. To ndalo ma nene otiyo mang'eny mara mingi nene en ng'ama nene go lweny mar peace, nodwaro kwe e, wa, e piny mzima. Ing'e ndalo mane nitiere kaka papa ema wanie kod wach mar Ukraine gi Russian war ma bende ne en very vital e ng'iyo ni mondo lweny no orumi kendo wach mar jo lweny mar kind Palestina kod jo, jo Jew in Israel bende papa nene wuoye mang'eny to ne en papa ma nene ok ong'iyo en the first pope ma bende nene gimotimo nene cross borders mag religion nene en kiyudo kowuoyo to owuoyo nyaka kod jo Islam no visit Egypt o visit Kenya to be Kenya kane obiro obiro kae tiyudo ka nodhi Kangemi nodhi Mukuru odwaro mondo orom kod jok ma ngimagi pod ni piny matin koro papa to is a sad story but en bende ok notho nikech eh, gimoro en old age at 88 he has done his best and rest in peace Papa Francis. Erokamano ahinya. Adhi e kaunti ma Migori ma pod watwak mana kotenore kod wechegi mago maga matimore e gazet odiochieng' ma kawuono kaachiel koda ka mathoth ma pod ntiere kar ka antiere iri wakili Charles Midenga. Ote mari ma bende inya bedo godo kar kanyo kaachiel koda ka motimore e gazet odiochieng' ma kawuono. Gazet ma pacho kae, gazede ariyo madongo, Daily Nation kod The Standard. Gazet mar The Standard okaw ite mar ariyo, adek, ang'wen, auchiel, abiriyo nyaka aboro. Ka kamachielo koni Standard okawe nyaka ite mar 12 ka en sigana duto mag Papa Francis. Mago matimore e gazet odiochieng'ni ma kawuono ka warango cham mar piny Kenya. Mano e kama wachopo odiochieng' ma kawuono ka wachako chenro. Erokamano Cleophas, an kaka jakopere matimata, an gi kuyo kendo en lit miwuoro ni wawito Papa marwa Mtakatifu Francis. Francis nodak e ngima ma kawaida kendo kata ka nobiro Kenya ka inyalo paro ni kata mana gik nyamburko manoriembo mane iriembe godo no ok en nyamburko minyalo wacho ni ni, ni mamalo. Ne en ng'at ma was very simple kendo nong'eyo e kaka itayo injili mar Nyasaye. Wawito Pope e sama koro ne waneno kaka jo Catholic kata mana piny mangima ni nwachako gik moluongo ni reforms mag Catholic. Tiende wasebedo gi Vatican I, Vatican II and so forth. Koro ne nwaneno ka Pope ema ne nyalo kelo nitie lokruok mabedo ka timore ga. To en mana chenro mar Nyasaye ok wanyal wacho mathoth. Aoro rambirambi na ne jo Catholic duto to gi jopiny mangima nikech nok en leader mar Catholic kende. Pope en both spiritual leader to kendo en president kata ker mar Vatican manitie ei Italy kata ei Rome. Koro en kuyo wabiro bedo mana kwa walemo ka warito ni to bang' ndalo madhi 15 wabiro yudo Pope manyien liekore ni nitie ma Ghana to gi ma Asia for the first time. Waketuru mana lemb geno ni Nyasaye otelnwa wabiro yudo ng'at ma bo kawo kare. Erokamano. Erokamano ahinya wakili Mdenga. Endo yiena mondo mi adhi e studio ma Kisumu nyakora Ramogi Jwang' kama twak achiel kachiel kod wendo mabende osechopo e studio kinyi ma kawuono. Warango chal mar piny Kenya to kinyi ma kawuono weche momi pek e gazet ka dipo ni Sarado kodgi an kanyo kod wakili Ambrose Weda weche mag tho mar Pope Francis e kind ji mathoth ahinya ka chiwo ote magi e konde mopogore opogore. Achako kodi e studio ma Kisumu sani koro imiyo arwakni machiegni imose ogandawa kod paro mokwongo e weche mantiere e gazet bende okinyi. Erokamano nyikwa Ramogi Ajwang' kamoro amora ma untie. Amosou ni Bwana asifiwe, praise the Lord, oyawre uru, ageno ni uchiew maber, uchiew kendo unie Kristo, kendo uikru mar dhi e yoreu matindo gi madongo mag gero Kenya, mag gero ngimau, to kendo upango nikech juma manyien nyithiwa dok e skul. Waikre gi school fees, waikre gi buge ma gidwaro, waikre walos kodgi maber, walosgi, waho chunygi nikech somo masani bet otek. Duoko erokamano ahinya kendo ne jopiny mar Kenya kuom rito kwe ei Kenya ka. Atero duoko erokamano ne Nyasachwa kuom ngima mar Pope ma koro osedhi yweyo ka bro yweyo nyaka warit duogo mar ariyo mar Yesu Kristo. Nyocha en jatelo maber, nyocha en jatelo makare, nyocha en jatelo motelo e kanisa motegno kendo ne en ng'ama iluongo gi kisungu ni liberal ma embrace orwako paro mang'eny kendo rwako ji e hera mar Kristo. Wechene duto ne ng'eny e yor hera. Hera e chik maduong' ma Yesu Kristo noweyo mogik. Nowacho ni akwayou ni uher one another mana kaka an awuon naherou. Mane ma Pope Jocha nigo kendo wakawo ni Nyasaye oket chunye kama okwe, Nyasaye ochak okel kendo Pope machielo mabiro tayo kanisa mar Kristo ka wamedo rwako ji e piny ruoth polo warito go duogo mar ariyo mar Yesu Kristo. Erokamano ahinya Ambrose Weda bende jadolo agoni erokamano kuom bedo kodwa kar kae. Ote medo donjo kar kae ka machielo madonjo kar kae kapok atieko okang' ni mondo mi adonj e twak machako ayango okinyi ma kawuono. Pauline Anyango wacho kar kanyo ni Angelina Adundo bende otimo mos kanyo kuom tho mar mano Papa Francis wan mane yo achomo Kisumu Kibuye oyawre ahinya an aywago Papa Francis Papa Mtakatifu ma pi wang' ochwer. Nyasaye oket chunye kama okwe kod oganda jo Nyasaye duto. Mano Mama Peris Adhiambo ka en Kisumu bende oro ote machalo kamano. Amedo oronwa gi Nyakwar Mojwang' asomogi kaka wamedo mana dhach e chal mar piny Kenya Nyakwar Mogejwang'. Sani wachako twak ayanga kwarango weche matimore konde mopogore opogore. Olemo nitiere e sirkal koso irango gi e yo machal nade? Mano kama wabedo kae ka warango gigi duto achiel kachiel Nyakwar Mogejwang'. Weekend mano mwatieko ni jotelo ariyo noloso ma bende dhi yudo thuolo mar winjo duondgi gino ma giwacho ni bedo e sirkal to en mane? Ber mane mantiere kar ka? Wada winjo mokwongo duond Mama Aida Odinga ma bende noloso ka entiere e gwenge ma Migori kowacho kar kanyo ni onego warangi mit mantiere e sirkal. Nyakwar Mogejwang' gini mantiere kar ka nowacho kanyo ni wawinj mit sirkal tiwinje e yo machal nade? Wawinj kaka noloso kaeto bang'e ang' waduog watwag e wiye. Kaeto bang'e seneta ma Homa Bay noloso bang'e ang' wawinje bende ka wadhi nyime kod chenro. To mokwongo sani Nyakwar Mogejwang' wawinj ane kaka Mama Aida Odinga noloso ka en Migori. Nyidho moro nitie matin manyidho e Kenya ka. Akia kata unene. Uneno nyidhono? Nyidhono, komie uru. Kik iwe ni dhi to ni koth maduong' chieng' moro kobiro, eka nwakom. Whatever you can get now, gi nyidhono, komie uru. Kendo baba ong'eyo kinde mar piem gi kinde mar riwruok gi kinde ma ang' ji dok e piem. Omiyo baba otimo gimoro e Kenya ka ma itimo mana e demokrasi mose mature. E demokrasi mose mature, you can form coalitions ma post-election or pre-election. But more importantly, you need to cooperate and work in harmony out of respect and love for the people whose mandate you are exercising. Dhiang' moriembni kinyiedho ting'iyo kanye? Donge ing'iyo rangach? Min piny owacho ni kodhni donge wakome sani. Kik warit koth machielo. Let us be loyal patriots and not sycophants. When things are not going right in government, we must call them out. We have challenges in the education sector. We must speak about them. We have challenges in the health sector. We must speak about them. Nyakoro Mujang winjo kanyo koth kata nyidho masani nyidho oganda onego kome. Gigi nowach kantiere e kaunti ma Migori. Yiena mondo mi achak e kaunti ma Migori kod wakili Charles Midenga. Wakili, Migori dipo ni nyidho no bosechope. Tinene yo machal nade? Oganda wa okome yo machal nade e kindegi? Kod weche mamoko molose kar ka, inene nade? No Cleophas, mokwongo tipo mitugo no ok awinjo noonge gi duonde. Ok awinjo kaka Mama Edo wuoyo to Ochilo, but abo wacho ni katiba kane wakalo higa 2010 nwaloko chik to nok waloko pachwa. Pod pachwa paro mana paro machon e katiba machon. Asebedo kawacho pile ni onge gimiluongo ni sirikal gi opposition e piny masani. Ji te nie sirkal, kata mana od bura, wan mana gi leader of minority gi majority. Ne wan gi gimiluongo ni hybrid system, mane wan gi gimiluongo ni parliamentary system, mane wan gi president to wan gi opposition, to minister be ne en minister ne en mbunge. Tiende ni minister ne chekore kende, otimo oversight to en executive. Mano ne wagolo. Wadhi gimiluongo ni United States of America, mwakawo gimiluongo ni pure presidential system. Gik mineno telo madito dito manie Kenya kagi, kidhi America ibo yudo gi te nyaka Senate. Wan gi minority gi majority. Bang' yiero onge gimiluongo ni opposition nikech dhano te nie sirkal. Mbunge moro amora nigi ratiro mar bedo e committee. To mar ariyo wan gi gimiluongo ni tend gwenge e county. Omiyo ada kwero mager jatelo moro amora ma mislead jopiny ni wadonjo e sirkal. Mano gima confuse jopiny kendo en gima is very unfair. Sama iwacho ni ker nyaka dhi gweng'u mondo koka telo, I mean koka dongruok obi. Mano chik ok owacho kamano. Cleophas, en gima lit ni higa 2025 pod nyaka ker dhi e gweng' moro mondo oyaw barabara. To wan gi KENHA, wan gi Kenya National Highways Authority, wan gi Kenya Urban Roads Authority, wan gi Kenya Rural Roads Authority. Ma be pesa ma gitiyogo kok en mar hola mar dongruok to en osuru mar jopiny. Iwinjo? Koro jatelo moro amora mawacho ni wadonje uru e sirkal. Idonje e sirkal mane? Idwa ni mbunge resign mondo odonj e sirkal koso nang'o? Kes mbunge tije en tij adek. Waluongo ni loso chike miluongo ni legislative, keto sirkal tesre miluongo ni oversight, to gichwalo ng'ur mar oganda miluongo ni representative mandate. E iye kanyo onge mbunge mo oyiene ni oloso ndara. Nikech kata mana kineno composition mar CDF en ex officio member. Obunge kendo tiyo mana gagoko nikech koro CDF nitie mana e gweng'. Kata mana the CDF funds account manager en jatich sirkal minyalo bedo transferred from constituency to constituency. Koro jok mawuondo jopiny ni wadonjo e sirkal mondo wane mor mago jok monego bed ni kwero. Emomiyo ayie gi Orengo ka Orengo wacho ni kane watimo maandamano ng'anyo mager oganda wa notho. Sani koro watugo e liendgi kwawacho ni wadonjo e sirkal. Onge gimidonjo e sirkal. Ma en mana yako piny. Imiyo Ruto thuolo mar yako piny kendo mar ketho piny kaka osebedo kotimono mok en gima long'o kabisa. Koro katieko awacho ni wadwaro gimiluongo ni civic education. Jatelo moro amora momi thuolo mar wuoyo gi jopiny, nyise jopiny kaka katiba en, gik monego bed ni timo. Ok ochuno ni Raila nyaka mosre gi Ruto mondo abduction orum e piny. Wan gi migepe matiyo gi weche mag abduction. Wan gi IPOA, wan gi National Police Service, wan gi DCI manyalo jo kwach kich manyalo track jok ma teko ji. Ok oningo ok ochuno ni Raila omosre gi Ruto mondo bech gik moko odog piny. Wan gi Competition Authority mang'iyo maslahi mag consumers. Wan gi telo mopogore opogore. Katiba masani en ni wan gi gik miluongo ni independent commissions. Independent commissions tiende ni commissions gi gin ok giyud direction from ng'ata ng'ata. Ng'at ja Kenya moro amora ma ratich okethi en gi ratiro mar wuok achiel kachiel to dhi e commission en owuon. Titimo nonro. To ok ni jatelo moro mosre gi jatelo moro mondo koka gik moko dhi mbele. Kamano. Mano en wuondo jopiny. Waweuru siasa mar gimiluongo ni jodong aich. Emobedo ka hinyo Kenya. Erokamano. Wakili. Ruto obed Nairobi, kuda wuotho to wuotho kaka ker, to weche moko ni wamosore, ni koka ni wan e siasa, I mean wan e sirkal. Sirkal en mar ji te, gin gi ratiro mar yudo dongruok nikech ichulo osuru. Erokamano ahinya. Ang' aduogo iri wakili Charles Midenga mondo mi lernwa ni mit ni to en mane. Mit mantiere e sirkal ni en mane kata koro ni ji duto ni e sirkal achiel kachiel. Abiro Oscar e studio mana Nairobi ka man koda ka mondo ilernwa iwinjo kanyo gima watimo mos bende wakili Charles Midenga ok yudo thuolo mar winjo gino ma mama Aida Odinga nowacho kaachiel koda ka jotelo mamoko moloso kanyo e kaunti ma Migori moting'o gavana kaachiel koda ka seneta e kaunti ma Homa Bay. Iwinjo gigi duto kama gilose. Mane chal mar wach kama gintie, mit mar olemo ni mane sirkal gin mage? Cleophas, an kaka ang'isi, tija ajapuonj tapuonjo siasa. To ka ibiro e klas mar siasa e mbalariany, chieng' mokwongo to wakwongo wapenji ni siasa en ang'o? What is politics gi dho ngere? Siasa ni en ang'o? To nitie ng'ama iluongo ni Harold Laswell mawacho ni politics en who gets what, when and how. Ng'ano mayudo ang'o, sadi, nade. Otherwise, nitie ng'ama bende wacho ni siasa en authoritative distribution mag resources. Ni ka wan gi resources magwa, wan gi mwanduwa kaka jopiny. Samipoge, tipoge nade, to pogeno mane siasa. Siasa ok en ni ng'ane owacho ang'o, ng'ane owacho ang'o. Siasa en authoritative distribution of resources. Ng'ano mayudo ang'o, sadi, nade. That's it. Koro, ka wawacho kae wach mar siasa, kendo kibiro kacha, to nitiere gimoro ma kendo be wapuonjo. Waluongo ni theories. Theory en gima konyi mondo ine gicha ma iye. Koro wan gi theory miluongo ni idealism, moro be iluongo ni realism. Idealism ni en ni kaka onego bedi. Kaka onego bedi. The ideal situation, kaka dobet. To realism ni en kaka en. The way it is. Reality mantiere madhi mbele en ni kaka en. Opogore kod idealism, the way it ought to be. Secondly, wasebedo ka wago siasa. Gik ma wakili Midega wachogo gin gik mabeyo kabisa. To gin gik ma kaka onego bedi. Onego bed ni kichulo osuru to automatically iyudo ayuda maendeleo. Mano e kaka onego bedi. We are right. And gik morengo bende ne wacho bende nok gin gik ma out of context. An Oscar wan ema ne wachako wach mar Ramogi Professional Caucus no wadhi e press conference winjo gima ne wacho mano koro kelo conversation mino koro wago mbaka sani ni. Gima wawacho en kama, ni gik morengo nowacho, gik ma wakili Midega wacho Migori, en kaka onego bedi, they are rights. But the question ma wan go, ni for the last 60 years, bende osebedo kamano? Has it been automatic ni gik mondiki e katiba kande ema biro? Tineno ka wakili wacho maber ni onego bedi ni kosechulo osuru To Migori kama oaye automatically gets its share. But gimowacho ni 85%, counties gi yudo mana only 15%. 85% podi obedo held gi central government. Central government no ema amua ni 85 ni dhi kure, dhi kure, dhi kure. To wasebedo ka wan jokanyanam. Ing'e ni Jaluo en ng'ama ohero gimiluongo ni justice sana. Ohero ka gik moko dhi in a justified manner. Emomiyo kimiyo Raila Amolo Odinga chance mondo oyier cabinet secretaries, to okawo John Mbadi, Wandayi, to mede Joho, to mede Oparanya, to okawo Askul nya Turkana. Because to him, en ni Kenya en Kenya. Onene kaka Kenya mzima. To mano ok e kaka osebedo for the last 60 years. Emomiyo wa end up gi gik moko ma ok beyo sama wawuoyo kodi. To ka gigi ok beyo kama waloseni, gima Mama Aida Odinga wacho kapok adhi e studio ma Kisumu, dipime nade Oscar, nyidho ni bende en gima wantiere to onego ti kode e yo machal nade kinde ma wantiere? Wawacho kama, ni rights magwa ok shida. Wan gi Faith Odhiambo kacha Nyaluo, Legal Law Society of Kenya, gore ni wach rights mag jo Kenya kabisa. Ncho wan kod Mama Rosemary, Rosemary Odede mancho otho Nyauyoma. Roslyn. Bende ne gore wach, ne ni no head human rights. To wawacho ni political rights gi beyo. Lakini not at the expense, ok ni wawe economic rights. For example, ang'isi ni kidhi kata koro health department, kama kaka ipoge, kama iluongo ni Kiambu County nigi level 5 hospitals 4. Nitiere ma Kikuyu en level 5, nitie Kiambu Town en level 5, nitiere Thika wan gi level 5. Apart from mano, wan gi KU Hospital. KU Hospital ni nobedo, nomiye gimiluongo ni parastatal status. Koro yudo around 15 billion from the exchequer. To wasebet gi Jaramogi Odinga Hospital for many years since independence. Jaramogi Odinga Hospital ma niluongo ni Russia chande. Nyocha komiye 2 months ago, e komiye parastatal status. That means ni nyocha obedo funded gi county government ma Kisumu. Sani koro en parastatal status, koro pesa ne wuok e exchequer. Mae gima wawacho ni some of these decisions gibedo made gi dhano kaka an kod in. Number 2, resources ma Kenya ka gitin. Koro kaka ipogo gi seche moko ok beyo. Ok inyal explain to me ni kamoro kaka koro Ugenya, kama Governor James Orengo wuokie, ni pok obet gi bank nyaka nene piny chakre. Bank en private. En otimo research, otimo nonro ni kae kapo ni akete biasacha, bende abiro yudo ohala. To gisetimo banks man Kenya kata osetimo research, moseng'eyo ni Ugenya ok anyal kete seche moko nikech ok anyal yudo ohala, emomiyo bank onge kanyo. Rarieda constituency bende onge ga bank. That means ni poverty level ni malo kuondego. To gima timore en ni seche ma ok wagore gi sirikal, any project, kata in sani Cleopas, kapo ni idwa gero gimoro e gweng'u, to nitie koko koko wach mag lowo and what have you, iyudo ka seche moko ok idwa invest kanyo, to sirikal madiere chande pod nigi chance mar pogo, to gin ema gipogo. Ginya pogo e yo maber, ginya pogo e yo marach. Koro onego bed ni wan kaka joluo walok pachwa kaka wadwa engage the center. Aya, aduogo iri podi bang' kasewinjo paro ma kuom Ambrose Weda e studio ma Kisumu. Wakili machiegni kar kae iwinjo kanyo paro mowuok kanyo e county ma Migori. Gino ma dibed kanyo gi thuolo mar winjo gino ma Mama Aida owacho nyaka sani diwache nade? Nyidho ne onyidho ne oganda duto mantiere Kaluo to ti kode e yo machal nade e komo kaka ibe japur matuklu ahinya e piny Kenya kae mangima? Ranyisi mochiwo. Erokamano. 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 Aduoko ne Nyasaye erokamano. Gima duong' ma nyaka ung'e ni nitie joma keto sirikal tesre to gi joma iketo tesre. E un e sirikal iketo tesre kata un muketo tesre. Gimomiyo iketo ji tesre en ni 80% mar resources revenue ipogo gi sirikal. Koro iyiero ni idwa bedo e ot mipoge Koso irito idwa go koko gi oko kosepoge. Higni gi duto gima wasebedo ka watimo mana kaka oganda, kata momiyo wasehero Raila, kata momiyo wasepogore gi Raila, en laro kom mar rais. Ilare e Kenya ka, tilare Tanganyika, tilare Britain, tilare Amerika. Ilare. Ang'o miyo ji ok bed abeda to kono wan wadwa bet oko, warito sirikal, wabiro kero tesre. Joma loso kamano ok understand kaka pinyni opangore. Giloso alosa mar mit loso. Mit loso kaka koro osiepna kendo senior colleague Honorable Orengo nigi gima iluongo ni mit loso. Gimomiyo awacho mano en kama. Mheshimiwa Orengo nigi spirit ma koneno president to odwa nowachne wach malit makuodo wich. E liend Jaramogi ka Moi obiro yiko Jaramogi, kawuru clip no une. Orengo noloso mowacho Shakespeare, mowacho kiang'o, mowacho ang'o, mowacho misungu mingi. Nyo ochako yudo Honorable Mheshimiwa Ruto ma bende otelo ne nyuol. Ochako donjo e kisungu mingi. To ne waoro gi Nairobi mokwongo ni dhi ukel telo. Dhiuru ular gini utel. Oluorore ma koro tinde ojuogo mon Simenya, Simero, Rwambwa, kure mojuoge mon to koro pingo nyaka ng'ama oyiene mondo ojuog mon nikech en odok e gweng' koro juogo mon to kiyudo matin to ichamogo makech to ji koro go siasa gi kisungu e kor gweng'. To en ng'ama kane Jaramogi otho to ne wawe ni dhi kawo piny haraka haraka gi kisungu gang'o gi sut maler obedo president. Notame ma Honorable Raila obiro mokawo. Koro temo changanya odhi koni 207 olaro gini oyudo joko kwalo ji ogore wadonjo e nus sirikal oketo Orengo ni rit wach lowo. Orengo ni koro en misike uwuotho go ka gi ka uwuotho go ka to koro kowuotho go sana paro ni Mheshimiwa Orengo neno ja Honorable Raila nyalo bedo nool koro chak koko mondo okaw leadership bang' Raila. Ok wabi yiene nikech en koro ojuog mon mos Simero kucha gi Simenya. Sirikal pogo sirikal adwaro nyisou kaka jakom mar Maseno School Board ni kidwa ng'eyo sirikal to dhi ng'i Maseno School tidhi ng'i Kapsabet High School ine kaka macha chalo university to Maseno is in decay. Pogruok en ang'o? Waonge iye kamiwacho ni milion 100 ni mondo odhi Kapsabet. Kamipoge trilion 3 nitie change madong'. Change madong' go oromo loko ngima ji. Atemo mana nyisou power. Gimomiyo idwaro power nigi gima en. President nyo odhi Ramba to koni milion 20 amiyou. Adwaro ni kirie kapok iloso kaka wakili Charles loso, dhi e piny miluongo ni Central Province kichiko Nanyuki. Ine the road networks, road network, lam. Onego bed ni wan kidhi Homa Bay to nitie lam makalo Katito, to moro nitie maluoro toke kocha, to kamano, kamano, kamano. Mago gin gik miloso sama itimo budgeting, sama igo budget mar piny. Awach ni wamiyi example ma live. Kane an jakom mar board mar Nyakach Girls, niloso ndara mawuok Sondu to chopo kama iluongo ni Nyabondo Boys High School. E dho ndara ka, e dho gate. To an Nyakach Girls, kilomita 5, kilomita 7 from kanyo. Kana ayudo access ir President Uhuru Muigai Kenyatta wabet wago mbaka to apenje ni Your Excellency to koro ato koma ma Nyakach ni siro nade? To upenja ni wedi dwa nosiro nade? Akoni jogi go lam to gika ok mede ochop ka. To oluongo ng'ama iluongo ni Reverend Mutama Musimbi mane en jakom mar budget committee e bunge. To okone hii maneno weda nasema ya shule yake wekea yeye. Dhi kanye dhi neno sani. Kae to in kusetongona ok ichiemo maber tinegori ni wan wadwa keto sirikal tesre. Spirit mar pingo everything. To ok wadwar ni we grow. Ni wan wathagore to wang'iyo go. Mano jomosomo modhi sikul maler machiemo maleny kaka koro aneno wakinde leny kanyono. Ok onego bedi, onego bed ni sirikal ni wadware. Sani kidwar ng'ato kaka Mbadi bedgo, ipenje ni Mbadi, isebedo e opposition to koro sani in e minister mar finance. Pimnwa ni bedo e opposition gi finance ni. Ere maber mondo oganda obedie? Kata mana 2032 wadwa ni waikre wakaw telo ni wakaw kama Mheshimiwa Ruto obede, wakaw kaka oganda Luo. To King'iyo kama Wakili. Kalenjin nitie, ming'iyo kama Okuyu nitie, tibiro ng'eyo gimomiyo wan wadok chien. Omiyo ng'ama wacho ni gini rach. Wakili, nitie gimoro madani mondo mi iduoki. Kia katiba. Nitie gimoro kama, Yes. nitie gimoro kama dani duoki gino ma owach kanyo kod senator mano ma Homa Bay Moses Kajwang'. Yes. Owacho kar kanyo ni ok ni luwo aluwa sirkal Yes. blindly. Gima chal gi gima Orengo nowacho. To gima owacho kar kae olere ni Yes. ooyo iluwo itiyo kod sirkal to ok ni bedo sycophant kata iluwo aluwa ka in dino wang'i. Dimed e yo machal nade? Ma achiel kuom jotelo ma bende nitiere pacho kae. To bende kotenore gi mano, mae machielo mane owacho e wiye kae, kaeto iduokgi kumoro achiel. Wawinj ane duonde ni mondi mar Moses Kajwang' kae to bang'e awinj paro ma in go kata dhi ir wakili kaunti ma Migori. Chama ma distinct kendo ok osemuonye gi chama machielo mar UDA. Nyaka waket ler ni ODM biro bedo gi candidate e yiero mabiro 2027. Tich ma wariwo lwedo gi William Ruto, gini ne watimo ka nwaneno ni piny Kenya ne dhi marach. Ne waneno ka joma tindo nowuok oko, ne waneno kaka noneg-gi, ne waneno kaka gik moko notimore. Raila Odinga nowacho ni koro nyaka oket weche, oket personal interest bathe mondo ong'i interest mar Kenya. Wakili Ambrose Weda, iwinjo kanyo gino mowacho, ka dipo ni iwinje, inya mana dhi nyime mondo mi ilernwa. Penjo mapenje mokwongo kar kacha, luwo sirkal ka idino wang'i koso iyawo wang'i, inyalo kwero sirkal e kinde modhi marach. Dipo ni mae kama jo ODM osebedo ka obete, giwe thuolo ne ng'ama chielo koso gidhi nyime kode? Erokamano. Iwinja. Kama wach moro wuok ni luwo sirkal blindly, an akia. Akia gima senator go neno, akia neno gi madh ang'o. Sama koro waloso sani miloso budget Kenya ka midwa pog mwandu mabiro tiyo from July kadhi mbele. Mbadi emobet pogo. O en ema waluwe. Ok ni giluwo, waluwo sirikal. En ema koro ibiro penje wa ni Mbadi pesa ni iketo kanye, madhe kanye, madhe kanye. So gimoro ni jomoko pod ni oko rito ni gikwero. Joma kwero monego bed ni kwero gin joma nie e bunge, manie Senate to nie National Assembly. Gin ema waorogi kaka our representatives ma kamoro ka gimoro dhi marach to giwacho na ah, ma to rach, Bwana Mbadi marach, Mheshimiwa William Samoei Ruto marach, ma ang'owa, ma kama. Mano to waorogi ni gitim. To gimoro ni riwo ni sirikal, wakwero sirikal. Sirikal ok kwer, ikwero individuals manie sirikal gi gik ma gitimo maricho, mabeyo bende ipako. Wawacho ni bedo e mesa mitime the sharing of the national cake is a right of the Luo community. Nyaka wati gi kathira wiwa gi riekowa mondo wabed kuro. Hae maber Mheshimiwa Raila Amolo Odinga no oneno gini. Osenene ndalo duto. To kariwore gi Mama Ida, kaka imedo go Oburu Odinga, bet gineno mbele. Joga ng'eyo ni luorgi en mana ka Raila ok ochung' president, tinyalo yombogi e kombegi ma gintie gono. Kech yande gisikonwa ni wadhi konyo baba lweny, wakowo baba. To kara kama gikowe onge, ka weche tek to gionge. Koro ging'e ni ka baba ok ni e ballot, to in oko. To gima ber en ni unyalo loso tiwacho ni ooyo, sekiwanwa seats wagi to wabed e iye ka. Nikech moko nitie ma ka ok nie bunge, kata ok nie senate, kata ok nie parliament, to giduogo duogo e ndara ka e street ka, onge gima gitimo. Onge, they have no profession, they have nothing, biashara onge. Koro miyo ka Mama Ido loso to gipingo. Katiba ma 2010 ma koro gisusoreno, Raila mong'e kuma owuokie. Weda gire mong'e kama owuokie. Kiwacho ni jomoko notho, yes, some people died in the process. To death miwacho, Raila be nochiwe 9 years. e detention. Ok wawach ni mago ne gik mabeyo. Wawacho ni mago gik weche mosebet, remo mosechwer mondo Kenya omed bedo maber. To ok ni mondo Kenya, mondo Luo omed mana bedo oko. Mondo Luo obed mana diro kidi. Mondo Luo obed mana ni wan ni ka wach dwaro ati joluo koro diru kidi, diru ndara, timuru ang'o. Ma kok wadhi ndara ni koro waricho, wan joma onego bed ni pinge piny. Erokamano, Sani Wakili. anyalo nyisi, ok adwa lando ni mang'eny, but kiwacho to anyalo kwano ni ma gi ma gi ma are positive things mosetimore in the last one year. Kaduogo Mar iri. medo bedo Ka ng'aduogo iri machiegni wakili. gi sirkal. Agoni erokamano. Yes. Ka ng'aduogo iri ang' kwanwa gi kama gintie. Nikech samoro ng'ato penjre ni "Ar, koth monyidho ni osekom e yo machal nade?" Thuolo mar higa achiel po nono ka wantiere kar ka achiel kachiel. Mano ang' aduogo iri kanyo bang' ka wasewinjo paro mag welo mamoko bende man go e studio kinyi ma kawuono. Adhi e kaunti ma Migori. Wakili, kodhni manyidho onyidho ne jok manie sirkal. Sirkal to en achiel mar piny Kenya mangima. Wakili Charles Midenga, paro en mane? Wasekome moromo kar kae kaka oganda? Erokamano Cleophas, ing'eni kawinjo wakili Ambrose Weda kanon mabe en senior mara to apenjora ni to chike nosomo chike mopogore. Nikech Ambrose awinjo kowuoyo to ok owuo ka wakili, onge gima kata okuot ni to katiba wacho nang'o. Ambrose temo justify injustice mosebedo katimore e piny Kenya. Sama owacho ni nyaka ilam mana ng'ato koka dongruok nyalo dhi kumoro. Mago gik monego bed ni wakwedo e yo mabor. Mokwongo ni kaka Ambrose wacho ok en adiera ni cabinet secretary mar treasury ni ema pogo dongruok. Ni Mbadi ema pogo dongruok. Budgeting process Cleophas chakore bunge to rumo e bunge. Ochakore bunge kamano. Wan gi the finance committee mang'iyo different proposals from different sectors to biro gi gimiluongo ni finance bill. To kwadhi adhiya process ni te first reading, second gi third mwatieko ma koro okale. Seche ma koro idwa tim gik miluongo ni keyo dongruok e gwenge. Wan gi gimiluongo ni consolidated fund. Consolidated fund ni mondo igole manyonge nyaka iyud gimiluongo ni authority kata chik kuom ni control of budget. To before mano wan gi gimiluongo ni appropriation act. Appropriation act ng'ama pase en wabunge. Koro gik moko ariyo gi finance act gi appropriation act. Gimomiyo awacho ni ji te nie sirkal. Koro omiyo ni oganda koganda seche miloso finance act to gi appropriation act dhi ir mbunge mari tiwuo gi mbunge ibed kode piny ni priorities gin mage. Iketo gigo kanyakla eka oloko chik madhi e gweng'. En gima lit ni 2025 ka wase pass katiba nyaka wadhi mana e tiend specific individuals. Weda wuoyo kanyo mang'eny to dwell on personalities ok dwell on issues. Winjo ko dwell on Orengo nyaka history mare mowacho nyaka weche machalo achaya ni ka gisemadho kong'o gweng'. Mago gik mok onego bed ni itimo especially onego bed ni giwuok e dho ng'at miluongo ni Okier. Omiyo seche mwaloso Kenya gik moko ma wacho ni waketo sirkal tesre tiketi tesre go magi justify injustice mosebedo katimore thurka. Kane wapass katiba 2010 nok wapass katiba nono. Kata kidok ir Oscar mowacho ni idealism gi realism. Well, mago are political theories. But ang'o momiyo nwapass katiba? The same injustice mo fight e telo e sirkal mamalo is the same injustice mo fight e county. Penjna weda ni to koro kowabiro e county level ma be wan gi county assembly To wan gi executive, to wan gi county public service board. Penje weda ni to koro county be wan gi opposition. Ma ng'ato nyaka bed but governor koka telo nyaka dhi e dalagi. Ooyo, mano ok en Kenya ma mosebedo ko fight ne. Kwabiro e county to ng'ato ka ng'ato nigi ratiro mar dongruok. Seche miwacho ni nyaka obed e sirkal ni koko wayud dongruok, itemo injustif I mean, itemo justified justice. Nitiere gimomiyo ne wapass katiba. Gigi ok en theory, gik mawacho gi ok en political theory. Magi gik madieri. Nuneno nyoro adamiu ranyisi kaka sirkal tiyo. Nyocha nuneno ka Muturi wacho ni Ruto nonyise ka gin Dubai, e lobby mar Dubai International Airport, ni osign documents moko mondo pesa moro mar 1 billion euros odhi e migawo mar environment mar pidho yiende. To Justin Muturi kane en Attorney General ndalogo nopenje niya, chik kineno section 47 of the Public Finance Management Act wacho ni pes te obed loan, obed grant, obed donation nyaka dhi e consolidated fund. Koro kowuok kanyo to kuwa controller budget to gi treasury chiwo approval mondo koko wuog kanyo. Mischief ne nitie nikech Ruto ne dwa notere Minister of Environment nikech koro complexities mag gole consolidated fund ne gitemo avoid. Penjo maduong' ni kade koro Ruto en ng'ama nyalo timo gimoro amora kaka odwaro. Ang'o momiyo no avoid consolidated fund? Odwa ni pesa no odhi e Ministry mar Environment direct. Omiyo mano mana ranyisi achiel. Ng'ama ong'eyo kaka sirkal tiyo especially e Kenya masani in the current dispensation wan gi migepe mopogore opogore matimo gik moko. Emomiyo nanuoyo ni ok onego ker owuo kama dhi Siaya manyisu ni abiro timonu mondo otimre. Kata owacho kata ok owacho e budget, it should be there. Weche mag ni kia ndara odhi kanye, anyisi ni an ka kia from Rodi nyaka Sori nitiere lam kendo sani nobedo upgraded e national highway, obedo maintain pile ka pile. To bedo maintain kata ne wantiere sirkal before 2010 to kata sani ma koro ji te nitiere sirkal. Kiwe kanyo kata from Sori to Migori kikalo nyaka kuonde machalo Nyakweri and so forth Masara nitiere lam. Does it mean ni lam no nwalamo ng'ato koka lam obiro? Magi gik ma just weda gin temo justify and weda king'iyo malong'o onge gi history mar fighting for this country. En my senior to look at all the years to magi gik motemo kwero jodong age ma gin komigi opportunity to gitemo glorify justice kendo kosenwene gimo matek mondo walok Kenya wabed Kenya ma koro ratiro nitiere. Onego bed ni kata a mana Turkana, a Todonyang, kata an mana Migori, kata an mana Kune, to gimoro amora itimo nikech achulo osuru. Mogik, clip mar Senator Otieno Kajwang' is very important nikech clip no onyiso demokrasia kendo Moses Kajwang' en jakanyono mar ODM to onyiso demokrasia mar party. Nikech jokanyono mar party ok gin dhok ma kowach ni korka chich to korka chich, kowach ni nyandwat to nyandwat, kowach ni milambo to milambo. Ooyo, ok gin jamni, ok gin chiaye. Gin be gin gi ratiro emomiyo kata kineno kata mana Sifuna nokoyie gi broad based government. Ok inyalo paro kaka nowuoyo nowacho ni nikech structures mag ODM oseng'ado, an individual achiel ok anyal kwer. Mano e demokrasia. Tiende ni dhano wacho pachgi to kogik seche ma koro itimo decision komuomi to omuomi. To ka dang' wabed abeda ni wan wawacho wapako ni owach ni wadhi left to left, right to right. Magi gik mane ofight ma Moi nineno kokelo multipartyism. Koro wapenjore niya, de koro ok ofight multipartyism de koro onge. Kata mana katiba ne kineno kata mana higa 2005 kane jo fight ne mokel wako draft mane jok dwar ka Bomas draft ne gi abandon. Ema watemo matek ma koro wakelo katiba ma 2010 ma dhano osehinyore nyaka kawuono. Ang'o mamonowa implement katiba kaka obedi mok ni circulate among individuals, ni orest gima iluongo ni goodwill, ni individuals komosore ni koka dongruok bedo, ni ka mosruok onge. Wadwaro structure. Cleophas, adwa miyi example mogik ni kata wawach ni kata in wuon dala iketo structures e dalani ma kata in ionge dala kata intie to dhano chiemo. Ok ni kiwuok ting'wano gimoro amora ni nyaka ang' iduogi koka dhano nyalo chiemo. Iketo structures ma ng'ato ka ng'ato ong'e idara mare. Mane Kenya ma wadwaro ma be otimore sani. And lastly, one of the biggest mistake manotimo, kineno kaka transition mar Uhuru, Kibaki to Uhuru, kono neno the implementation committee mar katiba manochung'ne gi Charles Nyachae to gi the transition authority, jogi notiyo matek manoloso chike mang'eny mane support katiba. To hinyruok manoyudo ni Uhuru kanobiro to Uhuru noneno ni katiba ni powerful ma koweye ni otiyo kama gi independent commissions to ker bobedo maonge ndhadhu. Emomiyo ineno ka ker sate sate owuok odhi e sunroof mondo one ni en gi presence, to hie hie to ker onge ndhadhu e katiba masani nikech wan gi independent commissions. Mano is the same mistake ma be Ruto be timo, nikech ong'e ni kobedo Nairobi to weyo commissions tiyo to ok odhi bedo gi ndhadhu. Koro nyaka obuog jopiny to jok makia katiba to piny ochomo bobedo around individuals nikech handout matin koni gi koni to dhano hinyore. Onego wakwer kabisa ni wadwaro ratiro, en haki wa. Magi ok gin theory, magi ok gin chik. Seche miloso chikego, wabunge ema losogi collectively, both minority and majority side. Seche miloso Finance Act to gi Appropriation Act, onge opposition to onge onge sirikal. Erokamano ahinya, wakili Charles Midenga. Sa osekalo dakika 2 tok sa 2 mar okinyi. Ang'e ni pach Oscar pok ayudo kotenore kod wakili omention ni kata Ambrose Wera kaachiel kod wakili Charles Midenga. Aduogo mondo mi ichak gi kanyo mana bang' yueyo ma wakawo sani. Yiena mondo akaw yueyo ni kaduogo aduoga kama achako koni to jopiny bende go simu mar mondo mi wawinjgi achiel kachiel. Nyakwar Jwang' wakaw yueyo ni. Unatafuta pesa faster? Basi let's aim for the skies na patapata.com. Ingia skies za patapata.com, cheza Aviator, JetX na Aviatrix and many more, na zinamwaga doka mvua. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata, play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Royal Mabati Factory Limited, dukani achiel kende miyude rang'iny mamalo mag goyo wi tado makare. Yud offers ma wan godo ka ichulo 40%, iyud mwandu molosi chieng'no. Ywe mos dala ka wakeloni nono maonge chudo nyaka e dhoot. Gochnwa e 0722 63 83 83. Tim oda kokalo e www.royalmabati.com. Weche kod chike mantie nyaka luw. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Step into history. history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiechieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. Win big in seconds. Aviator ya Shabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yaani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviator on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Machiegni kendo nyakoro mag jwang' en mor mana ni pod ikete kar kae. Chenro en mar piny wadhi nyime ka warango chal mar piny Kenya. To ahinya kama wantiere sani, warango ni piny Kenya to ochung' kama chal nade. Ote museoro kar ka ng'wedo thuolo mag duoko gi achiel kachiel. To kane pok adhi e yueyo, jalony e weche mag siasa ma bende wan go kachiel kachiel anigi paro moda wacho to wakaw ote ni mar Shemotho mawacho kama, greetings, aluwo twak kendo amor. Cleophas, an gi pacha, Honorable Orengo is 100% right. Sirkal sirkal ni to nikod chandruok maduong'. Kenyans ne nikod thuolo mar yiero ng'at mane gidwaro to ne giyiero President Ruto. Let him be given the space to work. Yiero biro 2027. Kenyans dhi bedo gi nafas mar yiero ng'at ma gidwaro. Cleophas Joluo obed mos. Kabila mathoth nikod ji mabuora e sirkal to giling' thi. En ang'o marach gi joluo? Let us use the government sama koro wan e iye. Mogik, Orengo otim gik mo otim gik moro otim gik moro bang' penjo party leader mare. Ma dhi nyiso luor makende. Awacho ni our representatives e sirkand Ruto nyaka account for lokruok ma gikelo e pinywa. Mano ema dhi nyisowa ber mar sirkal. Mano e mogik. Aya, nitie mathoth maneno kaka Kevin Odhiambo wacho kama, Cleophas mosna jolony. Jotendwa ma kaluo kamoting'o aya, moko ndiko machalo mana yany. Aya, mano ok ang' adhigo mbele. Orote machielo ang' wayude kachiel kachiel. Sara Singa mar Nyarwang' Neno West Kanyamkago osedonjo kendo omor e twak, erokamano ahinya. Machielo nitiere kar kae ma Kenneth Matiba Makana owacho ni koth onyono onyono Kakumba. Owacho ni wang'e tek. Mano matamre gi nono. Mano koth wang'e tek. Owacho ni mosna Oscar Omondi mano wuoyi mabeyo timo jere kendo en e studio kiny ma kawuono. Erokamano ahinya kuom ote mari. Moko bende nitiere kar kanyo. Shem Kiongozi wacho Ramogi ler ka entiere Kisumu. Oscar, nitie gino monego bed ni imedo ka nitiere kar kanyo. Nitie simbe mwada yudo kar ka bang' ka isewacho mawacho kar dhi Kisumu. Gima wakili wacho mar justice, ang'isi ni jaluo ohero gimiluongo ni justice. Number 2, ji te ohero justice. Shida ma wasebedogo ni osewewa chien nikech jaluo ema niga mbele e fight for rights ma wakili wacho kande. Jok miwacho nothogo, be it 1997 clashes, chop kata mana weche mag change katiba, 80 to 90% gin jo dhoot achiel. Sama wuoyo kodi ni, iwacho ni nyalo bet ni uchumi rach, to ang'o momiyo joluo ling'? Ni seche ma joluo ling', To uchumi gimoro kaka sirikal okethre to gik moko ok dhi maber. Raila ni mzuri kama ako opposition tu, ndiye asaidie watu. Gin paro bila no oseketowa against government all the time. Seche ma wadhi e lweny ma wakili wacho cha, ndiyo ber ka wadhi e lweny cha, fighting for good of the people en gima ber. Common good is better than individual good. Ber mar ji te ber mohingo ber mar ng'at achiel. Lakini shida mantiere, at what cost? What cost en ni Kondele sama oneg ji, Kibira sama oneg ji, kure kure inege ji, ka watemo fight for a good government, common good mar ji te. To joma benefit from the spoils of war, ka waseyudo, koro chopo ni jok manene ok participate e kelo katiba no, ema tich ma jo Kenya omiyo mar implement. Sama ne wagore ne katiba for many years, ji notho. Odhiambo Mbai, daktari, was my teacher, be notho e gino. Kakelo devolution ni, nobedo short e wach mar devolution. Nene en chairman mar devolution commission. But when the time arose, ni koro onego bed ni implement katiba, to Kenyans decided ni some of the people ma seche moko nyalo bet ni opingo katiba no emimiyo chance no. The truth of the matter en ni gik ma ng'ane ne wacho kaka koro ginene, kata mana county government ne ok ochunre ni nyaka i support governor mondo iyud dongruok. Iyud dongruok. Yes, ok ochunre, ok onego. What I told you ni wakili ber kendo awinjo gik mowacho, lakini gik ma wakili wacho kaka onego bedi mano kende. Cleophas, kama opogore go kodu. Tiwuone kanyo ok nyal kaka onego bedi. Ok nyal lose mondo obedi kaka onego Ema bedi momiyo wasetemo. ilose gi jok moko nikech kinde ma kawuono intiere e sirkal, kiny uonge tiende dongruogno ok debi nikech ok isir governor 1, governor 2 e counties. Mano ema osetimre for the last 60 years. Inyalo loke nade? Loke en ni watim the obvious. Jomoko ka noyudo nadi? Ere gimomiyo Kakamega, for example, kiwe kata mana ginene, kiwe kata mana koro Central Kenya, Kakamega has better roads. Nang'o? Gin ga wishy-washy. Gigocho nyaka ni siasa ma iyudo ka UDA odonjo, ng'ane odonjo, ng'ane odonjo, ng'ane odonjo, to ok gibed forefront e agitate. For example, abro nyisi. Kata ndalo manyocha Eliud Owalo nitiere e sirikal, pod wan ne wa antagonize, jomoko ne antagonize. Mago hawo CS mar sirikal ndalo mar Uhuru chande, jomoko pod ne antagonize. Sani koro kendo wakawo nyaka treasury, tiyudo ka ng'ama ni mbele e pingo pod en mana jaluo ni. Pod en mana jaluo ni. Orengo should be able to work with Mbadi. Orengo should be work, onego ti kod Wandayi mondo o implement gik moko Siaya. Ang'isi ni Siaya kama James ae Ugenya onge kata bank. Child mortality, health sani wan ema control health. Dr. Luga PS mar health. Dr. Moth director mar health. Man is health. But ka koro sama wayudo stink mar health number two, number three bende ok wawach ni 2027 wabro gocho kure. Mano is a story for another day, Cleophas. Story ma kawuono en ni for the next 2 years gi ema Mama Ida wacho cha ni higni 2 gi ok ubedie mos mondo wa benefit. I will take you through something matin. Projects mosebedo go Nyanza, I can tell you per project ni seche manene wa cooperate, seche mane wa cooperate gi Mwai Kibaki, for example, kata mana wa cooperate gi Moi, NDP, Raila cooperate gi Moi, ema wayude Maseno University Charter, to ema wayude ginene, ema wayude yo mawuok Kisian kadhi Usenge and Madiany. That is the cooperation. Wayudo nyaka barabara mawuok girene Lwanda Kotieno Tundori macho seche ma Raphael Tuju is in government. You get me right? Number two, Grand Coalition. Ema wayude the ginene Southern bypass mantiere Kisumu no. Gi airport ma Kisumu to be at international status. It is because of the Grand Coalition when we were cooperating. Seche ma wa cooperate kata mana gi Uhuru Kenyatta to iloso MV Victoria, iloso dho nam kacha e cooperation no. E cooperation no ema cooperation koro wa cooperate kod William Ruto. Ema koro wayude status mar girene mar Jaramogi Odinga Hospital To parastatal status. So you can always see ni anytime ma watemo cooperate, something happens. Ok inyal explain na gimomiyo mawuok kare nyaka Nanyuki. Kibiro ki inis nyoro nya wuok dala. Nya chopo Naivasha by saa achiel. But achopo Nairobi ka because we are coming by road saa auchiel otieno. Why did we take 6 hours from Naivasha to Nairobi? Nikech barabara thin to nitiere jam. Barabara mathin no pok iwinje ka jam omako barabara madhi Nyeri. Ni ji omoko e barabara for 24 hours. Nikech gin go para. En dual carriage. Ok ang'o momiyo wane wa decide ni dual carriage ma Thika Road. Waket Thika Road 10 lane at the expense of Mombasa, Busia. Sani koro ker masani mantiere ma koro gi decide ni gidwa dual carriage Nakuru, Nairobi Nakuru at this particular time. Why? Because ng'acha influence gik moko at his level. What ought to happen? Not that one. Onego bed ni timo policy. Ting'iyo policy mitimo research. Ting'iyo ni pesa sirikal iketo kanya gi kanya gi kanya. Explain to me gimomiyo onego bed ni kambi ma process rech ni Thika. Akia kaka inyalo explain na gino. To nikech gimomiyo en ni ndawa ni nipidho Migori korgi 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 aparo Cleophas ni ma Migori no. Ndawa nipidho kanyo. To the processing plant mar ndawa ni kure, ni Thika. Because of skewed allocation of resources. My friend, Kikuyu constituency in 2022-23 budget noyudo almost 15 billion on roads. How? To the entire Nyanza noyudo almost 4 billion. Nang'o? En nikech neno kwadonje iye kamipoge. Sani wan kod Samatandi. Sani wan kod budget committee mowachono. To budget committee miwinjo ka wakili wacho ni. They do the budget. To budget go sometimes they become piece of paper. Ok gibed implemented to the letter. Kata budget mar county. If you put Ochilo, if you put Orengo to record or Nyong'o, ni make sure ni budget mane wakadho chande. Emolu, budget no ok luga most of the time. Emomiyo wan gi miluongo ni supplementary budget. Seche mineno ka ker wuotho to wacho ni kacha waket road cha, waket road chande. Magi ok gin ga gik mane budget cha. Gigi ibedo introduce kaka supplementary budget. And onego bed katiba mowakili wachono. Wakili is a lawyer. Onego bed ni wa implement katiba no. Yes, to the letter. But katiba no bok ber ahinya. Mabe wasebedo kwa goye koko. Katiba no ok no ber ahinya. Katiba no can still be manipulated mondo development obed skewed madhi kuonde moko. Onego bed mana gi katiba ma watertight. Katiba ma watertight. Ma ok kaka jomoko nyalo manipulate bo wa end up ni jomoko yudo to jomoko ok oyudo. Koro wawacho awacha ni seche mwabet kacha wabed ni inyalo paro kaka jamoko. You can think like a rich man, but eating like one. Chiemo kaka jamoko, ichiemo gi uma Cleophas. To ji chiemo mos. Lakini kikelo koke mesa, tidwa puko, nkoro nikech koro ok umiya chiemo to iting'o mesa ipuko te. Onge haja. Paro mar wakili is right. Ting'eni problem agika gika. Shida ma wan go mabe maduong' monego bed ni ube ukonyowa kaka jok mane media. Civic education ma wakili wacho chande. En ni jaluo osebedo e opposition mang'eny ahinya. Koro DNA mare rembe chal remo mar pingo seche moko. Koro mondo wa convince our people mondo obed e sirikal nyaka wawuo kodgi mos tem watemo timo ni yawa ok wabedie mos mondo opogi wabedie uru mos kama ubetie no wakele weuru go koko kanyo bedie mos matin tu matin tu mondo jokata gi otim gima timo opog gima pogo ka en Wandai to kel transformer ing'e ni seche ma Wandai keto transformers Siaya to ji dhi mang'eny ji dhi celebrate jomoko wuoro to kwane jaluo ajayona stima we don't have tap water bwana kidhi e central Kenya every home nigi tap water because of 20, 16 years of Kenyatta government 10 years of Kibaki and 10 years of Uhuru Kenyatta. Ber, erokamano ahinya. Ang' aduogo mondo mi ang' ilernwa ni bedo mos ni to tiende ang'o. Twak manuchiwo kaka Ramogi Professional Caucus. Yes. To nuchalo ka gima ne ugoyo James Orengo, gavana ma Siaya. Mathoth nitiere adhi e kaunti ma Kisumu mondo alos kod wakili Ambrose Weda. Ote moro odonjo kar ka madani mondo mi ikona ne achiel kachiel kasto bang'e ang' adhi e kaunti ma Migori bende kama wantiere. Wakili, ote modonjo kar ka wacho ni Joluo oyudo mana lemo madebet ne tin e sirkal to gigogo koko mathoth ahinya. Mano kama gintiere kar ka. Adani mana mondo mi asomnigi kendo nikech twak osebedo ka mabor ka dipo ni pare kendo inya winje. Owacho kama ni en ang'o matimore kar ka. Owacho ni mano ote mar Shemutho. Owacho ni joluo obed mos. Kabila mathoth nikod ji mabuora e sirkal to giling' thi. En ang'o ma en ang'o marach gi joluo? Let us use the government sama koro wan e iye ni. Mae diwach ang'o? En koko koso en mana mor mantie? To nya kelonwa ber koso ok wanyal yudo ber? Erokamano Cleophas, en koko manyiso jomoko ng'eyo gima sirikal en. Wamiyi example mokwongo. Ageno ni isega dhi e liel kamoro miyudo ka ji chiemo e kata. Ting' kawo sandi tidhi titokoni, tisudo titokoni, titokoni. Te kata ka, kichopo kama ochielie gweno maber, tiyudo ka yuori momako jiko toko, obiro yiero ni kuonde mayom. En gweno to yiero ni kuonde mayom. Yiero ariyo, adek. Ng'ama chielo mane owuothogo, iyudo koketo ne tielo gi ng'udi. In emikone ni, ma wuod waya. Sirikal be en mana kata, rights ma wakili wacho ka ni mana kanyo. But there are decisions mitimo ka inie sirikal. Wakili loso nikech ok ong'eyo gima sirikal. Wamiye example kaka japur, an achiel kuom jopur madongo mogik e Kenya ka. Sama waromo gi seb gi president, to wakoni jatelo wadwaro kony, gima chandowa en fertilizer, gima chandowa en wadwaro tingni manyien mok cham mafuta mang'eny. Koro unyalo konyowa nade? To ikone sama itimo budget process to wadwaro ni VAT gi import duty ogol on new tractors kik bedi. Subsidized fertilizer be waneno ni nyalo konyowa this way. Mago gin decisions mabedo made ka ubet kanyo. Katiba nitie tubet nikech ma ipango. Wakili cha wachonwa ni wakili nigi teko malo judge. To an kaka senior lawyer awacho ni judge nigi teko molo wakili. Wakili go aga dhogi to ka gitieko to judge ema ng'ado. Koro wan bende wanyalo wacho katiba, katiba, katiba. To kochopo to executive, obed president, obed cabinet, obed governor, obed CECs, gin ema ging'ado. Koro kaka mwalimu owacho ni nitie kaka sirikal onego bed kendo nitie kaka itime. Nitie gik ma ka inie jikon eka decide ni mage to dhi ne oche, to mage to dhi ne mere, to mage to dhi ne joma go koko oko cha. Nyaka nyo Mheshimiwa Raila Odinga wach ni yawa jodalawa wadwa ni sirikal ni be walosgo. Koko gi tho miwinjo ma ji mieliego, ma ji wacho ni ji mieliego, orumo. To sa asaya mane nitie violence to Kisumu piny Luo mogeng' ma onge biashara madhi mbele, onge gima timore. King'iyo magi iyudo ka kane Kenya oyudo loch, ne oganda Luo ne ni mbele, ne oganda Kikuyu, oganda Luo ne ni mbele kabisa. Kidwaro professor tiyudo mana e piny Luo. Lawyer mokwongo kar Wisconsin ne wuok mana e piny Luo. Somo midewo ne wuok e piny Luo. Sama koro waloso ni wan tinde ngaji, ngaji ogowa. Mokuyu nobiro mokalowa, Makalenjin okalowa, Masai kalowa. To king'iyo factor en gisekawo kawi dhiang' to wan wasega mako kayiw dhiang'. Ma momiyo ineno ka sa asaya migo ombulu kata sa asaya midwa nolok katiba mondo ogo ombulu obed maber to oganda Luo wuok te mondo ogo ombulu gibe gibed e wi dhiang'. Wi dhiang' ni ilare e Kenya ka tilare nyaka America tilare nyaka Britain. Ilare ma sama ilaro the presidency or premiership of a country to jomong'eye wuok te kendo lare motegno gi mwandu gi tokogi. Joma kia gi mayalo e tok pap kaka koro wakili Charles, wakili Charles yalo bath Kenya kocha. Lakini kodonjo nochako yalo Kisumu to dhi yalo Nairobi to ubiro ng'eyo pogruok wakili mayalo ne sirikal gi wakili mok yal ne sirikal. Nyi neno ka IEBC kende wakinde manoyalo ne IEBC. Legal fees margi en chiegni bilion 3. Legal fees. Nyi neno ka Professor Jienda Ok Professor Jianda, kata Professor Jianda yando lando noyalo ne Kenya Land Commission. Court ema nyo declare ni milion 8 mare. Wakili Donald Kipkorir noyalo ne Nairobi City Council maler legitimate magidhi e court ma court owacho ni 1.3 billion mano legal fees monego bed ni chule, lakini kiyale tok pap kumusiepa no yale tiweni wan wabede to kaka wago sirikal tesre kiyudo thuolo moro matin na Ramogi tipako kata mheshimiwa brother wa maduong' Orengo ne ni Nairobi en mana ni koro hera mar Raila omiyo tinde en e kor gweng' koro okayo lwedo mosebedo kataye. Gima nyaka wang'e en ni sirikandni king'iyo Grand Coalition Government to progress manobedi kano par sirikal Raila ne prime minister to Kibaki president, mano kende king'iyo tipenjo to kara e sirikal ka ang'o manitie. King'iyo mano ting'eyo king'iyo the fact ni sama ne NDP odonjo gi Moi, the progress made. Omiyo osiepa Charles, gima bende anyalo wacho ni gini ne wantie nyaka diere Jaramogi. Wan e achiel kuom jomodhi nyaka Nyati House morwak kuro nikech standing firm to President Moi mondo gik moko lok. Kik iwe ni sani ka koro wapuonju ni wasego lweny mwachopo ka koro wadwa donjo e step mikawo e sirikal. Wadwa ni wapangre uru ma ka Mheshimiwa Samoei Arap Ruto wuok to 2032 gini wakawo. Oganda Luo, Jaluo bet president wa ochamo muma. Un koro kowacho ni wan waket sirikal tesre ji mondo wadid ndara mondo ji ogore. Waweuru sani onego bed ni inyiso Mbadi giri tinyiso Kajwang' giri to gilobi parliament, gilobi senate, gilobi National Assembly ni wapango mage mage ma to wadwaro ni budget ni kubiro to kalo. Akoni ni ndara madhi nyaka gas noketi e budget nikech aloso gi president. Ne ok en budget man ni MPs, ndara mawuok Kombewa kochiko Maseno to kendo kalo Wang'arot kochiko Asembo, mano bende nalose gi president diere mane an close proximity gi President Uhuru. In iwuon ikia kata mane dala e mierwa ma wantie nitie iluongo ni Nyachira, dala doho Nyachira nitie ma kok ikalo ire to baba nyalo kata tuoni fees. Ok ni ok en babau, ok ni ok en constitutional right, ok ni en ang'owa, but human heart nitie gimiluongo ni discretion. Aloyo ng'eyo gimiluongo ni discretion. Mano emomiyo ok wadhi e court to waloso mamit, mayom, mamor. Kidhi kanyo ni, my lord, oh, it is our right, the constitution says this. Awinjo ka wakili wacho ni naloso to ka cite constitution. Sama waloso go oganda jopiny ok en constitution. Wapuonjore mondo wabed wise, mondo wabed motegno, mondo waikre nikech an pacha maduong' en ni tend Kenya nyaka wakaw ma oganda wuoyi mawuok e piny Luo bende nyaka ti higa 10 ti 5 machak nuoye. Berno bang' higa 10 no ibiro neno ber by brother Charles gi joma bende pingo go. Kaeto giniduognu wach ni gini Erokamano wakili. Wawego koko mang'eny, wajiw jowa manie kuro lwedo. Aha. Kamano. E lwedo ma kamano, wakili Charles Midengo oseting'o lwete ahinya. Minene Zoom. Koro lwete moseting'o sani, wakili amiyi thuolo mar mondo mi ilosi bang' yo ma wakawo sani. To penjo maduong' ma pod nitiere kar kanyo en ni irito ang'o? En koko mane ma igoyo? Mor mane mantiere kar ka ahinya e kinde ma walose? Niwacho ni joluo ema dipo ni loso mathoth ahinya to oganda mamoko bende nitie e sirkal ni achiel ni kaachiel koda ka mathoth ma ida medo e wiye kanyo kotenore kod gino ma wakili kaachiel koda ka Oscar wacho e studio ka. Ing'eni erokamano Cleophas gima fwenyo ni weda kia weche mathoth kabisa kendo kata mana ranyisi monyiso gin gik miluongo ni pedestrian. Weda cheapen this debate kida equate kaka sirkal tiyo gi jatoko e kata. In wakili koro ipenjo ni to koro ere jopiny idhi puonjo jopiny ang'o? Let us not cheapen this debate. Ok inyal equate kaka sirkal ringo to gi kata kata gik mawacho ni discretion. Discretionary power en ng'at miwacho ni exercise gimiluongo ni judicial function. Ok en ng'at ma implement kata ma hold power in trust ne jopiny kaka ng'ama ni executive. Bunge ko opas chik ni Finance Act onego bed ni bedo implemented kama to bedo implemented to the letter onge gimiluongo ni discretion kanyo. Koro waweuru mislead jopiny. To kapok adhi nyime, wera na an Migori to na travel. Ing'e ni law firm na ni Migori kanyo koro kik mislead ni oyal e gweng' and so forth. To be gweng'e mitne nikech kae ma wan e ground, weda onge ground. Olietho mana matin to ok onyal ng'eyo kech ma oganda ni godo. Adier adier Cleophas ni dhano hinyore kendo kech nitiere kata koth miyo nochweni. Nawuoyo gi miyo moro ma kata kaka odhi okom puothe onge. Iwinjo. To nikech ubaguzi ma koro ineno ka weda glorify ema kelo mago. Kadok ir Oscar, Oscar ne penj ne wacho ni kaka onego obedi gi kaka en. Duoko en ni kaka onego obedi en kaka sani to kaka ne en ne en e katiba machon. Weche tererete mineno wawacho ni onego bed ni itimo kama emomiyo nwakalo katiba ni. Gima wafight ne ni chon president power ne nitiere around president kendo nonyalo wuotho ne onge migepe ma ne nyalo timo dongruok e thur ka. President ne wuotho gofise te. Inyalo paro ndalo Moi ni kata mana minister nok nyal ng'ur. Moi ne nyalo wuotho to kodhi kumoro to promise gimoro titime. Ka nwaloko katiba to nwaketo mwaketho mano mwawacho ni chakre 2010 kadhi nyime nyaka wabed gi gima iluongo ni structuredness in governance. Tiende ni kidwa tim gimoro, mokwongo ni nyaka wamany dwach jopiny e public participation. Mar ariyo, nyaka watim gima iluongo ni feasibility study. Mar adek, nyaka wang'i gima iluongo ni availability of resources. Mar ang'wen, nyaka wang'i gima iluongo ni priority mar the populace kata oganda ma dhi yudo dongruok. Koseng'i gigi te, koka idara kata migawo mochung' ne wachno mane tayo gigo koka dhi nyime. To 2025 kadang' wadang' koro wuondu ni Ruto nyalo a Nairobi to biro to wacho ni udwaro ndara ni ee to pok oneno ni to jok midwacho ni ndara gi gidwaro chiro koso gidwaro ndara koso gidwaro osiptal as priority mar jokanyono. To be nitiere available resources to ndara ni en e category mane? En e kura koso KeNHA koso KeRRA? To mar ang'wen, bosetim public participation. Ema katiba ni emomiyo owacho ni tuo maduong' wawacho ga pile ni wan gi gimiluongo ni constitution to waonge constitutionalism. Wan gi katiba ma en ena mechanical application of the law. To waonge gi conscience kata pachwa ni to chik wacho nang'o. Onego bed ni watimo ang'o? Ka wadhi North Eastern, seche ma koro koth chwe manitiere oula ma kawo jamni, onego bed ni watimo nang'o? To ka chieng' rieny mantiere oro kata drought, to onego bed ni itimo nang'o? Ere gima inyalo tim mondo dhok kik ywagi? Mano ema watemo fight. Ok wawach theory ka Oscar ni kaka onego bedi. Mae kaka en emomiyo nwaloko chike. Nwaloko chike mondo wabed gi migepe manyalo timo gigi mondo wabed gi gimiluongo ni predictability in governance. Tiende ni ng'ato ok nyal chung' chieng' moro ni to kaka dwache dwaro to timo. Kokun bok otim. Komim bok otim. Kata wadwa kaka onego bedi en ni kata okun, kata omor, kata oil, to gik moko dhi nyime. Mae katiba ma wantiere. Kes ka onge to tiende ni kare wan gi katiba machon ma ng'ato ang'ata nyalo timo dwache. Koro onge gimoro ni ma kaka onego bed ni obed. Mae kaka en sani en mana ni jotelo ma kanyo ging'eyo very well gima onego bed ni dhi nyime to ok gidwa timo. Omiyo sech kata mana those examples ma wachiwo onego wachiw examples kata ranyisi manyalo kelo paro. Seche moko osebedo ke iwacho which is not true ng'ama pok o travel konyisi ni kidhi Central ni nitiere tar ni nitiere pi. An apuro nyaka Embu to kidhi Embu ikunyo nyaka pigno kata mana Nyeri ka. Dhano hinyore, dhano mineme chamo, dhano andiwo omono kata mana tich, iwinjo. Koro ranyisi munyiso mislead godo jopiny ni kocha ber to koni rach. To orach te nikech gima duong' Cleophas Jasigu maduong' Kenya ka en mibadhi. Mibadhi omono resources dhi central. Makata central miwachono, jopiny hie hie ok winj maber. Jok mawinjo maber gin jok miluongo ni tycoons. Jodito madongo dongo ema winjo maber piny ma misawa. To kata mana kibiro Nyanza, to kata mana Coast ni mibadhi all over. To jok ma benefit on mibadhi go gin e jodongo aich mineno ka pako ni ji odhi e sirkal. Onge ng'ama dhi e sirkal. Orengo kawacho ni ok en broad based government. En mana chiemo gi yako. Tiende ni koro wamiyo ng'acha thuolo mar yako ma koro onyalo timo gimoro amora modwaro. Koro jasigu maduong' en mibadhi. Ero. E Central ibiro neno kaka dhano riyo kech. Erokamano, erokamano wakili. Wamiuru ranyisi makare manyalo golo do e it oganda. Seche ma wamiyo ranyisi, wamiyo ranyisi mondo wang'e ni sirkal tiyo nang'o. Omiyo bed in the right path mar nyiso oganda ni gik matimore gi rach kendo ikwedo e yo mabor. Makata sani wan oganda Luo wabedo label ni jowa joma hati. To kata an awuon kaka awuoyo ni so, to kata ka ni, ni, ni jaluo ni in automatic government. To kata give me some benefit on a personal level apart from communal dongruok onge. Koro wamiuru dhano direction maber. Gik mwawacho gi gin gik miluongo ok gin gik miluongo ni aspirational, gin gik mantiere e katiba monego bed ni itimo mondo oganda oyud haki gi. Kamano wakili. Erokamano ahinya wakili Charles Midenga. Ang'e ni waduogo kar ka Oscar ni kod dwaro kata penjo ma bende en go kar ka, kata duoko ma bende odhi chiwo kar ka bang' yueyo mwakawo sani ok oromo. Jwang'e dakika 36 tok sa 2 wakaw yueyo. Machiegni nyakoro manga jwang' e chenro mar Ngoma Owake. Wuok tich akelo ni mix mokwe. E kaito tich ariyo Reggae Owake, yani tunaongea na Maja Rastafara. Alafu tich adek nyakoro manga jwang' akelo ni mana yani ng'eni mbaka gi wasanii. Tich ang'wen is kama nene, yani kitambo zama za kale. Alafu Friday, si unajua tu Friday tutafanya namna hii. Nyakoro manga jwang' Friday supu zo wake. Saa apar gi dakika apar gabich nyaka saa apar gariyo kod an PDG Papa Vic, yani ukipenda mzee kijana. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Nyakwar Ramogi. Regulation ok odhi through gimiluongo ni public participation. Otiegi, Otiegi. No. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e ogandawa? Mibadhi mawuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulo ngima jopiny. Sama gigowa gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanye. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kaachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gige waduto te. Ok diang' wach ni every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija Janding' Opanga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, saa adek otieno, mana e Ramogi TV. Ni kendo nyakora Ramogi Jwang' dakika osekalo 38 wasetieko yweyo masani kendo mano e yweyo mwakawo mogik. Waduogo kendo wadhi tieko atieka koro chenro to koro ang' waa kanyo koromo saa 3 mar okinyi ma kawuono. Oscar, nitie gik mathoth ma pod nitiere kar ka. Muya mar dongruok, muya mar winjo mit mar sirkal ni. Bende jowa nyalo yude kaachiel koda kama mamoko mida medo kuom gino ma wakili owacho kaachiel koda ka wakili Ambrose Weda. Okay, muya mar dongruok mar sirkal motiyogo sani. Wan kod finance minister, for example. Nyocha wakawo nyaka budget committee. Nyaka nyocha wakawo budget committee through Samatandi, pok otieko kata dwe achiel. Nyaka nyocha wakawo treasury, Mbadi no pok osomo kata budget. Koro kodhi somo the first budget in June. Koro broad based government ma jaluo nitiere, nyaka wamiye muda moro matin. Nyaka nja Mbadi donj e ofis, nyaka nja wabed kod broad based ni. Pok watieko kata dweche auchiel. Ne en tok Gen Z chande, Gen Z chande ne en Dwe mar 25th of June. To koro mondo katiba balos ba gik moko donj ni koro wan kod Gen Z protest go kawo almost 1.5 months. That means ni Mbadi odonjo e ofis, Wandayi gi odonjo e ofis around probably September. Ka gichako ti ba gibedo sworn in ba gitimo ang'o? October. October osebedo gi November, December, January, February. Koro wan e dwe mar adek, dwe mar ang'wen koro. So it has not really even been given time. To tayari wasepingo. Number two, gik ma okil wacho, ing'e ni tich mar fighting for justice ok en gima rach. To ok onyal bedo ni en ting' mar community achiel. Obed ting' mar jo Kenya. Kik bed ni community achiel tu ema nyaka fight for justice eka ji yudi. Mano e gima nawacho. Gima wacho ni kata boda ni kendo Cleophas, dhako isero nyaka tho. Koro waseruru asera. Inyalo bet ni nyombo. Koro ok en right, in gi right mar bedo kode kaka idwa bedo kode. Mano right mari, mano ratiro mari. It is your right. But why do you have to sero? It is because mane kaka ji dak. Number three, seche mane Orengo ne nitiere ginene, pesa ma ng'ano wacho onego bed ni priority availability. Mago e gik mitiyogo mondo kik wayud seche moko monego bed ni wayudo. For example, pesa manitiyogo stadium ma Siaya, ne en budget mane? Seche moko Orengo kod other people decide ni gidwa yawo stadium on 1st of January this year. Stadium pok notieki. Ba president order ni mondo sirikal maduong' odhi otiek sirikal odhi olos kope odhi otim ang'o. Ne en budget ne en budget mar county. Sani koro wadwa timo June 1st Madaraka Day itime Homa Bay. Gitieko stadium, barabara moko be iloso kacha. Because of that reason. Nonego bed ni 1st of June Madaraka Day ni nitero event ni kure? Makueni County. I think it's Kitui County or Makueni County. To nolok because kaka ne ni joma Bay nodhi bo influence sirikal. Sama gi influence sirikal gicho dhi tim kacha chande. Airport ma Homa Bay iloso, barabara mane Homa Bay iloso, gik moko itimo nikech gi influence that day a public holiday mondo tim kanyo. Public holiday kotim kanyo seche ma one week hotels ma Homa Bay obedo booked. Wuon hotel ma Homa Bay cha kata obed ni en kod loan mar higa ni monego bed nochulo oyudo gimoro matin ochudo. Koro wawacho ni seche ma wan e iye emomiyo mention ni gik mosetimre all along kaka wasebedo to gima adwa ni wakili aparo ni sometimes wakili ok oseyudo gima wacho gi idealism gi realism. Wasebedo gi katiba for 15 years 2010 to 2025 mago higni 15 but gik ma wadwaro manie katiba mar 2010 ni pok otimore emomiyo wakili wacho kaka onego bedi kaka onego bedi en ni barabara madhi ka gavana seche moko imiyo priority molo barabara madhi ka just a simple MCA mano is not the right thing but mane kaka en because availability of resources priority bende to jok ma influence iyudo ka chiemo ndalo moko ne wan kod kata mana Siaya tiyudo ka seche moko the speaker wuok ka Asembo West finance committee chair be seche moko wuok Asembo West jok man around governor be wuok Asembo West koro at that the fact ni jogo ji adek go te wuok Asembo West ibiro neno ka koro dhi e katiba dhi e budget ma that county to seche moko things are skewed to around that place ward moro yudo 4 billion moro seche moko yudo 4 million moro seche moko yudo 20 million gigo ok yudre maromre to ok giyudre maromre nikech the level of influence mag jok ma make that decision koro aparo apara ni joluo wasebedo ka wan e pingo ahinya wanyalo wawuo kodgi mos mondo Wang'e ni bet mbele kae chal kama. Emomiyo jo Central ka nyaka jo Rift Valley wacho ni hawa si wajaluo waanze kupinga ndio serikali iende mzuri. Nang'o nyaka obed burden mar ng'ato achiel. Erokamano ahinya. Ni kaka duogo ir ang' miya wach mar mogik otenore kod ote bende madonjo kar ka. Akawo ne ote, nitie ote adek kaeto bang'e adhi ir wakili Ambrose Weda e studio ma Kisumu. Ote gi chalo kama, Gordon Makere wacho ni jolony ma kawuono ok dwa wacho adier. Ruto is for divide and rule and not development. Uhuru, at the time he worked kod Raila, outcome ne gin instant. Mano mare, odhi mbele kanyo kowacho ni Ruto nochako tiyo gi wabunge wa immediately. And so far, nothing. Just to get votes for second term. Uondoa kabisa. Orengo is right. Gordon erokamano kuom ote mari. Regan Omondi wacho ni asedonjo kaka pile ka ntiere Mathare 4B ka wan ka kod min ot mama Shakiana Shakaina okay Gimasi Gimasi Nyamera adieri gik ma Honorable Raila Odinga otimo e Luo Nyanza osekonyowa. Orengo ka ok chike kende ema ong'eyo gi yalo e court. Koro joma dhoggi mawuoyo marach e Kenya kae onego dargi. Idaro ji Kenya. Aya. Ote machielo mano mar Evans Arogo wacho ni Cleophas ere tiende wawuondre. Onge dongruok malong'o ma wanyalo yudo ka wan oko mar sirkal. Ya penjie, wasebedo e opposition iwacho ni e ngimawa te. E higniwa te. Aya. To en ang'o ma waseyudo ma wanyalo kwano kaka oganda Luo? E sama e sa en sa ma nyaka koro wapar mopogore e weche mag telo mondo kiny wan bende wayude telo kod dongruok kaka oganda mamoko. Awinjo ka wendowa moro kanyo kwano ndara ma wan godo ei Luo land. Yiena mondo mi agwele e gwenge ma osebedo machiegni gi sirkal mondo mi mondo one pogruok malach mane kindwa. Kaka joma tindo wan kod paro mopogore nikech wan bende ema wawito ngimawa e kedo ni oppositions. Nyokoro mojo mano paro madonjo kar kanyo adamiyo wakili Ambrose Weda mondo mi omiya ne paro madonjo kar ka kiwacho ni gin ote modonjo kawuok kuom jowa mano ka en e studio ma Kisumu ote mar Gordon, ote mar Reagan kod machielo mantiere kar ka iwacho ni ero nitie mana jogo ma ong'eyo tiyo weche mag chike gi lose court gidong' mana kanyo jogo makwedo onego dar. Machielo mantiere wacho ni wabunge wa itiyo godo sani en mana mar mondo mi jatend piny Kenya oyud term mar ariyo. Gino onego bed ni itime e yo machal nade? En mana kisera e kinde ma intiere ni. Ote mar Gordon ok ang' ichako godo wakili Ambrose Weda, ang' inyalo leronwa kar kae. Outcome gi kata dwaro madwarore kinde ma winjruok gi bedo en ga instant koso nade? Sani ka dweche gi pok ochopo kata auchiel are ne winjruok ni chop kare e kind Raila Odinga kod Ruto, oganda rito neno ni odhi chopo kure. Giwacho ni muya ni ponono ok ginene. Erokamano, erokamano Cleophas. Pinywa ma wantie ni Nyasachwa manochweyo owacho ni oweni yiero. Iyiero gimidwaro, iyiero kamidhiye, iyiero kaka gimani chalo. An an gadiera ni Kenya wa ka bende ng'ato nyalo yiero mondo obedi opposition kata obedi e sirikal. An awuon ndalo duto chakre bang' 2007 asebedo ka insist ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga nyaka bed lead joluo odonj e sirikal. Ka koro no odonjo ka kata ka nodonjo Uhuru to koro koni mano gima ber. Apenjo u jodalawa, opposition ma koro jomoko pako ni, mwapako ni wabedie, onge gima wayudo mwanyalo yudo e sirikal. Ok dibed ni malit ni Jomo Kenyatta hayati obedo president motieko. Moi obiro motieko kaeto wuod Hayati ema donjo. Detention ok odhiye, okia kata kaka tear gas idiro, police kia ang'o, katiba u manyien no en ema okwongo tele. Otele kata ka Raila gini pok otele. Pod iwacho ni wan wadong' mana nikech justice. Wago justice oko, wabed oko ma sama ing'ado weche mag piny to waonge. Ka giseng'ado gikelonwa, koro eka wakawo kalimbe madongo dongo gi kisungu madongo dongo, koro wapingo ni marach, marach, maber nonego utim kama to gikoni miwauru thuolo sama yiero biro gin ma gikawo to wan ok. Ng'ama lamo ne jaluo nodong' e opposition, e, awacho ni Nyasaye mondo owar chunye. Oganda ni oganda mana yuoyi, opposition osehinyowa. Amiyo a small example ni ndara mawuok Nyabondo kadhi Nyakach Girls, nawacho ne president kwabet wago mbaka wanyiero to luongo Mutava Musimi. What am I saying? Mutava Musimi ndalo cha sani en atandi. Minister mar finance mane pogo pesa sacha sani en Mbadi. Atandi giri pange e bunge. To giwacho ne Mbadi ni ol pesa ka. To nikech pesa bende tin ok ng'eny. Treasury yiero ni ere mwamiyo priority. Mana kaka inyalo bedo gi jogope mang'eny. Ng'ane jagowi, in gi gop ng'ane, in gi gop ng'ane, in gi gop ng'ane kaka wuon obi okuong'o. Tikoni ng'ane to jayanya to kata yudo ok abi chule sani. Ng'ane to chunye ler kendo kobiro kata loso en ema chule. Kamano e kaka pes sirikal bende igolo. Ayie ni wakili Charles, gin ginyalo wacho theories. Pod otin, pod hike ng'eny, pod owacho theories. To koro theory mochopo ma kata mana justice, koro giwacho ni ging'e justice molo kata Raila Odinga ni. An ing'e ni koro tama. Pinyni moko, kuonde moko nyaka itelie gi ngimani. Ngimani bende nyaka wane mi wach ni in iwuon. Ngimana chalo kama, ase stand for justice, ang'eyo gini. An akwayo oganda Luo ni broad based government manyo odonjo ni chal mana ka gima the heavens opened. Keta keta rigiji molokore aloka janeko. Losa losa ka masin moswichi. Mokeda keda gi rais ma ka koro weche tek to en Mombasa oloso to president Nairobi mowuok. Mheshimiwa Raila ong'iyo mano moneno ni to oh, president kwa gole to ng'ama donjo ni rigiji ok we utuo kodwa. Space moweyo ni we wakaw. To wakawe within this months, 1 year, bang' budget manyien kosego, ma Mbadi minister, tatande budget, to kama kama to bunge dhi, ikono mera sani emichane gigi. Gi sirikal nyaka chan. Tichano gi discretion. Ang'eyo ni joma pingo, gipingo nikech ok ging'e kaka sirikal tiyo. To nitie wajumbe matindo maparo ni Raila kok ochung' president ibiro yombogi. Emomiyo gidwaro ni wadong' e opposition. Wan wadhi pingo, wan wako Raila lweny, wadhi go lweny malo, to gigo lweny malo en mana tich. Nikech ibiro gologi ka Raila onge. Otiko ka giyudo to gidonjo. Mheshimiwa my big brother Wakili Orengo bende paro ni ka koro jakom onge to kaw Luo bende ogogo bagin. Ema kelo magi. Taparo ni magi duto kata ka gitimo to ber abera. Gima kik gitim en ni kik giwe oganda bed oko e ngaji ahinya. Nitie discretion e sirikal ka mitimo mana kiye oko tiwacho kuchiegni gi ker. Higni gi duto abet sa, studio kama bede ni kigo wang'i e Kisumu International Airport inene ka ogere. Yes, onego bed ni en our right to ok nogere ndalo duto. Chopo kama discretion nitie. Adwa ni kia Kisumu kama ringi dhi tokwa Eldoret ka. Go wang'i Eldoret City, ne kaka chalo. Miduog Kisumu mane ochak gi wasungu, gi Wahindi. Nipento, ne walal kure. Wadwaro bedo e sirikal, wadwaro nyare e sirikal, wadwa ng'e kuonde mikane bunde, wadwa ng'e kuonde mikane pesa, wadwa loso osiepe, wadwa ndiko jowa, wadwa timo ang'o ma sama ilaro kom. To kidwaro bilion 30 to Wakili Charles wacho ni an achung' e 100 million, iteri account mane. Kik uwachna ni mano corruption. Nitie ga round table misolo ne presidential candidate pesa. Nitie mesa maduong' mibede gi milion 10, nitie mesa moro milion 5, nitie moro milion 3, nitie mago gar gar ya 100,000. Kuonde ga ng'e ni ng'ato kaka wakili ok ong'eyo nikech onge nia presidential candidate mosebede, to kata mana Raila bende gi support mine tok pap. Sama koro idwa ni ori otonglo moro maber manyalo hoya chopa ding'wen dibich onge. Jomong'e gini manie iye motegno mong'ith ka Professor Tom Ojienda. En professor To en ja biashara, to en seneta, to en wakili, to ong'eyo. Ineno kaka weche obet. E, omiyo aywago noganda Luo ni waweuru jowagi otiye matin ma ka gitieko to wabiro penjo Atandi na Atandi to ibedo gine mar higa ariyo en nang'o? Ah, Mbadi yande in e treasury. Siemnwa. Aya, Wandayi, aya, Dr. Raymond Omolo, aya, Oluga, en nang'o? To power en ng'ama nie tok but president mokuodho ni mana kaka ne wakuodho ne Uhuru ni jaduong' ndara ni wadwaro. Ndara moro wuok e tok dala wadwaro ni chaki. Bang'e kane gini pod okwamo. Koro sani wadwaro ni Mheshimiwa James Wambura Nyikal idhi tikuodho ne Atandi ni mera ket pesa ka gini noselosi modong' mana matin. To okuodho ne Mbadi, Mbadi ni bwana gini wadwaro ni bi yaw chieng' ni siemie e piny Luo madhi malo madhi kama. Ndarawa mawuok ma madhi bodi momukore ma madwaro daraja pesa mang'eny cha idhi ikuodho ni. Mano ikuodho mana ka in e sirikal. To kigo koko e tok oko kata e miechewa wan gi jomoko ma ka oche biro tiketo oko. Koro en e tok dala to ogo koko onge ok noyienu to en e tok dala. To nitie manie ot ma negotiate gi oche. Gin ema imiyogi ga envelopes. Ng'ama dwa kelo theory moro ni gin gi fight for justice, gin gi ng'eyo ni wan konegwa kwadino ndara mogo ji lisasi, mano eka wamor. Wan ka sikunde wa opodho eka wamor. Wan kwa ba sirikal gi kidi, kwa ba president gi kidi eka wamor. Ng'ama nochienowa jodalawa? Aya. Ne wan Wakili. kedo gi Moi, wan ji mathuon ka Weda Gere mane okedo gi Moi gini. Moko ne jaduong' ma Raila nyono ka to wanyono ka. Ka koro kata Raila gero oseyaro piny ti yom, tinde wabiro e TV, dhano yo, giwe ni noyom kamano. Ok noyom. Sam gima kiwinj gima Mama Ida bende owacho ni gini ler. Mama no e mama mosechandore e pinyni maloji e piny Luo ka kendo e piny Kenya ka. Nyote odwa dhiye e struggle for justice. Struggle for mano ng'ama ka koni an bende koro an dayo tapime gi rieko te mar japuonj mar mama mar min piny mar ng'ama moseneno lit ei siasa ni. Ang'ado nu rieko ni gini ber luuru ka. Koro ka ng'ato chung' e tok koseringo gi mitoka ne e ring road moger gi wach sirikal gi ng'iyo no madhi Gwasi koro kichung' koro kipingo ni wan gi ji ji morengo wacho kama Wakili. ke ang'o jothurwa we wuondwa manumu kik wuond motuo ma wadagi kendo ok wabi yienu. Erokamano Wakili Ambrose Weda. Akawo mano kaka wach mari mogik koso nitie wach machielo mida tieko kod oganda Luo kiny ma kawuono? Wachna mogik akwayo oganda Luo wang'eyo ni wayawo sikul juma manyien. Ikuru nyithindogo adwaro ni uloso kodgi maber ujiwo mana chunygi kik ikuong' nyathi kadhi in ang'eyo ni dhi go koko idhi timo ang'o ijiwo mana nyathi sama nyathi wuok tigocho ogo chonge piny ilemone. Ok ochuno ni ibed ng'ama okwo kata jakristo ilemo ne Nyasaye otelni odhini mbele. Kionge gi school fees tidhi gi nyathi tiloso gi japuonj ikone japuonj wena nyathini kama pod nyocha puro nianga moro ibiro beto achulo tindiko piny. Waketuru sikul mbele, waketuru sikul mbele, waketuru sikul mbele. Mogik kaw Yesu iwuothgo. Atonga mar Yesu yot molo mar pinyni. Wuothgo to walemo ne jotendwa to walemo ne pinywa ni to watiyo matek. Ajabu biro neno ojago ji jek. Erokamano Cleophas. Nyasach ku obed kodi to bed gi oganda Luo to bed gi jo Kenya to bed gi jo Afrika. Jokopere duto un bende wapamo ne Nyasaye e ngima mar Pop. Onind gi kwe wanarom chieng' duok Yesu Kristo. Erokamano. Erokamano ahinya Wakili Ambrose Weda. Kik iwuog podi ang' watiek kumoro achiel ka watieko chenro kumoro achiel ka adhi e kaunti ma Migori ir Wakili Charles Midenga. Charles Midenga weche thoth ahinya monego bed ni wawacho kawuono kwatieko ote mari ne oganda Luo. Ang'e ni osewach mathoth ahinya minya medo kar ka kinde ma wan godo ema koro bende rumo. Erokamano ada respond to obedo mara mogik. Kesa ada donjo e court en dakika 2 to rom saa 3. Mana weche 3 mokwongo en ni Weda make a very grave assumptions. Weda ing'e ni paro ni ka ng'ato owuok Nairobi to dhi Migori obedo e Zoom ni to koro kanye mogurore to gi promoting culture. Weda promote culture mag handouts. Iwinjo kowacho ni nyaka iluw bang' jasiasa. Mago gik matemo kwero yudhe ni mentality ma Weda ginigo waaye uru. Ni nyaka iwinjo ka example mar Ojienda. Ni wafuat niwinjo ka nyathi moro nyocha otho ka bilong'o nyinge miwacho ni noluwo aluwa jasiasa moro ma kata sani kata ot oonge godo dala. Magi gik ma weda dwa duoko e ji to wakwero ni ok onego iluw bang' jasiasa. Wadwaro empowerment. Wa empower youth wa. Billions mwacho ng'ato ka ng'ato ok nyal bedo gi billions. En a few select. Culture mar mu promote mag arambe mar tokenism. Mago culture ma ka ng'ato osekwalo, koka dhi nigi to golo kata milion 100. Mago gima ok wadwar. Dongruok ok nyal tim through arambe. Dongruok itimo through allocation mag resources. Mar adek, onge ng'at monyiso ng'ato, ok anyiso ng'ato ka ni ng'ato odonjo e opposition, odong' e opposition to ochopo e sirkal. Ok inyal dong' e gima onge. Idong' e opposition to opposition en maonge. Koro an ok anyiso ng'ato ni odong' e opposition. Ji te nie sirkal, onge ng'ama nie opposition. Jok miwacho ni nie sirkal go en a few individuals ma benefit through mibadhi. Mar adek, en ni wach mar broad based government onge gima raia yudo kata achiel. Obed piny Luo, obed piny Masawa, obed piny Nam Chumbi, kata obed piny Kuria, kata obed kanye. Nineno ka nabiro e studio higa mokalo manawacho ni seche ma koro Ruto chuno wuodwa ni mondo odhi e AUC Addis Ababa, to napenjo penjo moro. Who is the greatest beneficiary? To naduoko ni beneficiary en Ruto ok en Raila. Ruto ema nitiere ballot. Tiende ni gole ka mondo otere kocha mondo koro Ruto nyalo tawalo, nyalo mana timo gik modwaro e Kenya. Ineno wich kuot ma wan go. Noyudo wich kuot ka Raila nodong'. Gichak giluwo gimiluongo ni broad based government mana mar 2027. Onge maslahi mar japiny manitiere e broad based government ka anyalo nuo ni forever. You don't need mondo Badi obed e treasury mondo weche odhi maber e Luoland. You don't need kata mana ni mondo Wandayi obed e energy ni mondo weche mar sirkal odhi mbele. Watugo siasa molil iluongo ni dirty politics ne maslahi jopiny to jopiny ema hinyore. Watiego a few individuals mondo obed billionaires to jopiny ema hinyore. Oscar nomiyi ranyisi moro kendo en ranyisi marach pok onego bed iwacho kata mana e wang' jowi maduong' machalo kama. Ni Asembo West ni CC moro aye to speaker aye ni to kanyo inyalo mi milion 20 ni to kuma jogo kae imiyo milion 4. Mano mokwongo ni ok onego bed ni timore nikech en very unfair, en mibadhi. Wan wadwaro ni seche ma koro resources ichiwo ok de wang' ni ya kanye. Ka en milion 5 en 5 5 5 e ward te. Mago gik ma watemo ni wa glorify corruption. To gik moko onego bed ni timore. Ok onego bed ni ing'e ni ing'e Jakarta ni Jakarta en wayu kok omiyi lemo machwe. Mano mibadhi mok wanyal glorify wang' jowi. Ang'eyo policy position mar Ramogi TV. Ok wanyal perpetuate discrimination ma jomoko dwa kelo Ramogi kae. Wabed ni wang'eyo ni nitiere katiba, watimo the right thing. Pile pile oganda emitiyo godo. Kes oganda ong'e right oganda kata kibiro Cleophas ibo penjo, jopiny ok gin jomofuwo. Jopiny ong'eyo, japiny nyalo kwano ni kata mandate mar bunge ma sani kata ka dang' bunge bi e ground to wach ni adwa loso ndara to ji ama gi gwech kanyiero. To iti aka. Jopiny ong'eyo. To nikech gitemo bago jopiny, gitemo wuondo jopiny ni wadonj uru e broad-based government. The same thing mowacho ni wasebedo ka inego oganda Luo ni to koro wawe mano ni koro wabed e broad-based government. In the same achaya to gi wich kuot mwayudo ma koro ibedo labeled ni in e sirkal. To mokwongo ni sirkal en mar ji duto. Kamano, Mar okay. ariyo, in mar ok benefit individual as an individual. Koro wabed ka wang'eyo mogik ni sirkal en mar ji duto, onge opposition, en mana sirkal achiel, wachoko osuru wate, wa demand rights wa. Nitiere instances ma chike mopogore opogore osebedo declared unconstitutional. Nang'o? Nok gibedo unconstitutional ni jo Migori nodagi, kata jo Kisumu nodagi. Ne gibedo declared mano the whole country ni jopiny duto Noko oda dhogi through public participation to no gi select ni en mar jo for a few individuals. Aye. Wawacho ni the right thing mondo wane kaka dongruok nyalo dhi nyime e thur ka. Erokamano. Erokamano ahinya wakili Charles Midenga mamiyi thuolo mondo mi donje e chenro magi mag doho machakore sani. Wasekalo kanyo dakika 3 mano tok sa 3 nyakwar Mojwang' watieko kae kod wach mayudo kawuok kuom Oscar Omondi ma bende wan go e studio kae ka wach mari mogik. Gima wacho ni kik waor nyithiwa e barabara, then we seek for justice and compensation. Gima wacho mayot ni kaka gavana ma Siaya wacho ni ji te dak bed e sirikal. He is a governor in the same government. Koro en mwenyewe en ga e sirikand no. Koro ok onyal nyisowa ni ji te dak bed e sirikal, ji te nyaka bed e sirikal. Gima wacho kama ni wawuog yawa gi mos mos mondo jaluo ong'e ni en taxpayer to en gi ratiro mar yudo gimoyudo no, lakini wa avoid gimiluongo ni confrontational politics. Mwa confront the state gi thuon. Ki confront the state gi thuon ok en kata gima ber for project management. Cleophas kidhi university bisomo gimiluongo ni project management. Project mondo obed managed maber nyaka obed user friendly, nyaka bed ni jopiny stakeholders te oyie ni project ni ber mondo kore ka watime. To kwabet too confrontational, wan jok ma watimo gik moko gi thuon. To 85% mana central government chande ok wadhi yudo to wasebedo kok wayude for the last 60 years. Koro wawacho kama ni terre uru mos. Mbadi mancha wayiero kaka mancha oyier kaka treasury finance minister pok osomo kata budget mare, kata ng'or pok oginene, iwacho ni ng'or pok otimo ang'o. Koro eka waketo mach okang' ne chak dhaw ka koro kiketo dakuon pi pok owalo tisechako neno kuon no okang' nolosre maber. Ok iwe mondi mondo oted. Mbadi has not read his budget. He will read it in June. Wabro ng'iyo to budget ni adi ma jothurwa oyudo. Ema mama Ida wacho chande ni koro wakom uru kwasekomo eka koro wa harvest. Ok ikom kawuono to kiny iparo ni kichiew tibro yudo ka iyudo mazao margi. Ok nyaka irit mondo koth ochwe, koth kosechwe oduma dongo ogolo simbo, kogolo simbo eka chieng' moro ne bi rithi. Agoni erokamano ahinya Erokamano. Oscar Omondi, jalony e weche mag siasa kaachiel koda ka japuonj e mbalariany no ma University of Nairobi e kaunti ma Nairobi kar ka, kaachiel koda ka wakili Ambrose Weda ma otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio ma Kisumu. Wagone erokamano ahinya kaachiel koda ka wakili Charles Midenga ma wan godo bende e studio, studio chieng' moro wayudo gi studio mar kaunti ma Migori. Kata kamano otudore kodwa achiel kachiel kawuono ka entiere e kaunti ma Migori. Nyakwara Mojwang' natayo okinyi ma kawuono e chenro mar Rupiny. Twak mokwongo aweye lwet Joyce Odur kokelo ni twak limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e piny China. Odiochieng' ma kawuono tarik 22 nyaka tarik 26 odhi chalo nade, ber mage ma igeno kar ka to gik mage mantiere. Nyinga Cleophas Oluoch, ja Kisumu ka nyakwar Mokeo Nyakach Sango, oriti masani med neno Ramogi TV. Are you ready for your ultimate bucket list adventure? View Travel invites you on an unforgettable 4-day gorilla trekking adventure in Uganda. This package includes return flights, a gorilla trekking permit, ground transportation, and a community visit. Starting from $1,510 per person sharing to witness nature's rarest wonders. With View Travel, adventure yako iko sorted. Book now, lipa pole pole. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore, discover. How is school? How is everything? Yo, Schoolflix lovers! Just when you think you've seen everything Schoolflix has to offer, I have a dream. A very beautiful dream. prepare to be blown away this holiday season. What? Exclusive brand new Schoolflix movies are here. Log on to Viusasa.com now and discover the new Schoolflix movies. Wakelo ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinyosi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mine ni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kaluwore gi kaka nachako gi kuma achope, ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodalawa te odog e ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka ja ohala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen chakre saa 1:45 otieno. Ponono ni hero wendni mar Yesu teko. Kuom ng'wono mar Kristo, bonyesa sita 860 sita 416 hash. To par niya, Ramogi TV en e od jower duto. Te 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 te. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo godhi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fware kama mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kangonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod biwot nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Nyakwara Mugejuang dakika en 13 tok saa 3 mar okinyi makoro nyiso na achiel kachiel wasedonjo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Antiere kae mar mondo mi ami chal mar fwambo mago weche ma jofwambo magwa luwonwa e kor gwenge duto ma pacho kae, weche mibobedo ka ineno kuku kaachiel kod tiendgi e wechewa manyien duto mag odiochieng' ma kawuono kochakore e weche manyien mag migago. Ka wachako chal mar fwambo, nyakwara Mugejuang, jatend piny Kenya William Ruto dhiambo manyoro nowuok e pacho kae kodhi e pinyno mar China e limbe mare machakore ayanga odiochieng' ma kawuono tarik 22 nyaka tarik 26 dwe mar 4 higani. Jatend piny Kenya William Ruto igeno ni biro bedo ka romo kod jatend piny China mineno kanyo mano Xi Jinping, ka bende gibiro bedo ka gitwak kotudore kod weche mopogore opogore mano koriwo weche mag ohala, wechego mag kongo apeyni kaachiel kod nyayo tudruok makare e kind piny Kenya kod pinyno mar China. To sani koro wang'eyo ni limbe ma kamae timore e kinde ma koro pinyno mar China kaachiel kod pinyno mar Amerka osebedo kod ywaruok ahinya ahinya kotudore kod wechego mag tariffs. Limbe ma jatend piny William Ruto timo e pinyno mar China sani koro keto piny Kenya e yo machalo nade ahinya ahinya kotudore kod tudruok ma piny Kenya nitiere godo kod pinyno mar Amerka kod tudruok ma piny Kenya nitiere godo kod pinyno mar China. Kotudore kod limbe ma kamano bende mabobedo twak marwa mar ariyo e chenro mar mbaka oromo okinyi ma kawuono mar mondo mi wafuonni in kaka janeno marwa ni limbe ma kamano in kaka japiny inyalo bedo kod geno mane kotudore kod limbe ma kamano machakore odiochieng' ma kawuono tarik 22 nyaka tarik 26 dwe mar 4 higani. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende pod wamedo menyo ni nyakwara Mugejuang en manyo commissioners mag IEBC ma bende pod dhi nyime, kendo jumani e juma mogik mibobed ka idayo dho jogo ma olap dhog gi ndong' ne bedo commissioners mag IEBC. Mineno kae mae en Ruth Agesa mawuok e county ma Vihiga ma okinyi ma kawuono nochopo e nyim aputa mar mondo mi oda dhoge kaka achiel kuom jal madwa bedo commissioner mar IEBC. We wawinjane kaka oloso gi sani. The political parties nominees are appointed in the right manner, and linking it to the election period itself to see to it that starting from the polling station, there is no gap that is left. So everything should be seamless up to when the results have been tallied. And also coming now to the post-election to make sure that all that we have done, we have to look at it. Have we done it well? Is there anything that has not gone in the right way? Are there disputes? Is anyone disputing to this? And also, we'll make sure that with even involving our observers to come on board, we also have to accredit them so that they also have to manage what is supposed to be done. Thank you. And my last question on this segment is that from a leadership standpoint, how does Article 73(1) of the Constitution inform the expected conduct of IEBC commissioners? I believe you know what Article 73(1) talks about. Okay, let me simplify it. The chapter on leadership and integrity. Yes. The IEBC commissioner, if I'm made a member, all of them actually supposed to be people who are doing things with a lot of integrity. They have to be very transparent and accountable for what is happening and be impartial. Thank you, Chair. Thank you. Prof, I don't know whether you do have some other questions, two more questions, please. Sure, Chair. I know you have had so many milestones as we have recognized, but one of the highlights you have is that you are an educationist. Yes. And therefore, this is the session in which, through the chair, we ask what the chair calls high school questions that you are very familiar with. When I was in primary and I believe secondary, there used to be a saying, the flag followed the cross. Using that saying in the education sector, Tell this panel which institution or organization incepted education in Kenya and what role did the colonial government play thereafter between 1920 and 1945 in the education sector? Education has, I must say, it has grown. And before, that is, before independence, education was not for all because there were categories. The elites. Who brought education to Kenya? Which institution, which organization? In other words, before the colonial government, that's why I used the analogy, the flag followed the cross. So if you go to schools in Kenya, before the colonial government got involved, who was driving the education sector? 30 seconds. I must say, before the colonials came, education was being done by the society. Okay, let me even break it more down. Yeah. Formal education, where you have schools. Before the colonial government got involved, which institution or organization was involved? I think. Okay. 10 seconds have ended. Let me ask a different one. Yeah. Which national park in Tanzania shares a border with the Masai Mara National Reserve? The Serengeti. Thank you, Chair. Thank you very much. Madam Ruth, we have come to the end of our questions for you. I don't know whether you have any comment or a question that you'd like to ask, any clarification, so that we can be able to close the process of the interview this morning. First, to conclude, I would like to say that as from beginning, I'm grateful for being here and with the interview that you've taken me through. And I would like to say that if I'm given the chance to be a commissioner, I will, of course, impact, I'll bring in my knowledge of education, the music, the protocol, and also the training to the IEBC as an organization and also to the Kenyans. And I would like to say that I'm very grateful for being here, and thank you. Thank you very much. Blessings to you. If you're traveling back to Vihiga or wherever, journey mercies to you. We are grateful. The notebook and the pen are yours, and you'll find a gentleman at the door who has your documents. You hand them over to you. Thank you very much and blessings. Asante. Thank you. Nyakwara Mugejwang' mana kaka anyisi mano chenro madhi mbele achiel kachiel kowuok Kenya School of Insurance mayudore South C bore Nairobi kae kama imanyo commissioners mag IEBC. Mano aput motelne kanyo kod Dr. Nelson Makanda dhi mbele kod chenro margi. Ang'isi kanyo ni e juma ni e juma mogik kama ibobed ka idayo dhoggi. Odiochieng' ma kawuono kopogore kod Ruth Agesa ma sani koro idayo dhoge, Sadiki Mohamed Bakari, Said Masud, Athman Mtwana, Saida Ali Adan, Silas Kinoti Murithi kaachiel kod Silas Rotich Kipruto, mago e joma moko mibobed ka idayo dhogi odiochieng' ma kawuono e kinde ma imanyo jogo mabiro bedo kabedo commissioners manyien mag duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwo odiochieng' ma kawuono otudore kod tiegruok ma jolweny biro bedo godo e pacho kae. Odiochieng' ma kawuono mano Kenya Defence Forces gibiro bedo ka gitimo tiegruok mano ne mar mondo mi gitieg gitim tiegruok mopogore opogore mano kotudore kod wechego mag kedo gi njore, ahinya ahinya kotudore kod grube ma wanyalo wacho ni jamiyo grube mag njore kata jogo ma jamiyo grube mag njore omenda mar mondo mi gita godo chenro margi. Mano emomiyo jolweny kata Kenya Defence Forces gibiro bedo kod tiegruok makamano machakore odiochieng' ma kawuono nyaka tarik 26 mane magawa moro buore Nairobi kae. Ka bende chenro makamano itayo kod Islamic Military Counter-Terrorism Coalition ma bende geto mar neno kaka inyalo teg weche mopogore opogore mag kedo kod miyo grube mag njore omenda mar mondo mi gita kata gitim timbe mag maundu e pacho kae. Mana kaka asenyisi ni chenro makamano ibo bed ka itayo kod jatend migawo mochung' ne jatend migawo mar lweny e pacho kae mano Soipan Tuya e chenro mar tiegruok machakore ayanga odiochieng' ma kawuono mano e magawa moro buore Nairobi kae. Kopogore kod mano, wach ma bende waluonu en kotudore kod romo mano mar Forum on Postal Regulatory Reform mano mobag kanyo kod Communications Authority of Kenya. Ka bende romo makamano en mano ma okelo kanyakla mago jotelo ma ochung' ne kuonde mag posters mopogore opogore e pacho kae, ahinya ahinya to mago e pinje mag Afrika. Ka bende romo makamano bende chakore odiochieng' ma kawuono kaachiel kod odiochieng' ma kinya. Romo makamano timore magawa moro buore Nairobi kae. Ka bende moko kuom jogo ma igeno ni biro bedo kachopo e romo makamano mano oriwo David Mugonyi ma en Director General mar Communications Authority of Kenya, wantiere kod Masaiko Metoki ma en Director General mano mar Universal Postal Union kaachiel kod Sifundi Chief Moyo ma en Secretary General mano mar Pan Africa Postal Union. Mage jogo kata welo modhial mabiro bedo e kinde ma koro bag romo makamano. Mano romo mar mano mar Postal Leaders Regulatory Forum for Africa matimore e pacho kae. Wach machielo mabende waluonu e counties magwa, e county mano ma Mombasa kata e gwenge ma kadho wath Nam Chumbi, komiti mochung' ne wechego mag somo e Senate igeno ni biro bedo ka timo limbe mano e counties ma Mombasa, Kwale kaachiel kod Kilifi. Ka bende limbe makamano chakore odiochieng' ma kawuono tarik 22 kendo biro bedo ka dhi nyime nyaka tarik 25 mano chieng' tich abich mano ma jumani. Komiti makamano igeno ni biro bedo ka limo kata chano mano mar limo governors mopogore opogore, kama bang'e bende gibiro bedo ka gidhi limo kuonde somo mago mag ECD kata nurseries mayudore e counties mopogore opogore mar mondo mi gine ane ni to somo e kuonde somo mag ECDs e counties makadho wath Nam Chumbi to chalo nade gi sani. Jafwambo marwa e county ma Mombasa mano George Aoko biro bedo ka luwonwa limbe makamano kendo matut obiro bedo ka omenyonwa. Kopogore kod mano, wach machielo ma bende waluwonu en kotudore kod ywak ma jodak mano mayudore Angalo mano e sub county mano ma mago jopur e gwenge mag Angalo mayudore Homa Bay sub county nyaka sani koro giywak kotudore kod monj ma rao timo e gwenge makono, ka rao makamano ketho nyaka cham manitiere puothegi. Ka koro jafwambo marwa e county ma Homa Bay Ali Abich biro bedo ka luwo gwenge makamano mar mondo mi wawinjane ywak maggi kod kwayo magintiere godo kod duol mochung' ne le mag bungu e pacho kae kotudore kod repe kata rao ma nyaka sani koro osebedo ka ketho cham maggi e puodho mar gwengego mag Angalo mayudore e sub county ma Homa Bay e county ma Homa Bay. Wach machielo ma bende waluwonu nyakwara Ramogi Ajwang', wang'eyo ni juma mokalo mano chieng' tich ang'wen juma mokalo jogo mane owal kaka jogoro mongirore ne ochamo muma. Achiel kuomgi en rawera mineno kae mano Fikirini Jacobs. Okinyi ma kawuono kar saa 4 mar okinyi Fikirini Jacobs biro bedo ka donjo ayanga e apisi kaka jagoro mongirore manyien mochung' ne wechego mag Youth Affairs and Creative Economy. Ka bende mane en jagoro e migawo makamano mano Ismaili Madei biro bedo ka hand over kata miye ayanga apisi mar mondo mi koro chak tiyo ayanga to kano osechamo muma kaka jagoro mongirore manyien e migawo mochung' ne wechego mag Youth Affairs and Creative Economy. Chenro makamano wabobedo ka waluwonu bende achiel kachiel. Wach mogik kata wach machielo ma bende waluwonu en weche matimore e county mano ma Migori odiochieng' ma kawuono kama jogo mochung' ne arita mano e sub county ma Rongo nyaka sani koro osereso jotuo 57 ma koro yande koro odhi kanisa mano mar St Joseph Mission of Messiah Church mayudore Rongo, mano Melkio St Joseph Mission of Messiah Church mayudore Rongo. Wachore ni jotuo 57 go osebedo ka nitiere od thieth e kanisano ka koro gilemo mar mondo mi giyud thieth. Kata kamano nyalo bedo ni koro ne gihewore, mano ma ochuno jogo mochung' ne arita e sub county ma Rongo mondo odhi oresgi kowuok e kanisa ma kamano. Mane wach ma jafwambo marwa e county ma Migori mano George Juma biro bedo kaluwonwa mar mondo mi oyangnwa ni tang'o matimore mane kanisa mar Melkio St Joseph Mission of Messiah Church mayudore e county ma Migori. Nyakwar Ramogi Ajwang', weche to pod thoth mak mana ne e chal mar fwambo wangeko ni mana matin moko kuom gigo mwabo bedo ka waluwonu odiochieng' ma kawuono. Kata kamano weche mathoth ibiro bedo ka ineno e weche manyien duto mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi akaw yueyo madundo gi sani, bang'e taduogo kod twak mar ariyo e chenro mar Mbaka Oromo. Kik idhi mabor. Let's go to Vietnam. Join View Travel's group trip from September 5th to 12th, 2025. Starting from $2,286 per person sharing, experience 7 nights stay with breakfast, overnight cruise on Halong Bay, Golden Bridge Walk and Bana Hills Cable Car, Mekong Delta and boat cruise, explore ancient cities, caves and temples, traditional basket boat ride, Ben Thanh market shopping. Secure your spot today. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Be ing'eyo ni chudo masano nyiso ni omenda wuok kuom jachudo kadhi ir jayud chudo kuom nyiriri machuok? Ka ioro omenda, ne ni irango gik mondik kanyo maber nyadiriyo. I don't scare elderly. Watu wazee siwastui, watoto wadogo siwastui. Obedhe hutumia do mingi sana kwa damages. Enda place kitu ya mtu inaharibika, ama mtu avunjike mguu, ama mtu akimbia aumie. Lazima nimpeleke hosi, atibiwe na ni make sure ako sawa. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ingia patapata.com sahi and pata the best gaming experience in town. Enjoy the games and pata big wins instantly. Luku ni mpya, site iko smooth. Hakuna kusumbuka. Patapata, play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 447. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonja ni nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Ahero nera nitie. Ninyuo Ninyuo kong'o kacha niluongo ni kilap jokowili. Kochakore e bombe madongo nyaka e gwenge ma iye iye. Otusenge en piny joimbo mar oganda miluongo ni Wasenge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Ma nweng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge, ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny ne nitie kor e gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Iwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fware kama, mano nyiso ni jakano mulo ka pi osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Ma ok en mana sigand hera. Donge wan wabiro timo arus? Sama chuny mokuyo ketho ngima ng'ato. Waromo kamae kendo oh, afwenyo ni en jaod nyaminwa matin. Hera mane okwer, tim andhoga kod weche mopondo. I'm sorry. Ang'o momiyo in niwuonda kamae? Mano ok nyal bedo hera. Hera chako dongo e kind ji ariyo mana ni mondo otemgi gi pek mar gik ma gisekaloe. In owuon Prince Raj. Ang'o momiyo ok idwa yie? E kind piem mar gombo duong' kod makruok gi joot. Chema ni mula tibo neno gima an abiro timoni. Nyaka ng'ato tim yiero. Yiero manyalo loko tiend hera. Choti Sardani. Wuok tich. Nyaka ngeso saa 2:15 otieno. Nyakwara Mugejuang, jatend piny Kenya William Ruto nitiere e piny China e limbe ma bende otimo jumani kochakore odiochieng' ma kawuono nyaka chieng' tarik 26 ma obobedo ka entiere e piny China kama obobedo ka oromo kod jatend piny China mano Xi Jinping, kama bende gibiro bedo ka giketo winjruok kata gilalore kotudore kod weche mopogore opogore ahinya to mago mag tego osiep makare e kind piny Kenya kaachiel kod pinyno mar China. To wang'eyo ni magi duto timore e kinde ma bende wang'eyo ni pinyno mar China osebedo kod ywaruok e wechego mag ohala kata mano miwacho kanyo kod dho ngere ni tariffs. Kata kamano wang'eyo ni kopogore kod tudruok ma piny Kenya nitiere godo kod pinyno mar China, piny Kenya bende nitiere kod tudruok machiegni kod pinyno mar Amerka. To wechegi mag tariffs ka koro timore e kind pinyno mar China kod pinyno mar Amerka to koro nyiso ang'o ahinya kotudore kod sani ma jatend piny Kenya William Ruto nitiere e limbe pinyno mar China. Bende par ni pinyno mar China en achiel kuom pinje ma koro kwang'iyo wechego mag dongruok osebedo kodongore kendo en achiel kuom pinje manyalo wacho ni en namba 2 kwang'iyo e kind pinje ma osedongore ahinya e pacho kae. Nyakwara Ramogi Ajwang' kotudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto e pinyno mar China, mane mbaka mwadwa goyo e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono mar mondo mi wafunie ane in kaka janeno marwa, in kaka Nyakwara Ramogi Ajwang' ni limbe makamano nyalo kelo ber mane ne japiny ma in kaachiel kod an nyalo neno maka jatend piny William Ruto oduogo ka. To koro kata kong'isowa ni nodhi e limbe China to in bende inyalo bedo kod ng'eyo ni limbe makamano biro bedo ka kelonwa ber e sectors mage to in kaka japiny ibiro bedo ka iyuto e yo machalo nade. Mano emomiyo okinyi ma kawuono e studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod welo ariyo ka wendo machielo mano Molin, mano CPA Molin Achayo, mano jalony e weche mag uchumi biro bedo ka tudore kodwa ka entiere e county ma Kisumu. Achak kodi CPA Molin Achayo ka entiere e county ma Kisumu. Ichiew nade kendo oyawre machiegni e twak Molin? Oyawre ahinya, achiew maber, amoso nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa kendo mawinjowa ni oyawre uru ahinya. Machiegni twak ahinya CPA Molin Achayo jalony e weche mag uchumi matudore kodwa achiel kachiel ka entiere e studio marwa e county ma Kisumu. E county ma Nairobi kae bende antiere kod welo ariyo, Gordon Kachola jalony e weche mag tudruok pinje maoko kaachiel kod Wycliffe Nyafwanga mano jalony e weche mag telo. Achak kodi Gordon Kachola, oyawre ichiew nade kendo machiegni twak? Oyawre ahinya, agoyo erokamano mondo mi watwak koda nyikwa Ramogi e weche machalo koda magi. Machiegni. Erokamano. Nyafwanga, oyawre ichiew nade? Achiew maber Joyce, kendo an be amor kuom biro e twak ma kawuono. Ma ang' watwak maber. Kendo amoso nyakwa Ramogi Ajwang' kumoro amora ma gintie oyawre. Machiegni e twak okinyi ma kawuono. Nyakwar Ramogi Ajwang', mana kaka iseneno, mago e welo ma antiere godo okinyi ma kawuono. In bende kamoro amora ma itudri kodwa, bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e nambawa mar ote machuok 2 3 6 0 0. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Ka an bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Bed thuolo mar chwalonwa paro moro amora kinyisowa nyingi to bende inyisowa ni inenowa ka intiere e gwenge mage. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono, nwang'eyo ni jatend piny Kenya William Ruto midhiambo manyoro nowuok e pacho kae mano kotudore kod ote mane ogol kanyo kod jaloso e lo kar jot mano mar jatend piny Kenya Hussein Mohamed. Nowacho ni jatend piny Kenya William Ruto biro bedo kawuok e pacho ka odhiambo manyoro kendo biro bedo kodhi e pinyno mar China. Limbe ma kamae onyiso nang'o kata state visit ma kamae onyiso nang'o? Kachako kodi Gordon Kachola, in kaka jalony e weche tudruok pinje maoko. Pile pile piny ka piny gombo mondo mi obed kod osiepe mathoth, osiepego man koda chia kod osiepego manyalo konyogi kata ma ginyalo konyorego e weche mag ohala, e weche mag siasa, e weche mag arita kwe kod mago mopogore opogore. Omiyo ka ker owuok e pacho ka kodhi e piny mar China, gino maduong' matere en neno ni ere kaka onyalo bero osiep ma e kind Kenya gi China mondo mi gigo duto ma Kenya gombo mondo mi ochopi nikech sa sama utimo osiep nyaka ing'e ni kori chal nade. Koro en be odhi manyo makore. Jo Waswahili ne wacho ni kila mwamba ngoma huvuta kwake. Karabibere Kiswahili. Koro en be odhi mana ywayo kore mondo mi ober piny Kenya. Mano e gino mano monyiso e limbe ma kamano. To ang'e ni limbe ma kamae jatend piny timo atima kose jatend piny mar China nyaka gwele mar mondo mi obi gibed piny gipor wach kose jatend piny ema seche moko ndikone to ng'isa ni yawa katudore wang'eyo ni jatend piny nodhi e piny China mano higa mokalo. Nyaka sani koro wanyalo wacho ni en dweche matin kende to kendo chako dok kono. Limbe ma kamae itimo e yo machalo nade ipange e yo machalo nade? State visit en limbe no ma ker mar piny ema luongo ker machielo. An samoluongi en in wendone mar pinyno, in wendo pinyno. Gigo mang'eny itimo kod piny moluongino. Koro ok en limbe ma ng'ato nya kwayo ni abi alimi. Kikwayo ni abi alimi an gi wach mondo mi walosie to en ena any other visit. To ka en state visit to en visit mabedo orchestrated gi the host country. Wycliffe Nyafonga korwaki e twak in kaka jalony e weche mag telo limbe ma kamae jo Kenya onego bed ni ng'iye e yo machalo nade ahinya kotudore kod wechego mag telo makare kod tudruok ma seche moko piny Kenya dwa keto kod pinyno mar China. Erokamano kendo Joyce. China osebedo piny ma kisungu luongo ni very strategic e pinywa mar Kenya ka. Kaluwore gi weche mag ohala, kata luwore gi weche mag uchumi ma marwa, kata gi weche mag dongruok kaka maendeleo. China wang'eyo, joma nosomo history nong'eyo kane waziri kata na minister machon manochung' ne road chon machon ndalo Kibaki iluongo ni Franklin Bett. Ndalo moko nowacho e media ni ne gidhi China one week to ne giyudo pesa manoger go Thika Road. To ne gisebedo ka gidwaro pesa ne gima kisungu luongo ni Bretton Woods institution machalo IMF gi World Bank manokawo gi higni mang'eny. Koro from kanyo ne koro Kenya obedo very close to China ahinya nikech China osekelo weche mag dongruok Kenya ka ma kaluwore gi weche mag chiwo hola kata loan to development. Wang'eyo weche machalo roads, Thika Road wang'eyo. To gi gima chalo standard gauge railways mang'e nang' wawach mbele. Koro e idara mar development between Kenya and China, wa expect China. In fact, kaka e wachako wacho ni weche paro ma koro America osebedo go, kisungu luongo ni protectionist policies. Koro chuno Kenya ne nyaka par pache. To China osedongore ma osechopo e stage moro sama ineno wawuoye ni ma either in on the side of China kata in the side mar America gi United States. Koro ker ma Kenya ka men William Samoei Ruto dhi China at a moment kata sa ma nitiere weche mang'eny matimore e yore mag dongruok kata yore mag kelo gerruok e idara mopogore opogore ang'e ang' wach machalo agriculture kata weche mag technology kata wach moro amora kata weche mag biashara. Koro ki Kenya kaka ja Kenya wageno ni dhi kerwa China dhi konyo e yore mag ohala gi yore mag dongruok, nikech China is the biggest trading partner, one of the biggest masani nitie. Gimoro amora, goods moro amora sani mi interact go kamoro amora, kata owuok mana America, to because wech gero kata manufacturing cost cheap China, iyudo ka most of the product wuok kanye? Wuok China. Omiyo dhi China en very strategic. To nikech kok wachako to kaka nwawachi, China wan gi loan mar China, to loan mar China wachore ni naseneno ka waziri Mbadi wacho ni noket loan gi machiegni ahinya, machulo gi seche moko bedo mapek ne piny mar Kenya, wewa gi pesa matin mar dongruok. Koro genowa en ni kaka jo Kenya sani waywak ni seche moko oshuru oket malo, maybe dhi ker, nikech aseneno gin e weche mang'eny ang' wawach manufacturing, trade, ki ang'owa nitiere kanyo, maybe dhi kerwa China nyalo kelo nafuu matin e yore kata mag chulo ang'owa, chulo loan, mondo mi wabed gi pesa mang'eny manyalo dhi e yore mag dongruok. Koro mage madhi surplus ne japiny, kogergo school, ogergo kar thieth, ogergo kuonde mag yore, omi loans, ochiw in the economy mondo mi uchumi mar Kenya otim nade? O expand. En a very complex enterprise, yani en gima odundore ahinya, nikech kiketo pesa economy to idara moro amora timre nade? Dongruok bedo. Lakini weche mag ohala to koro China osedhi nyono Kenya ka kabisa, nikech gimoro amora mitiyogo kata good moro amora mitiyogo thothne wuok China. Koro onego bed ni ker ma Kenya ka wa expect ni odhi bed gi ker ma China, to gibed piny to giwach ni ere kaka wadwa timo ohala, balance of trade. Kendo wabiro go mbaka no mbele ka iyudo ka China iwacho ni container ne biro kopong' to dok ka ni nono container ne ka mwandu wa China mikelo Kenya ka, to iyudo kopong'o container ma 24 ki ang'o feet, whatever, opong', to mwandu manyalo wuok Kenya ka madang' wachier China onge. Wan gi gwende machalo avocado, wan gi gik machalo coffee, wan gi weche mopogore opogore ma wageno. Mano pacha. Ageno ni ka ker bedo China to odhi bedo gi president piny mobed gi gimiluongo ni frank discussion ni mae status marwa, mae balance of trade, mae gima wang'iewo from China vis-a-vis gima ung'iewo from China, ere kaka dong wa close this deficit mondo mi China ogerre to piny ma Kenya ka ogerre. Koro mano e weche ming'iyo in bilateral engagement. Aneno ka ondiki gi statement mowuok from jagol weche e kulu kaka ni nitiere yore mag manufacturing, nitiere agriculture, nitiere climate change, nitiere gik miluongo ni technology, nitiere gik machalo ohala mar trade and investment. Koro wadwa ni wang'e ni idara moro amora, each and specific sector, ere gima Kenya nyalo limore gi China mondo dongruok obed gima kisungu luongo ni mutual. But mana kaka Kacholo osemofuone matin, so moro amora ma piny romo, piny moro amora bedo gi miluongo ni strategic interest mare, ere benefit madang' ayude vis-a-vis benefit madang' ayude. Koro mano ema dwaro piny motegno. To Kenya e ok en piny mayot e East Africa ka. Inene kaka kisungu luongo ni anchor nation, en e piny mineno ni bet otegno otegno kanye e Horn of Africa ka. Koro wageno ni kerwa Daktari William Ruto dhi tiyo gi opportunity ma en godo mondo dongruok obed ne Kenya as much as obed ne piny mar China. Yeah. We arwak ane CPA Molin Achayo bende twak ka entiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. Molin, karwaki e twak okinyi ma kawuono, iwacho ni e kinde ma jatend piny Kenya William Ruto biro bedo ka romo kod jatend pinyno mar China mano Xi Jinping. Iwacho kanyo ni twak margi bende biro bedo kotudore kod wechego mag, kawacho kanyo kod dho ngere ni economic transformation. Wechego mago mag tego uchumi e kind pinyno mar Kenya kod pinyno mar China. Twak ma kamae, ja Kenya onego bed godo kod geno e yo machalo nade? Molin, karwaki e twak kaka jalony e weche mag uchumi mwantiere godo e twak okinyi ma kawuono. Erokamano, Sharon. Aparo ni we achaki ka aketo mise matin e yor winjo mondo japiny kata janeno marwa owinji ni to limbe mar ker ni nyalo bedo gi ber mane ne an kod en, nikech wan ka wawinjo ni jatend piny odhi China to warito mana neno ni to ere kaka ngima japiny Kenya lokore koa kowuok kuom limbe no. Koro kang'iyo gik mane aneno ka ondiki ma lek kata thoro ma jatend piny ne nigodo e yor wuodhe no, gin gik moko kaka bero kata loso nyayo standard gauge railway mawuok Naivasha kodonjo Mai Mahiu kasto obiro nyaka Kisumu ka. To mano kotimore, thoro mare en ni mondo ounganisha pinywa mar Kenya ka kaachiel gi pinje mamoko kaka Uganda e yor ting'o mwandu minyalo gol piny Kenya ka kitero e pinjego mondo mi waber ohala. Mano kotimore nitiere joma biro yudo tije directly e yor joma indiko matiyo e reru kanyo, kaachiel gi jogo ma samoro loko ohala mani koro oyudo yot e yore mag gige ginyalo sudo godo kawuok kata mana Kisumu kaka dhi Uganda e ting' mar moting' koting' gi gi reru. Ka ok kamano nitiere weche kaka odwaro ni mondo odhi ober lwasi mar export. Tiende ni balance of trade ma Awendo Kacholo owacho kacha cha ni e strategic engagement kata loso osiep ng'ato ka ng'ato ywayo kare. Koro ang'eyo ni piny mar China kata ker mar piny mar China biro ywayo korgi mondo giber China. To ker mar piny Kenya kaka Mheshimiwa William Ruto bende nyaka ywa mana kor Kenya kong'iyo ni to ere kaka mako osiepni nyalo kelo ber ne japiny Kenya. Koro otemo mondo odhi ong'i ane ni to export tiende ni gigo mwagolo e pinywa mar Kenya ka kwatero e piny China tinyalo ber nade. Chien kucho nyi ing'eyo ni waseneno gima ker mar piny Amerka otimo koketo gimiluongo ni reciprocal tariff e weche mag gik ma exports mawuok piny Kenya kaka dhi Amerka. Koro osiepni wageno neno ni mondo oloknwa kamoro ni ka ok wanyal tero e piny mar Amerka to wayud chiro manyien mondo mi gigo ma yande nyo watero Amerka manyalo dhi e piny mar China ober kendo medi mondo wabed gi chiro, nikech ka chiro onge to japiny ma in kod an nyalo hinyore. Mar adek nitiere yor gik moko kaka gimiluongo ni Kenya ing'e ni sani temo loso lwasi moro midendo gi dho ngere ni green energy, manyiso ni watiyo kod weche ma gine maber, energy maber mondo watim godo gigewa mag loso kata mana mwandu miloso e piny ka mondo lwasi obed makare. Koro mae China ineno ni osedongore kendo osedhi mbele ahinya e yore mag green energy kaachiel gi electric motor vehicles, manyiso ni geche matiyo kod stima. Mae jatend piny geno ni onyalo dhi mondo osiep no komaki to riwruok otudruok obed maber e kind Kenya gi China, mwanyalo sumo rieko ma wanyalo bero godo lwasi no. Machielo kendo en ni wamako osiep miluongo ni strategic partnership manyalo berowa to gin be berogi. Gikone en ni koro japiny Kenya yudo gimoro mobiro ne directly kata kapo ni ja China obiro mondo otim investment e Kenya ka. Ka en kambi to ka giyawo kambi to nyiso ni kembe moyawogo ji ibiro ndikie. Ka ok ondikgi nitie kata miyo moro manyalo yawo kiosk machiegni gi kambino to oyude konyruok. Manyiso ni for every investment mwayudo nitiere gimiluongo ni multiplier effect ma kae to bero economy. Mar ang'wen, ing'eyo sani ni Kenya nigi gimiluongo ni a very narrowed physical space. Mano kawacho gi dho ngere to kaloke gi dholuo tiende niya, waseolo gowi ma koro wathung' maonge gi fuok ma wanyalo kawo godo gowi machielo. Koro jatend piny Kenya ng'iyo ni to ang'o ma dwatim. Otemo mondo odhi obed kod mbaka e yor wach miwacho gi dho ngere ni public private partnerships. Tiende ni waloso gik moko makonyo japiny to ok wati gi pesa mar hola. Waluongo joket mwandu mondo obi oger gigo kae to gibiro kawo pesa gi mos mos to gikone ka pesa hola mane gimiyowa migero godo gino osetimore to gino dong'nwa kaka piny. Kuom ranyisi king'iyo gima iluongo ni expressway ma Nairobi kacha, ogere e yo mar miluongo ni private public partnerships. Koro mage gik ma koro jatend piny Kenya ng'iyo ni mondo odhi ober, nikech ka ok wanyal kawo hola to pod nyaka wachwal ber ne japiny. Wanyalo chwale e yo mane? Waneno ni public private partnerships go gin is a new way ma sirikal sani luwo mondo mi otimre nade, ochwal godo dongruok e gwengewa ka ok waketo japiny kod mzigo mar hola. Kaduoki e twak Kachole, winjo kanyo kaka Molly nowacho ni limbe ma kama seche moko nyalo bedo mondo mi wane kaka kaluwore kod kaka pinyno mar Amerka nyaka sani koro wanyalo wacho ni orido wechego mag ohala nyalo miyo seche moko piny Kenya thuolo mar neno ni seche moko mwandu manitiere e pinyno mar Amerka one kaka nyalo dhi e pinyno mar China. Kata kamano mane ma kela e penjo machielo e kindegi ma koro wang'eyo ni nitiere wanyalo wacho ni piem manitiere e kind pinyno mar Amerka kaachiel kod pinyno mar China ahinya ahinya kotudore kod wechego mag ohala. Piem ma kamae ere kaka piny Kenya e kinde ma koro jatend piny Kenya William Ruto nitiere limbe pinyno mar China, ere kaka piny Kenya nyalo benefit kowuok e piem ma kamano mar mondo mi bende kik wahinyre ahinya, bende kik ne ni wanindo nyabathe achiel, Amerka kik ne ni ero koro Kenya odhi korka China, to bende China kik ne ni Kenya ni bende chalo ni nitiere korka Amerka ahinya. Dhogi ng'eny e kizungu malo dholuo. Wabo loso ramogi mar kizungu. Apani mokwongo nitiere gima dho ngere luongo ni trade imbalance e kind Kenya gi China. Nikech kirango mwandu ma Kenya golo China kakelo ka, China loso billion dola maromo 7 e higa. Mano e higa mar 2023 China noloso maingo billion dola 7. Kenya, gik ma Kenya golo kaka tero China ne gin mana dola milion 21 chiegni gachiel. Ineno ka gino ok en kata mana a quarter mar a quarter. Koro manyiso ni nitiere gima dho ngere luongo ni trade imbalance. Onge lwasi ma Kenya gi China piemie kata time ohala makelo dongruok ne pinje gi te. Koro lweny ma e kind China kod Amerika gi sani, kadipo ni Amerika oketo tariffs gi dholuo akia nang'o noluonge nang'o, to oketo vikwazo kata gino mamiyo tero mwandu Kenya Amerika bedo matek, to dipo nono ka ker oloso gi Jinping ma China, nyiso ni magi e gik manyocha watimo kata mwandu go manyocha watero e piny mar Amerika. Wadwa ni wakel mwandu gi ka. To ka koro Kenya gi China loso e kiwango no kata e ngadho machalo kamano, manyiso ni ginyalo loso kata mana weche tariffs ma Kenya ma China oketo ne Kenya duok piny. Koro en kisera ma Kenya dhi timo mondo mi e gikone to giyud kaka mwandu gi mang'eny nyalo a Kenya kaka dhi kanye kadhi China. Tariffs ma kamano koduok piny, kapo ni noduoke piny bang' limbe ma jatend piny timo e pinyno mar China, bro konyo japiny e yo machalo kata bro konyo jogo mantiere e sekta mar ohala e yo machalo nade? Very good. Sama oseduok tariff piny, ka in nyi tero, wawach ni tero kahawa ni kata itero avocado ni China, to sama nyi tero avocado ni China, mondo mi nyi gol avocado kaka itero China, osuru ma nyi chulo nye en siling 2 ewi avocado ka avocado, kuom ranyisi. To oduok tariff cha chien, manyiso ni samoro dipo ka koro kuom avocado ka avocado kata kilo mar avocado mitero China, oduoke kuma nyi chule siling 2, koro idhi chulo simon. Donge ka koro in ema idhi bedo gi nweng'o ne in ja ohala directly, manyiso ni kata ng'ama biro kawo kuomi avocado cha, in ng'ama nie puothe ma samoro ok ter avocado ne directly. Kanye iwaro avocado ni cha gi siling 20 kuom kilo, sani koro inya ware gi siling 23 kata 25 kuom kilo. Mane kaka mane effect mar twak ma kamano dhi kelo kod effect mar tariffs, negotiation mar tariffs no dhi kelo ne japiny ma kawaida. Nyafonga, kaduoki e twak, nyaka sani wang'eyo ni e kinde ma jatend piny William Ruto sani koro entiere e pinyno mar China, kendo bende obro bedo ka ang'e ni kinde ka kinde kata e wechewa manyien mabobedo ka wamenyo, wabobedo ka wawacho ni jatend piny William Ruto donjo e winjruok ma kamae kod jatend piny China mano Xi Jinping. Seche moko gibobedo ka giketo kokgi ogirimiti mopogore opogore mar seche moko yango ni pesa ma kamae, seche moko ketne project kata chenro ma kamae. E kinde ma itimo gigi duto, ler machalo nade monego bed noketi mar mondo mi ja Kenya ong'e ahinya nyaka otudore kod wechego kata mag ka pesa ma kamagi ichulo gi e yorno mar hola ma seche moko ibobed ka iduoko, kata mano ma seche moko chiwo achiwa ni seche moko en mana mar siro kata mar konyo e gero projects mopogore opogore, kata seche moko nyalo bedo public private partnership mana kaka Molin nowacho. Erokamano kendo Joyce. Transparency ga kata bedo ni any public engagement kata bilateral agreement kata winjruok e piny mangima machielo onego bed gima public ga mondo jopiny ong'e. Koro ng'eyo jopiny kelo gimiluongo niya ni participation and accountability, manyiso ni wang'e kaka pesa wadhi tiyo. Kapok adonjo mano madip, en gima jo Kenya nyaka ng'e kata jo wa nyaka ng'e ni sama president ma Kenya odhi China, China onge pesa ma free mabiro miyo Africa. Pesa mibi mi ni jo Kenya ka u pesa ni mondo udhi uger go uchumi maru, kata udhi uger go weche mag ohala, udhi uger go weche mag pur, udhi uger go weche mag ohala, udhi uger go weche mag technology. Pesa ma China dhi chiwo manono onge kata achiel. Koro en jating', en ting' ne sirikal mar Kenya ka mondo ohakikisha niya agreement moro amora kata riwruok moro amora mar bilateral agreement moketi, oketi e yo ma benefit kata biro chiwo benefit ne piny mar Kenya. Now, penjo mipenjo was direct ni ere kaka yore mag agreement ma Kenya nyalo bedo go gi China obed publicized. Okay. In terms of press conference, wadhi winjo ni Kenya nobedo e adieri gi China, nobedo e agreement gi China, kata no sign agreement, kata minister mar Kenya mar finance, no sign agreement gi minister mar finance mar China, mondo gidonje kata na gimiluongo ni PPP kaka ne wawache mokwongo no, public private partnership, e gero, wawuonde ni gero, ndalo moko ne idwa ger Mombasa Nairobi Expressway, nitie wach mane ka kamano chon ga. Koro gima kama onengo, nikech ma ing'e ni koro is a proposal, onengo bed ni engagement mitimo kama, document mitimo from feasibility study nyaka sama ang' itime oket public. Public engagement policy kata act nitie Kenya ka ok ni onge. Manyiso ni president executive kisungu luongo ni hold power on behalf of the public nikech ker en ng'ama noyier. Onego bed ni sama itimo gima kama, gigedo gigi in public ma ji ong'e. But gima be ji nyaka ng'e e democracy moro amora ma including mana ma Africa ka, nitiere gima kisungu luongo e public policy niya, what are the element mag democracy? Ere ranyisi ni piny modake no democracy nitie? Number one nyaka bed media. Gik ma kamagi media ma Kenya ka te including marwa onego bed ni gichunguza ma ging'e ma giket ne ji mondo ji ong'e jo Kenya ong'e niya agreement ma Kenya otimo gi China is based on 1 2 3 mae ber mwadhi yudo mae ber ma China dhi yudo. Achako ka ng'isi niya China ok o invite Kenya ni Kenya ok nyathi China mano wang'e wate. Ma ng'i wach ni ma wuoda adhi gero ni ot ka adhi miyi dhiang' idhi inyomb go. Kenya nigi gima iluongo ni interest mare. China nigi gima iluongo ni interest mare. Wachako gima iluongo ni engagement from a platform of disadvantage. Ka Cholo owacho trade deficit, na njasomo policy moro, September alone higa mokalo, September kende, trade deficit ma Kenya gi China manyiso niya, China wa import goods from China ma 620 billion, ma is almost 620 million US dollar. To one good mwauso ne jo China is 17 million. Manyiso ni September kende, report mar government nowacho ni wan gi 7.7 billion Kenya shillings deficit. Manyiso ni ya, wang'iewo to gin ok ging'iew. Koro magi agreement, e magi strategic mi winjo ka ng'ane wacho, mi winjo ka Molly nochako wacho ni what are the strategic advantages ma Kenya nyalo kawo. Koro wan kaka jo Kenya onego mana momiyo iluongo ibo wacho ni civil society kata jok machiwo ratiro mar jopiny onego omi nafas nikech ka Kenya odhi to bed agreement gi China to agreement no kwa neno maler en responsibility mar civil society ma bende chik oyiene mondo oti gi sirikal mondo document practices gi mondo okel kanyo okel kanya ka idhi neno ka sama China odhi Kenya odhi China e meeting moro amora idhi neno ka private investment companies mag China ok mag sirikal mag private be dhi bedo e burano. Idhi yudo ka minister obedo ka China Import Export Exim Bank obedo ka mondo gimbe nikech ka Kenya ogero ka Kenya ni ohala gi China through private institutions tiyudo ka yorno ber dhi wuok nikech mwandu dhi dok China. Ageno nikech list ma the complete list mag joma ker wadhigo China no kapok naneno maler complete list. To paro mara ageno ni sama ker ma Kenya ka nowuok nok wuok gi jo sirikal kende, nowuok gi bank executive, nowuok gi manufacturer, nowuok gi joma temo keto hola e yore mag climate change, nowuok gi joma keto mwandu e weche mag agriculture. Nikech kidhi kucho ok idhi kaka ker, idhi kaka in gi joma siro ohala mar Kenya ka. Mano emomiyo ineno ka pinje madongo machalo Amerika kane ndalo moko iwinjo ni General Motors nigi problem to sirikal biro cover General Motors wacho ni what is the problem we wamiu pesa. Nitiere gik miluongo ni strategic investment. Kambi machalo Safaricom ing'e ni ok digore piny to Kenya obedo kaluwore gi sheria mar piny mangima. Koro wan pod wanuoyo gima nochako wacho ni geno marwa wabiro neno ka koro letters go ka koro agreement gi bilateral osebedo signed ni Kenya odonje riwruok gi maybe bank ma China, government ma China. Asewinjo ni idwa ger yo menene wachako wacho ni idwa ger yo ma Maua madhi Malaba dual carriageway. Mano ne wasewinjo. Wasewinjo ni idwa nogol standard gauge railways from Naivasha otere Kisumu otere Malaba. Gik ma kama kosetim to nyalo kelo gima iluongo ni dongruok e yore moro amora in the multiplier effect mane Molino wacho kata value chain. But in terms of accountability, Sirikal nigi responsibility mar gero piny. Jopiny nigi responsibility mar geto sirikal to obed ang'owa? Obed accountable. Wa expect sirikal in the spirit mar chik ni agreement moro amora ma gibedo gi publicize that agreement, gimi jopiny that agreement mondo ji otim nonro. Kotim nonro ema dhi golo gimiluongo ni corruption. Nyaka kawuono wach SGR shadow the ghost of SGR pod ni karwa. Nikech ng'ama ong'e the exact cost of SGR onge. Minister for Transport ndalo mane Ker William Ruto donjo ne en Murkomen nowacho ni adhi golo document mag SGR mondo jopiny otimre nade? Jopiny osom. Ka naneno document no the real kata na figures ne onge. Emomiyo seche moko luoro bede e pach jopiny ni seche moko weche mag mibadhi dibede bilateral agreement. Koro civil society, sirikal, the media gi judiciary magi ma chik oyienegi mondo gimoro amora obed transparent, but sirikal nigi authority kaka en sirikal mar Kenya ka mondo gihakikisha niya agreement moro amora obed publicized. Mano e kaka time. Achayo ka bende Molina ka intiere kaunti ma Kisumu kaduoke twak okinyi ma kawuono. Kata kamano inyisa ni kapok wadhir Molin, we wakaw mana yueyo madundo gi sani to bende wabo bedo ka watwak ni wang'eyo ni e kinde ma jatend piny William Ruto nitiere e pinyno mar China, nyalo bedo ni pinyno mar China nyalo gombo mar mondo mi oket mwandu e pacho kae. Keto mwandu mano piny China keto mwandu e pacho kae seche moko obro miyo kata obro medo miyo piny Kenya pek e wechego mag hola kose e yo machalo nade. To bende penjo machielo bende mae sa ma piny Kenya owinjo bed ni tego osiepe kind pinyno mar China kose ang'o monego bed ni timore. Akawo mana yueyo madundo gi sani ka waduogo to wabo bedo ka wadhi mbele kod twak, kik idhi mabor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. People come to me and they say they get discomfort when they have ice cream. Can you imagine that? Avoiding having cold ice cream. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. And people come in and they're like, oh, it works. I can have ice cream and I'm not in any discomfort. I recommend Sensodyne because it works. It's brilliant. Eli! Eli! Lama sabachthani! My God, why have you forsaken me? Jesus cried out while he was on the cross. That impostor said he would rise from the dead after 3 days. And on the third day he rose. He's not there. Go and tell my disciples I am risen. The Master has risen. I saw him. I saw him with my own eyes. Watch the complete story on Viusasa. The Lord is coming. The Lord will return. Ang'o mosetimore ne joma ne ochweyo ogandawa? Adhi e primary Kagonditi Primary School. Gin kanye sani? Amobilize kaler te, ne wago poro to gibiro wasombo kidi to watero kacha ji te e secondary kacha. Waromo gi joodgi to wafwenyo sigand ngimagi mopondo. Siasa ka ng'ama oywaye maduong' katere siasa en Daniel Arap Moi. Ng'e ranyisi mabeyo mane giweyo. Ne japiny mopogore kata gi ng'ama ne nie duond loch ne neno ni kopo ni Kenyatta dhi Tom okawie thuolo ni mondo otanwa pinyni kaluwore gi mwaseneno kuome. Ang'o ma gitimo sani? To kata kamano, be pod gin kodwa? Nakedo ne wach sukari ma jobunge jonjo kod Biwott nochaka ni bwana sukari. Gin kanye? Kod Walter Nyambaga. Tich ang'wen, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Naye Mungu alituokoa kutoka kwa nguvu za giza, akatuhamisha na kutuingiza katika ufalme wa mwana wake mpendwa, ambaye katika yeye tuna ukombozi, yaani msamaha wa dhambi. Amina. Dial star 811 star 414 hash to get Msamaha wa Dhambi as your skiza tune. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno kendo en ga morna mar bedo kodi odiechieng' kodiechieng'. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' kapo ni kitudri kodwa gi sani antiere kae kod welo adek mano Wycliffe Nyafwanga jalony e weche telo, CPA Molin Achayo jalony e weche mag uchumi kaachiel kod Gordon Kachola jalony e weche tudruok pinje maoko. Watwak otudore kod limbe mar jatend piny Kenya William Ruto ma ochako ayanga odiochieng' ma kawuono e pinyno mar China. Limbe ma kamano biro bedo kadhi mbele nyaka chieng' tarik 26 mano mar dweni. Japiny intiere kod geno mane kotudore kod limbe ma kamano? Kapok ne wadhi e yweyo, CPA Molin Achayo ka intiere e kaunti ma Kisumu, anyisi mar mondo mi imaknwa paro moro kanyo mano kotudore kod wechego mag keto mwandu. Kapo ni e limbe ma kamano piny China ang'eyo ni biro bedo ka kawo okang' mano mar keto mwandu mopogore opogore e pacho kae, seche moko e sectors mopogore opogore, mano seche moko nyalo duoko kata nyalo ting'o malo wechego mag hola ma seche moko piny Kenya nitiere godo e piny mano mar pinyno mar China. To mano kwang'iyo weche mag uchumi ma pacho kae, onyalo keto uchumi ma pacho kae e yo machalo nade? To bende apenji kanyo ni bende mae sa mar piny Kenya tego osiepe kinde kod pinyno mar China? Molin. Erokamano Sophie. Aparo ni penjo mar ni bende mae sa no ema chako kaduoko ni mae sa, nikech wige adek mokalo kanyo cha wan e studio to ne wawacho wach piny Amerika gi impact mane advisory or restriction mane giketo ne piny Kenya ne nigodo, kendo ne wawacho ni koro piny Kenya nyaka koro ng'i kendo mak osiepe gi pinje mamoko. An kuom ranyisi achiel kuom pinje mane wawacho ne en piny mar China. Koro kaduoko penjo ni mar ni bende mae sa, duoko na en ni mae sa. To kasewacho mano, then aduogo achako awacho ni mana kaka Kachola nowacho ni pinywa mar Kenya nyaka bed gosiepe, nikech ok wadak e limbo, ok wadak kendwa, ok wadak e island, ok wan e chula, wadak e kind pinje mamoko. To ka jomoko mako osiep, in ema ok dang' ibed ni ok imako osiep. Koro Kenya nyaka mak osiep kod China, to ok mana mako osiep, onya osiep makelo dongruok ne piny Kenya. Kasewacho mano to kendo awacho ni e limbe mar jatend piny Ker Ruto e piny China, wageno ni ok bi kelo hola moro kendo machielo e wi hola ma wan go. Focus mar limbe no onego bed ni onyayo the balance of trade. Ma Kachola kaachiel kod wendo machielo nose explain ni kik wabed ni gik manodonjo e piny Kenya ka kowuok e piny China ng'eny ahinya moloyo ma wan wachiwo. Koro wang'iso ni en osiep ma kolosi kata agreement ma kodonjie to en agreement ma ok ni omiyowa 100% nweng'o, lakini ng'ato ka ng'ato wuok kamor. Iyudo to ambe ayudo. Kamoro ahinyora matin to kamoro afidia koluwore gi kaka winjruok odhi obet. Koro e yore mag export watemo ng'iyo ni chien kucho nyocha Kenya ne nitiere gi winjruok miluongo ni AGOA gi piny mar Amerika. To AGOA no thuolo mare rumo kochopo dwe mar 9 e higani. Koro limbe mar jatend piny e piny China kan moro gombo kata nigi lek moro mor ni wanyalo donjo e winjruok machal gi mar AGOA cha kod piny China. E yor AGOA ne nitiere gik mane dhi machalo kaka textile and apparels mane iloso e EPZ magwa kacha, to kendo kanyo nondiko joma mine ahinya kaachiel gi joma pod tindo. Mar ariyo nitiere fruits manyocha dhi kaka avocado, maembe, to kata nitiere livestock. Koro ka wanyalo nyayo osiepno to mago e gik ma wanyalo gombo ni mondo wadhir mbele ni omiwa ne tarif mabet ni piny matin manyalo miyo gigo donje e piny mar China kacha e yo moro mogore piny. Nosenyiso ranyisi kacha gi wendo Kachola ni Ka nengo no odok piny to nitiere ber machopo ne in kod an manie value chain no. To korka investments, waneno ni wanyalo luongo piny mar China mondo odonje investments mag private partnership around agribusiness. Food processing companies minyalo chaki, mago mag rech, nikech wan ka gi nam kendo wang'eyo ni wan gi ngege, wan gi mbuta, wan gi ree mang'eny. Ginyalo timo kata investments e weche mag blue economy, ginyalo timo investments e weche mag EPZ ma nitiere Dongo Kundu kacha, nitiere Kisumu kaachiel kod Nairobi. Magi duto te ka gibiro to ok gibi ni gimiyowa hola, gibiro ni gidonjo wanywako e ohala, to ohala gi timore e piny mar Kenya ka. Ber mar ng'ato katimo ohala e pinyu en ni ok obi manyo ni mondo ondik jomoko mowuok e China. Kata ka gibiro bedo gi jo ma gindiko mowuok e China, to nitiere chike ma agreement ma gidhi keto no biro wacho ni percent ma kama nyaka wuoge e pinywa mar Kenya ka. Koro kuom direct benefit, nitiere benefit mag joma ondiki directly, nitiere benefit mag ji kaka jopur ma kan moro biro yudo kama gitere mwandu gi ka gisewuok. Another great investment ma ginyalo timo en ni mondo gi support the strategic grain reserve marwa mar Kenya. Kuom ranyisi, pile ka pile ka koth chwe mang'eny, kata ka Nyasaye omiyowa koth machamo chiek, to kendo wachak wawinjo ni o cham nokethore, cham to e puodho. Nikech ang'o? Waonge gi system maber mar strategic grain reserves magwa mondo wakan chiemo gi mondo kik kethre. Koro mago areas ma wanyalo timo godo public private partnerships kodgi mondo mi japiny oberre, japiny ogerre, uchumi mar Kenya bende ogerre, to hola bende waduoko piny. Nikech ka wadhi e yor hola to ok wabi konyo japiny Kenya. Nyaka wadhi mana e yor mar bero ohala, e yor export, manyiso ni walos gigo ma wagolo ka maber mondo otimre nade, ochop e piny China. To e timo mano ok watim, nyaka wa invest koro kaka piny Kenya e gimiluongo ni value chain. Manyiso ni kaka gimoro wuok e puodho, kata kaka owuok kamilose mochop ne japiny China kacha, ang'o ma gong'o ma japiny kata piny Kenya nyaka koro tim mondo mi mwandu madonjo e piny China go bende gibed gigo ma iluongo gi dho ngere ni competitive. En nyako ma kitere chiro to ka ng'ato ne nigi nyare to wacho ni ah, anto nyako ni ema kawo moro cha, aneno kogwande poto poto. Koro nyaka walos mwandu bende manigi mbi kata nigi nyai ma ng'ato nyalo neno kendo manyalo hero. Kata ka watimo mano to dhi mondo piny Kenya odhi olos osiep gi China, ok onego ng'isi kata onego nenre ni wachako lweny kod piny mar Amerka, nikech jatend piny mar Amerka osenyisowa kaka piny Kenya ni gin gidwaro gima gitemo geng'o pinygi mar Amerka. Koro wan bende kaka piny Kenya ok dang' waling' aling'a nikech wahinyore. Ng'ama hinyore, ng'ama orwako wuore mong'eyo kuma wuorno diyego, emomiyo japiny Kenya kokalo kuom ker mare nyaka wuogi mondo odhi mondo omany osiepe mamoko manyalo miyo wadhi mbele e yorewa mag dongruok kaka jopiny. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo kaduoki e twak Kachola okinyi ma kawuono. Wang'eyo ni kinde ma limbe ma kamae biro bedo katimore, nikech wang'eyo ni en limbe ma wang'eyo ni pinje duto nyalo bedo kod geno ni e kinde ma limbe ma kamano rumo to piny Kenya oyuto, to piny China bende oyuto kotudore kod state visit ma kamano, kata limbe moyiedhi ma jatend piny William Ruto sani koro timo e pinyno mar China. Kata kamano, wanyalo wacho ni gin sectors mage ma seche moko piny China nyalo geto ahinya, to piny Kenya bende owinjo bed ni geto sectors mage mar mondo mi japiny bende owinj ane ber kata mit mar limbe ma kamae? Abiro chako gi wacho ni kata kapok wadhi ni gin sectors mage ma dipo ni piny Kenya kata piny China geto koa kuom Kenya geto koa China, China geto koa Kenya. Gima nyaka wakwong wang'e, nitiere statement moro manyocha ne tarik 2 dwe mar 4, Treasury no make some statement ma was a bit unfortunate. Ne gilose restructuring the debt. En statement ma unfortunate nikech kuma Kenya nitie sani pod ok wachopo e level mar wuoyo about debt restructuring. Pod wanyalo mana renegotiating, wanyalo timo gima dho ngere luongo ni debt renegotiation. Wanyalo renegotiate terms mag debts mondo mi kinde mag chudo chor mbele matin, wabed gi breathing space here and there. To ok wanyal timo debt restructuring nikech be ok inyal time debt restructuring, ok inyal tim bilaterally, gima kisungu luongo ni bilateral. Wanyalo mana time through frameworks kaka the G20 common framework. Mago ema wanyalo timo go debt restructuring. To pok wachopo e kiwango mar timo debt. Nikech sama itimo debt restructuring, i send a very bad signal to any other international lender and monetary organizations across the world. Mano kowe mano, ipenjo ni en ang'o ma China nyalo geto? China en already a developed country. Manyiso ni gigo mang'eny ma ging'iyo, ging'iyo investments ma dhi miyo giyud raw material. Raw material dang' aluonge nang'o gi dholuo? Gidhi yudo gigo manyalo konyogi e bero pinygi kata gigo ma ka gitiyogo to gidhi loko development mar pinygi. Gima chalo kaka minerals, mwandu go ma e bwo lowo, gibro ng'iyo mago. Gibro ng'iyo ni to ka gimiyi loan, nikech komiyi hola to ibro duoke gi interest. Gibro ng'iyo loan sector. Ere kaka ginya chiwo loan madhi konyo Kenya to gikone gimbe gidhi yude yuto. Kenya pod ok wabedo a developed country and pod ok wachopo e level ma samoro wanya ng'iyo ni China nigi mwandu mage e bwo lowo mwanya dwaro kuomgi. Kenya pod we are developing state. Manyiso ni wan gino maduong' mwanya ng'iyo ere mwandu go mwanya kwagolo kuom China to wakelo Kenya ka to dhi miyo economy marwa dongre. Economy marwa nya dongore nade? Ka wayawo nderni, wayawo apeini, wayawo weche mag ohala, gigo mwatero e piny China, mondo mi samwa loso gi China kata samwa ng'iyo dongruok mar Kenya, to wang'iyo ni ere gigo ma konyowa kaka piny Kenya e gero uchumi marwa. Nikech sani king'iyo agenda mar sirikal ma wan go sani motelne gi Ker William Ruto, en iluonge ni Better Plan. Better Plan ni en ochung' ne economic transformation. Manyiso ni gima ker dhi timo maduong' China en ng'iyo ni to limbe ne ni ere kaka dwa turn around economy mar Kenya. Koro mago e gik madongo ma ker dhi rango kono. Ok wanyal donjo ni sector mane kata mane. Sana sana sector mar pur. Ibo yudo ka ker dhi ng'iyo sana ni to ere kaka mwandu wa wanya golo ka to watero China. To sama watere China no, ok watere kaka raw material. Ere kaka wanya value add. Ka en chai, ere kaka wanya value add e chai no. Ma kwatere kane kilo en siling 50 nikech ne en raw material, to kwase value add kilo nya bedo siling 60. Koro magi gik ma aparo ni madongo ma ker dhi ng'iyo. To then mogik en ni odhi ng'iyo weche mag tudruok mag piny in terms of infrastructure. Nikech onge piny manyalo dongore ka onge tudruok mag piny in terms of infrastructure. Yore, railways, ang'o, magi gik ma ker nyaka rangi e limbe ne ni. Nikech kok otimo kamano, to chal ni onge step mwadhigo maduong' ahinya. Nyaka ong'e ni bang' higni 5 kata higni 10 kowe telo, en legacy mane modwa weyo. Ker Uhuru nye nitie gik manyoseweyo e tende. En ang'o modwa weyo ma jo Kenya karango to wacho ni dine onge Ker Ruto ma dine ok obedo. Mana kaka sani kwarango Thika Super Highway to walinke gi ng'a? Kibaki. Kwang'iyo Expressway walinke gi ng'a? Uhuru. Koro en ang'o modwa bedo linked go? Railways nyose stop gi Naivasha kacha. Ere kaka odwa bedo extended to Malaba maybe. Nyafonga aneno ki iyieri gi weche ma Kachola owacho e yo makare. To adier wasebedo kwaneno, adier wanyalo wacho ni piny Kenya kaachiel kod piny China osebedo kod tudruok makare ahinya. Mano emomiyo iwacho kata ni nitiere mano kawacho kanyo kod dho ngere strategic partnership mane oket kanyo e higa mar 2017 ma bende wang'eyo ni piny Kenya ne oyangi kaka wanyalo wacho kanyo ni Belt and Road Initiative makoro en achiel kuom pinje makoro partner mano mar Belt and Road Initiative. Kwang'iyo weche machalo kamagi to ahinya ahinya wang'eyo ni kata nitiere chenro mamoko ma seche moko osebed kichako e pacho kae to iyango gi ni weche mag mibadhi seche moko osemiyo moko kuom gi ochung'. Ang'o ma inyalo bed ni timo kata ang'o ma seche ma koro limbe ma kamae dhi mbele? Od bura mamalo seche moko nitiere kod ting' mane mar neno ni weche ma kamagi ok ochung' kata e kinde mabiro mbele ber ma oduogo godo e pacho kae odhi mbele e yo makare mondo gikone mana kaka Kachola owacho ni jatend piny William Ruto bende obede kod ling'any kata legacy minyalo inyalo pare godo to ka obobedo kosetieko thuolo mare telo. Erokamano kendo Joyce. Kisungu moro luongo ni kech itemo penjo ni ere kaka legacy mar ker onego orie tir kaluwore gi weche mag mibadhi mang'eny in the context of strategic plans miketo kata na bilateral agreement ma China bedo go gi Kenya ka. Kisungu moro luongore niya ni morality cannot be legislated. Gik moko mineno wacho mag mibadhi mibadhi gi gin gik moko mok dang' wakaw to waket e wi ng'ama nosanyuol e context mar an chunya pacha en mar mibadhi. Kata kochopo higa 47 to obedo ker, ok awach ni ker ja mibadhi, awacho ni kobedo ker, kosebedo ker kok wachuno ni ere kaka dang' wa bring morality e sector mar government mondo mi government otime nade oriere tir. Fine, we are where we are. Watim nang'o? Mokwongo, kapok iketo weche mag court madhi wachogo, en kwayo. Ing'eni mano e gima inyalo timo mokwongo. Kwayo en niya, wakwayo ni ng'at moro amora ma Nyasaye omiyo gima kisungu luongo ni responsibility moro, omiyo thuolo moro amora mar telo e sirikal mondo okawe responsibility mare, okete mar gero pinyni, legacy kata history chieng' moro nowachne maber. Mano penjo ma penjo mokwongo. Now, number 2, mokwongo wakwayo ni mondo mi the parliament okony ker masani weche mag legacy, wadwaro ni any bilateral agreement moro amora ma Kenya otimo gi China obed publicized. Obede kuma be an gadieri kendo mor kaluwore gi weche manowach mang'eny e bwo standard gauge railways, omiyo yore moro amora mar dongruok masani oketi, iyudo ka the public focus kata rang'iny mar piny ahinya e the public mar ng'iyo ni tang'o madhi mbele sani opogore gi chien ka. Koro en penjo ma en wach mwawacho kendo sani ma wapenjo, wadwa wa propose ni the parliament kata legislator obede joma responsible ni deal moro amora, nikech ing'e ni ki isomo public policy tiyudo ka ng'ama iluongo ni signatory mar consolidated bank en parliament. Ema neno ka parliamentarians kata budget committee assign budget ni budget ni dhi ka, budget ni dhi ka, budget ni dhi ka, gichalo gima gi allocate funds e consolidated bank. Koro mane is the proposal michiwo ni wakwayo ni wabunge magwa moro amora ma Kenya ka obed joma responsible. Kata kosebedo joma responsible to oti gi the control of budget. King'iyo report mar control of budget tiyudo ka seche moko executive overreach their mandate. Manyiso niya, joma office of the president kata ministry of finance timo timbe moko yiene kisheria. Koro Joyce, mano ing'e ne kwayo mikwayo mokwongo, nikech onge kaka inyalo time mopogore gi kanyo. Mar ariyo en ni kwayo court, to court ing'e ni iwacho ni judiciary is independent. Koro judiciary ok dikwa ni we are asking judiciary ni mondo prosecute cases mokelne. Giminyalo kwayo court en niya, cases ma pending kata cases manie mbele court obed dispensed for mondo jok moseyud e yore ma mibadhi otim nade? Otwe. Maga just the proposal mitimo ng'o at that level. Now, ndalo moko ne wach moro owuok America. To president ma America ma then no ochiwo statement mo ma simple ni the buck stop here. Ker ma Kenya ka masani William Samoei Ruto kowuok mochiwore mowacho kaka ker ni ok adwar weche mag mibadhi e sirikanda ka, to ng'ama mulo pesa no onge. Nitiere leadership, kata in ng'ama miyo, kata in ng'ama dichuo, kata in ng'ama baba kata mama e ot. Nitiere chik mok iketo, lakini ka ji osomi, ka somo Gordon, to wacho ni Gordon chalo gi mok odwar weche mag mibadhi. Gordon, baba nani, ok ochalo ng'ama ok dwar weche mag lateness, ka nyathi ong'iye. Ing'e ni nyithindo te fall into place easily e ode moger. Ker e wuonwa sani ma Kenya ka. Ker kochiwore mowuok, mowacho niya, bilateral agreement moro amora mudhi negotiate, wach mane wawacho sama ne wan e break ni bilateral moro amora mabedo negotiated China, kitimo, tim king'eyo ni I will not entertain corruption. Manyiso niya, sirikanda ok bi yie wach moro amora mar ang'o? Mar mibadhi. Kiwache from the beginning sa negotiation to bilateral agreement, trade, investment, gigi te dhi flow easily to the limit. Tiyudo ka seche moko ka wach moro owuok ni weche mag mibadhi nowuok e dara kata mag treasury, to ter weche gi e gima iluongo ni court. Ker gi executive nigi gima iluongo ni thuolo mar chiwo evidence mane dwarore mondo yo moro amora mar mibadhi moyudi, ng'at moyud no e mibadhi obed prosecuted and obed responsible. Koro en a matter of goodwill, leadership gi responsibility. Onge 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 nikech ibiro wacho ni wakwayo parliament kata itimri nade to ka executive Kenya ka ing'eyo kaka wabunge go kura e parliament ok nonyuole nyoro kata ne wawacho ni wawacho ni koro nwakwayo ni otimre nade to executive is still interested watong'o giluongo na mugumu tri gi wembe. Mano e kaka pacha paro. Kapok wadhi e yueyo mar ariyo e thuolo mar dakika adek ma odong' kapok wadhi e yueyo machielo Molin ka intiere e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono mano penjo mana bende napenjo Kachola ka in king'iye kod angolo mari kaka jalony e wechego mag uchumi mwantiere godo okinyi ma kawuono bende seche moko nitiere sectors moko ma ibed ka ikete maino ahinya ahinya ma seche moko nyalo yuto e ahinya e kinde limbe ma kamae to seche moko nitiere ponono nitiere sectors moko manyalo dong' chien e kinde limbe ma kama ma koro jatend piny timo e pinyno mar China. CPM Molin Achaya. Erokamano Joyce. Aparo ni mana kaka Kachola nosewacho chien kacha ni wang'eyo ni China en piny mosedongore and Kenya en piny mapod dongore. Koro gi mise maseketo e wach mar the two countries no, kaduoki tawacho ni nitiere sectors ma biro nyalo yudo konyruok ahinya to nitiere moko ma samoro ok nyal yudo konyruok. But overally, in the end, en ni ka sector kata mar for, kuom ranyisi sector mar agriculture kokonyore kata sector mar infrastructure kokonyore to gin gima mulo ngima japiny ka japiny nikech in kod an koger komed nya SGR mochopo nyaka Kisumu ka kaeto okalo modhi nyaka Malaba nyiso ni mwandu nyalo wuotho e yo makare to mwandu gi kawuotho in bende mwandu ni samoro ibiro yude to kobiro e yo mayot ma nengone yot to kidhi manye e duka tiyude gi nengo mayot. Koro mano kata ka ok in e sector no directly to nitiere kaka indirectly okelo ni konyruok. Koro ok wanyal wacho ni nitiere sectors moko mabiro yudo koro directly to nitiere sectors mabiro benefit nikech nitiere gik ma wanyalo timo kaka oganda kata kaka pinywa mar Kenya. An ne wasechiwo ranyisi kacha ni kaka agriculture, kaka minerals, mago gin gik ma wan godo to China manyo kuomwa raw materials nikech gin gi machinery, gin gi sophisticated systems, gisenyayo gisebero lwasi margi mag gero gik moko kendo ginyalo gero. Koro gima de gimany kuomwa kaka piny mar Kenya en mana raw materials. Koro kokalo kuom raw materials wan bende gik mwanyalo tero kuomgi gin mana gige agriculture nikech mano e kama wabere. Another thing mane ok wawacho en tourism. Wanyalo position pinywa mar Kenya kaka a one stop destination tourism for piny mar China mondo welo obi e piny mar jo China obi e pinywa mar Kenya ka mondo consume our tourism sectors ma sites manitiere pinywa mar manitiere piny ka. Mano kotimore to wayudo nweng'o e yor welo mabiro e Kenya, jo hotel, jogo man kod transport, kata airports wa, kata mana koro indirectly nitiere sectors ma may not benefit. I mean directly, but indirectly obro mulo ngima ng'ato ka ng'ato nikech kasekwano ni areas ma samoro limbe no nyalo kelonwa to ng'iso ni nyaka omule ngima japiny Kenya kata idak mana Mbita kata idak mana kanye. Koro ok apar ni en gima onego ja Kenya ong'i kaka sector moro ok dhi yudo to sector moro dhi yudo. Kuom ranyisi ka ok waolo loan kaeto watiyo mana gi public private partnerships nyiso ni osigo mar hola kodok piny to japiny mar Kenya kumoro amora ma entie biro winjo nafuno. Koro an kaduoki tawacho ni sectors may not benefit directly but indirectly wan duto te wabiro yudo konyruok. But biro depend ni ere kaka waloso twak, ere how have we pitched our agenda, ere kaka ker kaachiel kod joma nowuothogo obedo jolomba, uchalo jomodhi e nyombo e kisera. Kisera kiwuotho gi joma ong'e wach to kata ne dhou odhero to ok riembu, imiyou mana nyako. To ka uwuotho gi joma kia wach to kan moro ibiro penju ni to nyarwa ni kaka wapuonje ni uneno mana noromo gi dhiang' achiel. Koro ei kisera nyaka iwuoth gi ji mani ma jombaka mong'e lombo ji kendo ong'e wacho weche madonjo e chuny ng'ato manyalo miyo ng'ano miyi gimidwaro. Haya, wageno ni jatend piny Kenya William Ruto owuotho kod jo kisera mong'eyo lombo ji e yo makare mar mondo mi piny Kenya oyud ane kata oduog kod ber mang'eny kowuok e pinyno mar China. Nyakora Mogi Ojwang' yiena mar mondo mi akaw yueyo mar ariyo kaduogo bende abo bedo kasomo moko kuom ote ma ochwalonwa. Kik idhi mabor. Awacho ni in ok inyal chungo tich mar lewni no. In ok inyal timo kaka in idwaro. En in? Ah, shukran. Watim kama. Kaw dera irwaki, kaw suka mondo itwe, walim nam chumbi, wabil chiemo mopogore opogore, chiemo mantiere gi nyadhi, chiemo mantiere gi mit nyowuoyo. Ei namni wantiere koda reye mopogore, wan gi lobster, wantiere gi prawns, wantiere gi okela, wantiere gi oyster. Wadwani mondo waketgi e mesa, wapuonjre kaka itedogi kod kaka ichamogi. Garlic butter. Garlic emiolo ne garlic butter be nigi ndhadhu ma kende. Gwengegi be nitiere koda chiemo mamoko ma ging'ere godo, kaimati, biryani, mahamri, magi duto te wakeloni e chenroni mar tedo gi chiemo. Machiegni kendo nyakwar Ramogi Ajwang' e tielo mogik mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Okinyi ma kawuono inyisa ni wadong' kod dakika 15 kende to waloro twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo okinyi ma kawuono. Adwa nasom ane moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. David Oda wacho ni oyawre Joyce gi welo. Ruto is the most tourist president in Africa. End results en mana loan stroke debt. George Henry wacho ni dhi China pod en mana manyo pek ni japiny nikech China pod bandho jo Kenya pesa matara gi gana. Regan Omondi wacho ni asedonjo kaka pile ka an Mathare 4B ka wan kod min ot Mama Shakiana gi Masi Nyamera. Adiera an bende asiro limbe mar Ruto limo China mondo okelnwa ber. Odhi mbele kowacho ni kech Amerika nosungorenwa China chien kacha koro timo winjruok nyalo njawo Jamerka ma giduog chenro mag gi gi support go Kenya nikech ne wasechako hinyore sana. Ruth Nyathi Ochieng' wacho ni limbe Ruto China ok apar ka dhi kelo ber ahinya ne jo Kenya, en ber ne jo China nikech gin ema gifaidika kaluwore gi kaka mwandu gimedo donjo pacho ka. Odhi mbele kowacho ni tinde jopiny ong'eyo ni Ruto kodhi China to odhi mana kawo hola mamedo hinyo jo Kenya nikech mondo gowi no ochul osuru. Odhi mbele kowacho ni nyaka medre to mago nie wi japiny. To magi duto medo peka mar ngima. Kwayo, kwanyalo mana dok chien, kwayo en ni wang'ni komiye hola to onyise jopiny kaka otiyo gi hola no. Aluwo twak ka an Umoja e Nako. Ote machielo mano mar Injinia Lazaro Kanyambok nyisa ka en ni Joyce Oduor limbe Ruto China ng'ama nigi paro maler nyaka support. Mokwongo sani thoth pinje Afrika ochomo Asia nikech America greatness chal madhi fade away mbele ka. Samoro amora ma leader man kod negativity kata bad attitude and pettiness obedo elevated to chia mar kambi kata piny dok chien. Odhi mbele kowacho ni wan kaka jo Nyanza wayie kod limbe no nikech standard gauge railways dhi chopo Kisumu. Penjna jatelo mawuoyo no kara kia ni jatelo mane mane wuoyo ni no o expect ni Ruto otim ang'o. Ka Trump chal machulo kuor gi jo Afrika nikech gin traditionally Democrats kendo gi nyuolo Obama. Mano Injinia Lazaro Kanyamboka mar Kariobangi, Jamaguye Kanyada East. Haya, mago moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalonwa kokalo e yorewa duto te mag tudruok okinyi ma kawuono. Nyafuonga aneno kindiko kanyo, achak kodi. Iwinjo kanyo pach jopiny. Jopiny moko wacho ni limbe ma kamano hola ema Ruto dhi duogo godo to hola ma kamago dhi hinyo mana japiny. To Ruto bende owinjo bed ni lero ni seche moko miye pesa adi to pesa ma kamago dhi tiyogo nang'o. Engineer Lazaro owacho ni joma guya Kanyada East to engineer mano othura kabisa but ng'ama pingo dhi ker China e bilateral kata agreement kata bedo e achiel mar Kenya gi China e yore magero piny onge ng'ama timo timne studio ok awinjo ok awinjo ka Kacholo wache be ok awinjo ka ng'ane wache ok awinjo ka Molino wache from Kisumu ng'ama chayo limbe mar ker onge wajing'o limbe mar ker to watemo nono ni to limbe mar ker ni dokel dongruok ne wan kaka Kenya e yo machalo nade. Wach mar railways madhi Kisumu dhi Malaba no eva safuono nodhi bedo gi benefit ne. An asetiyo gi SGR madhi Mombasa. En wuoth manyangafu maber sana. Development moro amora mokel ne piny wadwaro ni mondo wasir kendo wabed go e achiel. George Henry ochiwo statement maler sama nochako. Owacho ni it is good ni mondo mi wabed gi yore mar a bilateral gi China. Lakini gima kik wiwa wilgo en ni bede bilateral agreement gi China no pod nyiso ni ya seche moko kwecho nyalo bede. Mano is the point. Bilateral agreement kwecho nyalo bede. Koro wacho ni to some extent onyalo bedo burden ne jo Kenya. Kopo ni pesa modonjo kata the benefit of agreement ok ochopo ne jopiny. Kisomo international relationship ibiro yudo niya tulo mane kind China gi US en ni China nodhi e loso economy to pesa moro amora ma China oyudo otiyogo e gero China. Emomiyo ka infrastructure ma China sani olo ma US. Ruth bo wache maler niya kaluwore gi economic power gi balance of trade ma wan go China will continue to benefit. Mano gima aparo ni onge ng'ama biro dagore biro dage e studio ka. Nikech ing'e China already China ni mbele. China sani compete in the same level gi US kendo China owacho ni tariff gi magiseketo sijui 125 cha ok gimedi. China nowacho ni ok gidwar deal gi US sani. Ka China ose stood up for US, Kenya ang' nothochre ma ang' nopiem gi China. Onego wabed mos, wabed e agreement gi China mana kaka jo message jo Kenya oseoro message kata jo oseoro message mondo ka wanyalo yudo gimoro from China mondo oger pinyni. It's good for us. Kachola pachi kotudore kod ote ma nyakwara Ramogi Ajwang' orono. Mokwongo en ni apani CPA Molin oselero gima ker koyudo in terms of investment, public private partnership. Ka ng'ato biro odwa gero kambi mar rech Homa Bay, ok odhi employ, ok odhi ndiko jo China, odhi ndiko jo Homa Bay. Ka ng'ato biro ogero factory mar poko tuoro, ginene Taita Taveta, ok odhi golo ji Philippines kata Taiwan nobiro employ ka, odhi mana employ jo Taita Taveta. Koro en gino makare mondo mi wayie and gima nyaka wayiere ker ing'en sani manyo kaka onyalo timo gimiluongo ni onya broaden the base mondo mi joma chulo osuru obed mang'eny. Nikech sama joma chulo osuru obedo mang'eny eka be piny nyalo dongore. Piny dongore kokadho kuom osuru. Gima ng'eyo ni odhi manyo private investors in various sectors, sectors mopogore opogore. Odhi manyo investors mondo mi obi otim ang'owa oket mwandu gi ka mondo mi omi jo Kenya tije. Katieko, sa asaya ma ker moro amora wuok e pinye kadhi e piny machielo, sana sana piny machalo kaka Kenya, ka koro ker wuok kaka dhi China, gino ma nyaka bed e pache namba achiel en bero pinye. Ok onyal bero pinye seche moko ka onge gik machalo kaka loan. To ok apar ka ker en very keen e kawo loan. To ka dipo ni ker nyalo dhi kwayo loan, to dhi bedo gimiluongo ni concessional loan. Mano tiende nang'o? Concessional loan en hola no mimiyi opogore gi commercial. Nitiere commercial loan gi concessional loan. Concessional loan ochalo hola mar sacco. Ing'e ni sacco kidhiye, gimomiyo joma ng'eny ohero sacco, sacco biro miyi gi percent moro 2 kata 3. Ichule gi percent 2 kata 3. Tichako chule bang' kata mana dweche moko 3 4. To ka en commercial machalo mag bengi, to en atamalo samoro 20 michulego. Koro ibiro yudo ka samoro ker nyalo ong'iyo rem manie Kenya, nikech gima nyaka wang'e, ne nitiere gimiluongo ni development loan manye piny Amerika chiwo ne Kenya. Thothgi osewuok. King'iyo EU, EU be osegolo thoth mwandu gi manye gichiwo as in terms of development loan. Koro ka gisegolo gigi, ere kaka weche machalo kaka mag TB, malaria, HIV AIDS dhi bedo funded? Ka samoro ok okawo concessional loans gi, to in gi an mwachulo osuru dhi chuno ni sama Mbadi somo budget to nyaka wahinyre an kodi wan jochulo osuru gi. To kokawo that concessional loan mondo mi ofill go gaps gi, kapod ong'iyo ni ere ndalo mabiro go ere kaka wanyalo meet mahitaji mekwa kaka jo Kenya, dipo nono ka wahinyore. Koro kata ka wawinjo ni ker nokawo loan, gima nyaka wapenj en commercial koso en concessional? To kata en owuon ok onyal gombo commercial loan gi kuma piny Kenya nitie. Concessional ema obodhi kawo. Concessional ema onyalo kwayo. Molly Nachayo, pachi kotudore kod mago ote mopogore opogore ma Nyakwar Ramogi Ajwang' ochwalonwa okinyi ma kawuono. Erokamano Joyce. Mokwongo we atem anyis Nyakwar Ramogi Ajwang' kata jogo machwalo otegi ni wan kaka welo e studio ma kawuono onge ng'ama ne opingo dhi kata limbe mar ker ma jatend piny Ruto dhi e China. Wan duto te ne wawacho ni en gima ber, mak mana ne watemo ng'iye, wang'iye kod angolo matut mondo wane ane to ere kaka limbe no dhi miyo japiny yudo bedo kod yot kata dhi en gang'o, en tiende nang'o, en limbe moting'o ang'o ne japiny Kenya. Kasewacho mano tawacho ni kariwora gi duond welo mwasebedo godo e studio, awacho ni nitiere gik moko ma kan moro ok wanyal geng'o sani. Kuom ranyisi, wang'eyo ni piny mar Kenya nigi hola. Mar ariyo, wang'eyo ni piny Kenya nyaka chwal dongruok ne japiny nikech koro to ok wanyal ling' aling'a ni oh, wan koro wan gi hola, koro onge gima dhi mbele. Mano ok nyal timore. Nyaka wachwal dongruok ne jopiny, nderni nyaka ger, SGR nyaka losi, gik moko duto, thieth nyaka thiedh ji ka tuo, gik moko nyithindo nyaka dhi sikul. To magi gik duto te dwaro pesa. Koro ka waonge kod pesa ni, ang'o ma dwatim? Dwatim ni nyaka waber lwasi mar timo ohala, mano namba achiel. Namba ariyo, nyaka waber uchumi marwa mondo obedi. To uchumi marwa wanyalo mana bedo kwayudo jogo moketo mwandu gi manyien e piny Kenya. Nikech kama wantiere ni, wagombo ni mondo warwak welo mang'eny, mondo obi mondo oket mwandu gi e piny Kenya ka, mondo gikonywa ting' mar chulo ushuru ma Kacholo osewacho. Mar ang'wen en ni kadipo ni nyaka hola wang' nobedie, nikech mano bende gima ok wanyal wacho ni samoro ok nyal timore. Ka nasewacho chien kata nawacho ni wan gi gima iluongo ni a shrinking physical space, manyiso ni ng'utwa to thung' ahinya gi hola. To ka wanyalo yudo gik miluongo ni concessionary loans mana kaka Kachola wacho cha, manyiso ni en hola moro mabedo chudone atamalo ne ni piny kopogore gi moko ma bengi samoro nyalo miyowa. To be mano mana maber. Chandruok kata ma nyaka wawachi en ni japiny sani wang'e oseketore mong'ong'ore ahinya. Chien kacha jo Gen Z nyo opuonjowa ni gik moko koro gidwa ni ging'e. To gin joma bende ong'e manyo weche mondo oyudi. Kwayona maduong' mogik en mana ni ka nyaka watim weche mag hola kata obed mana concessionary ka wayude e piny mar China. Tut mare gimiluongo ni details ge nyaka bed gik monyenyore e lela. Kaeto ok waket room kata ok waket thuolo mar ji koro chako fwambo weche ma ok ni kare. Waketo andikano e mbele mar ji kokalo kata mana un kaka jo fwambo kod keyo mondo japiny ong'e ni to en ang'o manie hola no, to en hola monego bed ni dhi timo ang'o. Kaeto kosetim mano, to ka gikone ni pesa no kwayude, to onego bed ni waketo gimiluongo ni proper governance. Wati kod pesa no e yo makare mondo waduok geno kata yie mar japiny e weche mag hola kata mana winjruok mwaketo kokalo kuom pinje ma wan godo. Mar mogik en ni winjruok bende nyaka, nawacho kachako ni piny Kenya ok odak kende, ok wan e chula, wadak e kind ogendni mamoko. To ka Kenya ok odhi China, to Tanzania biro mana dhi China, Uganda biro dhi mana China. Onge gima mono gi dhi, nikech ji nie piem ka ng'ato ka ng'ato dwaro mondo survive. Koro emomiyo piny ker nyaka be wuotha wuotha mondo omany. Ka kumoro dinore to nyaka imany kamachielo. Ok dwa ling' ni koro Amerka nyo oloronwa, koro waywak ka joma onge geno. Emomiyo nyo wawacho kaka jolony ni nyaka koro wapar matut, nyaka koro wachak manyo osiepe, nyaka koro wachak bedo gi strategic partners manyien ma gikone to ni gigo duto te Thoro margi kata lek maggi motut onego bed ni gin gik ma nyaka ber kata ger ngima japiny mar Kenya. Ka ok mano obedo to koro gin gik ma gin kayiem nono. Koro daher mana nyiso nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa e TV kawuono ni ok wadagi ni mondo jatend piny mondo owuothi. Gima watemo wacho ni wuodhno thorone maduong' nyaka bed ni omul ngima japiny gikone ka koro wachopo lek mag andika mane giketogo te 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 te. Kaeto pesa ka dibed ni nwayudi to wakawgi kendo waketgi e ting' e tich mowinjore nikech public finance management e shida ma wan go mogik e pinywa mar Kenya. To achiel kuom wendowa kanyo owacho ni ok wanyal legislate morality. En ni ok wanyal kawo chik mondo waketie ni mondo olok kido mar ng'ato. Gima onyuol go ng'ato onyuole go. En mana ni wakwayo ni jogo ma Nyasaye omiyowa ni mondo obed jotendwa nyaka bed joma jo arita makare. Iluongo gi dho ngere ni good stewards nikech ji ywak. Koro nyaka wabed jo arita makare, gimoro amora moket e lwetwa mondo wariti e yor mwandu, wariti mondo mi ber oduog ne japiny, mondo wager pinywa mar Kenya, mondo obed kama ber ma in kod an nyalo bede gi kwe kendo gi mor. Aneno ka thuolo marwa mano miwo okinyi ma kawuono dhi karumo. Molin kachako kodi, wachni mogik ka watieko kodi ka intiere e studio marwa e kaunti ma Kisumu okinyi ma kawuono. In kaka jalony e weche mag uchumi, kapo ni idhi yudo thuolo mano mar somo paro mariek ne jatend piny Kenya William Ruto e limbe mare mano mar ndalo 5 ma otimo e pinyno mar China. En ang'o ma seche moko di sumo ne mar mondo mi oketi ong'ala manyime e kinde mobobedo kotwak kod jatend piny mar China Xi Jinping? To ang'o ma seche moko kik omul ahinya kata ang'o giri ma kik omul kaachiel kod wachni mogik ka watieko Molin mana mapiyo piyo. Joyce, erokamano. Kapo ni dayudo thuolo kata mondo ayud it mar ker marwa moluor William Samoei Ruto, en ni dakwaye ni e kisera mare gigo ma nyaka omi mbi en ni kanyalore ahinya to waweye weche mag hola mondo wabedi ni wanya gima iluongo ni public private partnerships manyalo miyo wawuok kuom mzigo ma sani japiny oting'o. Mar ariyo en ni wang'i ane e kisera marwa no ni ere kaka de wakel jogo maketo mwandu gi e piny Kenya e sectors wa ma wang'eyo ni Nyasaye osemiyowa e yo makare mag agriculture, yore mag pur, nikech pur no ema be kwatime maber to nyalo konyowa e yore wa mag kata mana weche mag rech, nikech kaka an kaka nyakor Ramogi Ajwang', gigo malong'o ma wan godo kata ma Nyasaye omiyowa e yor natural resource en nambwa mar Lake Victoria, to kanyo rech wuoke. Ere kaka dang' odhi opposition wa mondo mi wayud joket mwandu manyalo biro gero kata mana kambi mar loso rech e pinywa ma, e dalawa mar Kisumo kacha, kambi mar loso kata mana rego gine weche mag rabuon e dalawa mar Kabondo, nikech an min Kabondo, kata weche mag tuoro mano osewachi kik awach awacha ni koro waloso mana mar piny Nyanza, Aluo Nyanza, weche mag loso tuoro e gwengewa ma Mombasa kucho, kata special economic zones wa ma wasegero sani, nikech mago gin gi gik miluongo ni multiplier effect. Koro mago e gik ma dawachi, to kaachiel bende kata gi jok ma owuotho godo ma gin bende jo ohala madongo ma pinywa mar Kenya, ging'i gin giwegi, nikech ka in kamoro wendo ng'ama wang'e riek, iwuotho ting'icho kikichori mondo ing'i ane to en ang'o maber minyalo neno kanyo, minyalo wacho ni ma ka wakopo to nyalo biro konyowa, nikech piny mar China bende osedongore e yore mag green economy. Ang'o ma de wang'i e yore mag solar panels ka mwanyalo kawo mondo wasum kaeto wabi wakel e piny Kenya ka mondo wager godo pinywa. Wachna mogik en ni japiny Kenya nyaka ng'e ni ker nigi ratiro mar wuotho kendo mako osiepe gi pinje mamoko. Nikech ang'o? Awacho ni ok wadak e lwasi mar, ok wadak e chula, koro nyaka wabed gosiepe. Mar ariyo en ni kapo ni odhi e limbe no, to ng'e ni ker ok odhi e limbe kaka ker, odhi e limbe kaka jatendwa, manyiso ni wan kaka jopiny Kenya, wan ema wadhi limo piny mar China mondo mi wayud dongruok. Koro gik moko duto te modhi timo, ok otim kaka en owuon kaka William Samoei Ruto, otimo kaka japiny mar Kenya, because pend chik mar Kenya kae, constitution mar Kenya wacho ni the sovereignty is with the people of Kenya. Koro mano e kaka onego wang'iye, wasire mondo mi ka ber moro nyalo wuok to wabed gi geno ni en ber manyalo mulo ngimana kaachiel kod ngimani. Erokamano Joyce. Erokamano ahinya CPA Molin Achayo. Wycliffe Nyafwanga, wachni mogik ka watieko. Mana mapiyo piyo. Yes, Machuok. Machuok. China ok en piny minyalo ignore sani. Kendo wan kaka jo Kenya wanyayo relationship mana kata e kind China gi Kenya. Geno ma wan go kaka jopiny en ni romo kata limbe ma ker dhi timo dhi duogo gima meaningful manyalo kelo lokruok e ngimana e ngima in to en gima wanyalo neno practically to ok obi bedo gi yor mibadhi obi bedo gimoro yiere tir manyalo kelo dongruok e Kenya mangima ibed ni ya Nyanza bed ni ya Coast bed ni ya Western mondo wadong together as a country mondo mi jo Kenya oyude nafuu e uchumi miwacho ni sani tek kamano. Erokamano. Erokamano ahinya Wycliffe Nyafago. Gordon Kachola, wachni mogik. Ageno ni ker dhi timo maber ne piny Kenya or dhi represent Kenya maber gi jogo duto mowuothogo. Gima nanyalo kwayo ni konyalo ng'iyo weche mag somo, tiegruok sana sana mag TTI gi, TVET gi. One kaka nyithind Kenya nyalo dhi China sumo rieko kendo somo kocha mondo mi giduog gikel rieko no koni. One kaka nyithi Kenya nyalo dhi e mbalariany ma kocha timo science related courses mondo ka giduogo koni to wabed gi enough manpower kod the current knowledge. One kaka piny Kenya nyalo sumo rieko e weche mag AI, artificial intelligence, kanyo kuma piny ochome. Mondo mi higni 5, higni 10 mabiro, Kenya bobedi a powerhouse mar artificial intelligence e Afrika ka. Kopogore gi mano, ago erokamano ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Erokamano ahinya Gordon Kachola, jalony e weche tudruok pinje maoko, Wycliffe Nyafwanga, jalony e weche mag telo, kaachiel kod NCPA Molin Achayo, jalony e weche mag uchumi. Kuom uduto, kaw thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi e studio wabed kod twak maket kod mae. Nyakwa Ramogi Ajwang', in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa e chenro mar Mbaka Oromo. Wageno ni jatend piny Kenya William Ruto nowuotho kod jogo mabiro bedo ka konye e lombo piny China mar mondo mi oket mwandu e sectors mopogore opogore e pacho kae mabiro konyo e bero ngima jopiny duto kata jo Kenya duto e sectors mopogore opogore. Nyakwa Ramogi Ajwang', ibed kod odiochieng' maber e lo nyawadwa Cleophas Oluoch manoneno ni chenro ni obiro ni e yo makare, agoni erokamano ahinya. Ibed kod odiochieng' maber, oriti masani nyaka kendo warom odiochieng' makiny. Nyinga Joyce Oduor.